Timore e aluora mari. Bang'e adonjo gi nonro mar gazet. Cleophas, kawuono e nonro mar gazet aneno ka The Standard thoro wach ma bende gimiyo pek en the making of a rogue police boss. Mano ogai mar obila e pacho kaendi Japhet Koome. Wang'e ni weche ma bende noporo mano dibed juma mokalo kotenre kod kweth mar Azimio ni gisebedo ka giseyo obila. En bende koro wacho ni maiti madibed ni niseyo obila ni nonego ji nobedo hired kata gin mago ma bende nonyiew. Wach ma bende ok odhi makare gi jotelo kanyakla kod jogo eko ma bende osebedo ka rito ringre e osiptande mopogore opogore. En paro moro ma osekelo wacho ni paro mopogore opogore osewuok kotenore kod wechegi duto kendo kanyo mano Japhet Koome nitiere kar ka oyudo seyo ahinya kaluwore kod wechego manochiwo nyocha. Iwacho ni nyaka sani en paro machalo nade. Iwacho ni ero gigo sani nitiere kar ka ma weche mathoth nitiere kendo mano e ma ng'erangane kacha ite e ite ni mokwongo ma bende omiye pek e ite mar ang'wen kar ka. Kae wechego mag weche mag dusruok kod weche mamoko mantiere ei gazet ka bende ipenjo ni who is boss. Aneno ka nyadendi moro ogol kanyo. Nyadendi tipo neno ber. Eh, en tipo maber. Mano ka nitiere kacha awacho ni also inside kanyo nitiere Pulse. Ang' iyude e gazet mar The Standard nitie ka. Ing'eni chon nahero ga The Pulse. Aparo ni tinde ang'ongo ma kata The Pulse gi samoro bo kakadhe. Matiende ni gin mag nyithindo. Ah, ok awacho ni gin mar nyithindo. Ne nitiere ga mana siso moro mana hidho ng'ato. To adiera adiera iye ka weche mag dusruok. Ing'eni nyathi sikul ahinya ahinya jopuonjre masomo jamiyo maino. Koro korka kora tinde bende nitiere yomyom moro ma tinde antiere godo mar somo. Nitiere nyaluo moro bende mantiere iye ka. Mane gazet mar The Pulse no, kang' ikawe, gazet mar The Pulse to e. Koro kang' ikawe kanyo kiyawo iye, iye ka nitiere nyadendi moro ma nyaluo, nyinge Shari Africa. Osebedo ka e Ngomo Wake, osebedo ka e tie dero, sigande ondik kar ka. Owacho kanyo ni I'm the conqueror. Eh, owacho ni the conqueror, the lioness, koso ng'awa the champion is here. Gintie kar ka kendo koro kawuono mano bende gima nitie ka. To kinde mwadose weche ma kamago bende Daily Nation bende nigi weche momiyo pek. Daily Nation weche ma gimiyo pek nyakwar Mgajwang' en kotenore kod weche mag somo. Par ni mae thor wachwa e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono ka bende wadhi bedo gi rowere nyakwar Mgajwang' mawuok e mbalariany mopogore opogore. Daily Nation koro ndiko ka ni education for the rich. Dibed ni sani somo ibiro bed mana ka ichiwo ne jogo eko ma bende gintiere gi omenda. Mano kaluwore kod lokruoge mopogore opogore ka koro wachore ni nitiere moko kuom mbalariany mago mag piny owacho ma bende gisani kawo omenda mathoth mago mag school fee machal kaka mago mag ji giwegi. Ang'o mosetimore? En lokruoge mantiere kacha e section mar somo kendo koro wacho ni ero jogo ma jochan gin to gidhi chomo kanye. Mano e weche moko madwa naranga ne okinyi ma kawuono bende e chenro mar mbaka oromo ma wakelo kanyo Sharon kind saa adek nyaka saa abich. Mano weche moko mantie iye ka bang' waranga ne lokruoge e sekta mag somo to jopuonjre ywak mag gin mage. Ing'e ni kawuono wadhi bedo kod japuonjre moro naloso kode otieno manyoro to kane okona ni fee mare semester mokwongo ochulo 99,000. Mano mbalariany ma Maseno kodonjo. Semester mar ariyo ochulo 85,000. Tiende ni higa achiel first year Pok odonjo, kodhi donjo. eh, kok odhi donjo. Eh, higa achiel koro dhi bedo kacha kochulo 185,000. Mano mantiere e wiye kanyo. Penjo mantie, hola midhi kaw kata grant midhi kaw kata scholarship bende gidhi chopo kar kanyo koso dhi chalo nade? Wadhi bedo kod jalno bende kae ing'e ni chenro mar mar mbaka oromo. Ka rowere miyowa pachgi koro kod wechegi mantiere lokruoge mag sekta mar somo. Mago duto te wadhi bedo kwa winjo nikech wang'e ni be nitiere rowere moko ma bende osebedo ka dhi nyime gi somo. Giwacho ni continuing students ba bende nyaka gi sani nomed negi omenda. Ang'o ma dibed ni timore lokruoge ma kamago? Duto te nyakwar Mgajwa gibiro bedo kiporonwa. Cleophas Oluoch bende kik wiwa wil. Gi twak Wantiere gi mokwongo. twak mokwongo e chenro mar Rupenyo. Okinyi ma kawuono mana jood bura nonro ma bende Mzalendo Trust notimo. Jood bura ma pacho kaendi mane od bura maduong' kod mano mar Senate mosebedo ka loso e od bura gi moko ma kata pok wawinjo duondgi e od bura kacha. Nitie nyaka moko matindo mapok owuoyo. Koro kitin to pok iwuoyo. Idhi wuoyo karang'o? To kara rawera ma rowere ma bende nitiere pacho ka michung' negi. To gin gik moko bende nitiere kacha Sharon, ma bende ang' wang'e ni ang' wamul. E kindego iwacho ni nitiere gik mamiyo jobud bura gi ne loso mathoth kane gintiere e od bura kacha. Koro nyakwar Ramogi Ajwang', mago gin weche mathoth ahinya moting'o mago mag, iwacho ni gin mago mag thieth, nitiere wechego mag IDPs, mantiere e gwenge ma Kaluo nikech kanyo bende waneno kacha ni most active women MPs, kanyo wan gi Lilian Gogo, mano mar Rangwe, ka entiere kar kacha kaka achiel kuom jogo mag jo ODM mantiere kanyo to mawuok e gwengewa. Machielo bende mar ODM man e wiye kanyo motelo. Mano Beatrice Elachi, mago kuom joma mine. Ka en kacha e duond bura mar ODM, iluwe kacha kod Sarah Korere, mano mar Laikipia North, mano ma ja Jubilee, ma bende nitiere kar kacha. UDA nitiere Beatrice Kemei mawuok Kericho, ma bende gigo masebedo ka gilose ahinya oting'o wechego mago mag NGCDF, kaachiel koda ka weche mag oro kod pi. Iwacho ni shortcomings kata rem mago mag SRC e wechego mag osara, kaachiel koda ka wechego mag oro mag tedo, weche mag sikul, kaachiel koda ka vetting kata puodho jotend migepe. Wang' warangi ane ka ang'ne kacha ni jaod bura ma Seme James Nyikal, achiel kuom jogo machuo kata mosebedo kacha ka loso ahinya mago jood bura machuo. Ang' warangi kar kacha. Mar National Assembly, Senate bende nigi kwan mage. Senator bende naneno Eddie Oketch, mano Senate County, mano ma Migori. Nyakwar Mgajwang' bende kawuono kiny chieng' tich abich en Members Day. Bende chuny ngolo Cleophas Oluoch biro bedo ka kelonwa jathum. Ibiro nyisogi. Iwinjo ni Mr. Kech Kech, Mr. Banko Tuch, Mr. Pesotas. Pesotas. Osewacho gik mathoth, kawuono warite mondo mi koro ang' wanane koro ka chenro chako. Penjo mantie kacha ni Vicmas Luo Dola pod owerga. Mano penjo mopenja nyoro Mano acho. penjo maduong'. Ya, wacho ni pod owerga, to oweroga kanye, to en gin ga kanye. Bang' thum mar Banko Tuch mane gitimo remix kacha bende kod Octopizzo, Octopizzo, namba nane. nodhi olal kanye. Wechego duto sigana go nolal koso nok olal. Oganda moko ne wacho ni oyo pod en ga Nairobi ka koso en kanye. Wadago mbaka no kawuono. Kawuono ang' wiye no yweya. Thum to ang' wawinj to mbaka gi sigande ang' wawinj bende chenro mar mbaka. Kaka ma nyinge no bende Mar wuoke, Rupiny. donge? Gi nyinge mar Jaluo Dola Pesotas. Aya. Kok Mago ma nyakwar Mgajwang' oornwa ote. SMS line ok en 23600. Facebook wantiere live Ramogi TV gi YouTube Ramogi TV. Ambe yude mbui mara X yuda Sharon Ong'awo Twitter. En cha X cha e Twitter. X cha e Twitter. X yuda Sharon Ong'awo. Ara Facebook, Instagram gi mamoko nyinge achiel Sharon Ong'awo. Aya, ambe tudri koda X no, at Cleophas Oluoch, kitudri koda e Facebook mara Cleophas Oluoch Twitter, mano Twitter X. X. Yeah. Cleophas wang'iyo gi Twitter. X. Ing'e ni X ne pok odonjo e wiwa ahinya. X no en Twitter machon. Aya, koro kanyo yuda Ne giloko at Cleophas Oluoch. Aya, Instagram gi TikTok yuda kanyo bende at Cleophas Oluoch. Arwaki e chenro ma kawuono nikech ma En en Rupiny. Rupiny. Mokwongo magi thund weche. Yesu alisema jitahidini kuingia kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. Piny tungni sana. En dakika utiyo, dakika ok uti. Onge development kata achiel mwaseneno, to be honest. Kata e region wa ka, development nitie matin tin mosekel, but generally wadwa ka to zero. Oyawore nyakora Ramogi Jwang' kendo machiegni okinyi ma kawuono winj kendo ine weche manyien e chenro mar Rupiny ma wantiego kar kae. Wachak kanyo ni apisas mag arita kwe mane kar dak ma Kayole mantiere kaunti ma Nairobi manyo koro achije moko 3 manyo chielo obila mano mar okwach kich gi magina kendo nege mano e kar dak ma Mihango mano otieno ma piny noru godo nyocha. Kaka bende warinjo kar kanyo ni Moseno David Mayaka nyori kuwilo tie nyamburko mare e kinde mane njore ma kamano bende ne otimore kendo jonjore nomonje kendo mae simba ong'we yamo mano mogoye lisasi bundich mare. Kamachielo bende picha manomaki e kar saa 3 otieno kod wang' dede mar CCTV nyiso dakika mogik mar ngima obila mar okwach kichno matiyo e tesend obila ma industrial area mano David Mayaka. Ji 3 manyo ni kod apiko ne omonje kendo ne ochiele gi magina. Minode bende ne oyudo kanyo ka nego nduru, kata kamano ne ok onyuolo olemo mapiyo. Maria pale na kuna nini ya Wallis hapo jana mchana around 11:49, sababu ndio kamera zinasema 11:49 vijana waliingia, waliruka 11:49 AM wakaruka kwa hiyo duka ndani wakapora vitu. Nyokoramogi Jwang' kamachielo kanyo wayudo ni doho ma Shanzu koro ong'ado ni Paul Mackenzie kod achije moko 17 biro med dinegi mano kuom thuolo mar ndalo 47. Jomin buche nowacho ni kwayo mar medo dino ne achijego mago ma itudo achije 18 go ma itudo kanyo gi nek mag oganda ma kwan gi ohewo 400 e bungu ma Shakahola. George Bati miyo ler mathoth. Odiechieng' mar winjo bura kaluwore kod nek mar oganda e bungu ma Shakahola. Jadolo ma itudo kod puonj magalagala Paul Mackenzie kod achije mamoko 17 wuok e od ang'ech ka bad okela omakogi kendo obila kowogi. Oko mar doho Mackenzie fwayo ne oganda ka ogeno ni kawuono dipo ka doho miye fungruok. Bang'e to gidonje doho. Ei doho kapok jayal buche Yusuf Shikanda ong'ado bura, chuny mar yalo donjo ne Mackenzie kendo ka ochako goyo wes ne joma oyuore doho. Akasema mtu ni lazima aviache vyote ndipo aweze kuwa mwanafunzi wake. Tosha, waambieni wanadamu maneno haya. Ni ya Yesu, si ya mapenzi. Jok mane andiko bayo bende ne ok otuon chiemb chuny. Ne en thuolo mar nuoyo negi ndiko. Yesu alisema jitahidini kuingia kupitia kwa mlango ulio mwembamba, maana wengi watataka lakini wasiweze. Mtu asikuacha vyote hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Hiyo ni maneno ya Yesu. Kata kamano kaluwore kod kwayo mar jomin bura, doho ma Shanzu kokalo kuom jayal buche Yusuf Shikanda ne oyie kwayo mar jomin bura kendo ng'ado ni Mackenzie kod achije mamoko 17 idhi med geng'negi kuom ndalo 47 kapod nonro dhi nyime. In view of the foregoing, I find merit in the application by the state and proceed to make the following orders. A. The application by the state for extension of custodial orders is allowed to the extent that the first to 17th respondents in 77 of 2023 shall be remanded in custody for a further period not exceeding 47 days from 2nd August 2023. Mackenzie ma nyaka sani osedinne kuom maloyo ndalo 100 e od ang'ech ma Mombasa. Motelo bende ne okwongo geng'ne tisend obila ma Malindi kuom ndalo 15 kane pok ochwale Mombasa. Paul Mackenzie kod achije mamoko 17 itudo kod nek mar maloyo ji 400 e bungu ma Shakahola, tim ma ichich ni ne otimo kaluwore kod puonj mobam e kinde ma chenro mar manyo ringre jomamoko pod dhi nyime Shakahola. George Bati, Ramogi TV. Riwruok mar lakteche Nyakoramogi Jwang' mano KMPDC koro oloro osiptende maromo 44 mag ji giwegi e kaunti ma Nakuru mano ma gichichgo ni tiyo e tok chik. Ka otelne kod jatendgi mano Daktari David Kariuki, KMPDC olero ni ji 9 osemaki ma tiyo kanyakla matiyo kanyo kaka lakteche e kinde ma gionge kata kod oboke mano mayango gi kata yango lony margi kendo puodhogi kaka lakteche manyalo tiyo e pacho ka. Kaka Judith Omondi lero, moko kuom ketho ma oyudgigo en uso yedhe mago ma osekethore kaachiel koda ka tiyo maonge lesen mano mar tich. E okinyi ma kawuono ne en apedha mane otelie kod tend riwruok mar lakteche mar KMPDC e kaunti ma Nakuru. Ka dwaro margi maduong' to ne en tieko chuth osiptende matiyo e tok chik e kauntino. Jata tije mar KMPDC Dr. David Kariuki okoni giloro chuth osiptende 44 mag ji giwegi, 16 ma olori e Kojolo kod ji 6 ma omaki matiyo kaka lakteche kara ok gin. We have found 44 that were not compliant to the standards that have been set, and these 44 have actually already been closed. In addition, we found another 16 that were found not compliant to some of the standards. As we also inspected, we found 6 persons who are providing services and they are neither registered or licensed to provide health services. So basically, they are not health workers or what you would call out here quacks. Ma okelo buok bende en ni moko kuom ute thieth ma olor oyud kod yedhe ma ndalogi osekadho ma ok owinjo tigo. Apart from having the expired samples and not following due process and procedures for the samples that had been collected from patients, the other major issue we have seen is non-compliance to what we call infection prevention and control procedures. Okwa duol ma ochung' ne puodho gige thieth e pacho ka mondo mi okaw ndamo ne ji ma oyud ka uso yedhe ma okethore kendo manyo kaka inya witgi kama ng'ato ok nya yudogi kendo tiyo kodgi kendo. We alert the Pharmacy and Poisons Board to take action on those who may have expired drugs to ensure that they are safely disposed as per the protocols set out by the Pharmacy and Poisons Board. Chal ma Nakuru ni nyalo bedo ni ni machiegni kodi. Okwa oganda e counties mamoko mondo obed motang' kod ute thieth mag ji giwegi kendo tim nonro kapok giyudo thieth kowuok kuro. Judith Omondi, Ramogi TV. Kamachielo nyako Ramogi Jwang' od bura mamalo mano koro mar Senate koro ogolo lipot mano mayango jood bura makoro orikni orikni mano e wechego mag mamulo dongruok orikni e wechego mag twak mamulo dongruok mopogore opogore. Lipodno bende oyango ni twak mosebedo kanyo kadirore e od bura en twak mamulo pek mar ngima, gope mag Kenya, weche mag udi ma nengogi ofuong'ore kod onge mar chiemo e Kenya. Jopiny bende ogolo pachgi ewi kaka jood bura magi osetiyo e thuolo mar higa achiel nyaka ne yiergi. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Lipot moyango kaka twak chale od bura mar 13 otiendo jo od bura mag Senate kod jo od bura mamalo moyangi ni ong'ala manyime e twak e od bura. Jo od bura go kelo kanyakla ja od bura ma Kitui Central Makali Mulu mar Wiper Party, Beatrice Alachi ma Dagoretti North mar ODM, jo od bura ma Seme James Nyikal, Ken Chonga ma Kilifi South e kod Geoffrey Ruku ma Mbeere kanyakla kod Lilian Gogo Marangwe. Te od bura mar Senate Eddie Okech Muok ma Migori opudho jowetene twak eka Samson Cherargei Manandi luwe to kod John Kinyua Malai Kipia kanyakla kod Mohamed Faki ma Mombasa. Lipodno oyango ni gik mosetwag e od bura oting'o pek mag ngima, gope ma ipiro piny Kenya, weche gedo mag ute ma nengogi ofuong'ore to kod onge mar chiemo e pacho ka. To bende oyangore ni jo od bura moko moling' kama tuo e od bura okelo kanyakla George Aladwa ma Makadara, Oscar Sudi ma Kapsaret to kod Samuel Arama ma Nakuru Town West. En higa achiel tok kane iluto ombulu ne jotelo mondo mi obi obed kaka jogo ma jochung' e loyi mar chwalo ni dongruok tok luto ombulu e kombe mopogore opogore obed mar jo od bura. Maduong' ni jo od bura mane chopo e kar od bura kaendi mondo olos chike mabiro mulo dongruok machoponi. Jo od bura go lero gima gisetimo kuom thuolo mar higa achiel to kod mano ma gichano timo. Gima nega wach apaya ni en lowo ma Ndhiwa nikech en black cotton soil. Koro upgrading no kelo gi e Kera manitiere mana lo ma koro connect gi te iluongo ni Gor Mahia Ring Road. Ma kichako Miranga kucho tidhi Kipingi tidhi nyaka Sigama tiluoro nyaka Kodumba nyaka Kodiera miluor miduog Konyango Rabuor mochako duog Miranga nyaka Sigama. Mano e ndara maduong' ma I can claim success. Kwa sasa tuko na mabarabara 27 na tumetengeza, kama kuna kitu ambacho tumetengeza ni barabara za kabro. Kuna barabara kitambo ilikuwa inaitwa wape wape ama matopeni super highway, siku hizi ni tumetengeza na ni matope na amina ni barabara ya lami. Jopiny owuon ni kod paro mopogore ka gin gineno ni ngang' jotelo mane giyiero ok osedhi kodgi maber e weche mag dongruok kendo ging'ur ni nitiere kaka chenro mag dongruok moko chal ka gima yulo. Mbunge marwa eto to lal Junet dwa ni oduog ochak tich. Aneno ka wabunge ma Suna West ma kuonde moko tiyo olal e pap ti kata koni ok oduog olimwa. Kuom joma noyier ng'ama osebet ka konyo ji kata e tuo kidhi mifese en Dr. Ron. Owuotho kuonde ma gik moko timore to ok owe moko konyo ji. Pod ok waneno gino noendo malich ahinya maduong' ma seche moko waneno kuonde moko mosetim. Jood burago koni kata odoko ni pok gichopo e wang'e singo mane gichiwo kata kamano. Gisego okang' malach korka loso chike, loso apaya kod keyo pi e gwenge. Basari tunapeana sababu nia yangu ni watoto wasome. Kila mwanafunzi nitahakikisha kwamba amepata basari. Koro wan gi KMT ma admit nyithindo timo medical records to gi basic public health. Nyathi ka nyathi nyaka dhi school. Koro nachako loso skunde, gero classes manyien. Kae manyo jopuonj, nikech jopuonj ne tin kabisa. Nayudo jopuonj moromo, pok oromo ahinya to pod amanyogi. Ae nayudo nyithindo be somo e lowo. Aketo desks. Mine chuo nyithindo. Atimo gima iluongo ni flooring, most of them obed cement, obed tiled. Jopiny mane oluto ombulu ka ni kod geno korka korgi to koni gik mochuno magidwaro ni mondo koro jo od burago ochwalnegi oting'o fuong'o pek mar ngima, weche somo kod kaka inyalo rang dongruok e kuonde chung' ute bura. From Rongo, Uriri, ano kane tich matiyore kuondego eko. Kibiro Suna West, excellent. Is nini, Dr. Francis Masara. Mano mheshimiwa Masuna West kama ntiere. Otiyo kendo pogo bursaries e wang' sa kendo hakikisha ni skunde o upgrade gi. Adier en kata mana Disembe mok onenre. Koro ing'e ni jatelo ber kiwuotho dala tineno kuonde maricho. Ok ang'eyo ni ang'o momiyo oparo kodwa kaka jo Suna East. Waonge dongruok kendo waseng'ukore. Gik manyo waneno chien kucho kanyo in gi jabathi manyo tiyo ka mheshimiwa Ogejo nyo waneno ka basari wuotho e kor gwenge. Kuna watu ambao huwa wanashindwa kulipia karo na wakiweza kusaidiwa na basari kwa wakati ambao unafaa, hiyo tutasema ni maendeleo. Kuom thuolo mar higa achiel Ramogi TV osebedo e lai manyime mar elo it jopiny to kod jogo mane giyiero kod ting' mar chwalo negi tich mana kaka ne gisingo. Ka girem, waikore mar paro negi nikech Muma owacho ni parnegi kata ging'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E liere mar od bura, Nairobi. Kanyo koro Ramogi Jwang' pod wantiere Nairobi ka kendo wayudo kanyo ni kweth mar Operation Linda Ugatuzi koro ochwalo bura e doho mamalo mano mar geng'o piny owacho mar Kenya Kwanza e kawo hola machielo mano ewi mano magiwacho ni onge adieri kaka omenda osebedo kanyo katiyo. Jakom mar riwruogno mano Ngire Fred Ogola dwaro ni migawo mar omenda ochiw ler ewi gima omenda mag holago osetimo ne jokenya. Lipot mane oredhe e bura mane od bura mamalo ne lero kanyo ni gowi ma Kenya nigo sani ochopo kacha e trilion 9.182 mopogore kod lipot mago maduong' mawacho ni gowi en trilion 6.1 kende. Ogola ne oseyo piny owacho kuom thoro weche makamago. Review mondo wang'e ni to go mar Kenya en pesa di. Kendo gima wadwaro ka wadwaro ni bunge nokalo ni sani ok ochuno sirikal mondo okal wach mar gowi parliament. Ni ng'ato nyalo dhi adhiya to kawo pesa kamoro amora modhiye to kawo pesa to kelo ka kaka gowi to tiyogo to wakia ni otiyogo nadi. Wadwa ni sheria no nokal ka en kinyume mar katiba mondo oduoke gowi ma ng'ato dwa kawo kamoro amora nyaka kal kokalo bunge in consolidated funds. Nikech mano ema osekelo wach makoro ng'ato holo pesa to wakia noholo nodwa timo gang'o to pesa no odhi kure. William Ruto alisema yeye Mateni ndio namaliza nchi yetu. Akasema yeye atakuwa mtu mzuri, anataka kutengeneza uchumi. Yeye amekopa kushinda vile Uhuru alikuwa anakopa. Na hiyo yote imefanyika kama wabunge wameangalia. Pia tunasema kwa njia moja ama mbili hao wabunge pia wana benefit kwa hizi pesa ambazo zinakopwa bila kufuata sheria. Od bura mamalo koro ochungo chenro mano mar KUCCPS mano machwalo jopuonjre ma kuonde tiegruok mago mag KMTC kendo dwaro ni ndikruok ochaki manyien. Komiti mar od burano mano marango chenro mag thieth dwaro ni board mochung'ne ndikruok mago mag jopuonje mag tiegruok KUCCPS mondo ochwal omenda moromo maromo kanyo silings milion 84 mane ochul kod jopuonjre 42,000 mane ochwalo kwayo kuonde tiegruok mag thieth mong'ere kaka KMTC. Maluwo lendo mane ogol kod KUCCPS mano mane wechego mago ma oyango ni jopuonjre 12,000 kende ema biro yudo thuolo mag tiegruok. Od bura mamalo dwaro ni ochak ndikruok jopuonjre manyien. Those counties which have no KMTC colleges, how are they going to be considered so that the students from those counties will have a fair, equal distribution in the colleges elsewhere? The chance is communicated directly to students when they are in Form 4 in their respective schools. Now, since KMTC was not on board, and this decision comes midway, yet you open the portal for 8 plus 4. 2 weeks. Actually, 2 weeks. You open the portal for 2 weeks. It was the feeling of this committee that that period was inadequate. And therefore, we did request for an extension of the application period. From your presentation, it would appear that you decided to ignore the advice of this committee. One, we have the Ministry of Health there, we have COOPS, we have KMTC, they are all government agencies. They should tell us, are they reading from the same script? Jagoro maduong' mar riwruok mago mag jopuonj ma bende koro nitiere kar kanyo mano mar riwruok mag jopuonj mago mag KNUT Collins Oyuu orwako paro mar aput mar somo mar duoko chenro mag somo mag ECD nyaka e duol mandiko jopuonjre pacho ka TSC. Oyuu mane loso e kaunti ma Kisumu okoni ni ber ka jopuonj mag ECDE mago bende koro yudo osara ma oriere mano kendo ma bende iyudo dwe ka dwe. Bende okwedo paro mar sikunde go bende mago ma gioro jonyuol mondo onyiew lep somo e dukni ma gin ema giyiero. Okwayogi mondo mi gilos nengo achiel mago ne lewni mag somo mondo jonyuol oyud yot. Working Party owacho maler ni ECD onego ng'i kaka jopuonj ma bende nie bwo Teacher Service Commission. To wan ka gisebedo e bwo Teacher Service Commission, wantiere gi schemes of service midhi chulgigo. Ok wadwa ni jopuonj mag ECD ochul kaka moko njaneno kichulo Turkana ni miyi gorogoro 2 mar oduma gi gorogoro 1 mar oganda. Mano in japuonj makanye? Apani mano nyaka koro rum. Ai bas koro kendo mogik kamedo mana matin, wach uniform be nitiere. Inyalo yudo ni skul kaka Kisumu Boys oketo nyithi jonyuol nyiewo uniform kamoro ma gin mang'e bechgi. Iwinjo, Kisumu Girls be nyiepo kama chielo. Idwaro ni standardized prices mag uniform obedi. Nyakura mogi joangi ripot mowuok e kaunti ma Kisumu noyienwa mondo mi walore gi kanyo. Kanyo ema kelo e giko mag weche manyien. Sharon Ong'awo biro kawo oseikre e yo makare kod wechego mag gazet kalewo ote 2 3 moko man ka. Flosianet nenowa ka entiere Siaya, erokamano ahinya. Nyar Owino openjo ka ni Joy Oduor alienda wapi? Nyar Owino Joyce Oduor biro duogo. Koduogo to ibo nene kar ka. Wakia ni juma manyien odhi bedo ka, waket ane wang'wa kodonjo wabo koni. Ibo nene ka ok wabi koni. Kinene ka to entie to pod en kodwa. Aya, awuoro piny. Piny tek ma nyaka obila koro imayo. Awuoro, mano Gordon Ayoro. En bende kanyo. Ann Okong'o wacho ni count me in kantiere Sakwa Bondo. Victor mar Siaya neno wa ka entiere Alego Karapul. Erokamano ahinya. Nora, mano wuod Nora wacho kanyo ni watching from coast. Ng'uono mar Nyasaye ochopnu e studio kanyo. Beduru kod odiochieng' maber. Erokamano ahinya. Aman Omondi wacho kanyo ni amoso mama na nyar Asembo kata min Lamek kod nyithindwa te kotelne kanyo kod Gordon Odero. Erokamano ahinya. Ote mari ochopo kae. Michael Obego bende oorne kacha. Ote mowuok kacha kuom Aman Omondi. Wuod Nyawara bende erokamano ahinya ka entiere Narok Town. Wuod Nyabondo erokamano ahinya neno ka in Nakuru Kaptembwa. Nyakora mogi jwang'a lore gi kacha kaduogo. An ang' aduogo kae go twak mokwongo e chenro mar ru piny. Kama piny kanyo nyoro bura bende osetiyo e yo machalo nade? Kik idhi mabor, kete mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Haleluya, maler, maler, wamiyo Nyasaye duong'. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Wuod dhano biro hudhwa. Ayaye, Wuod Nyasaye biro. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne an. Gi wende. Nyasaye mondo ikonya. Kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. Ma e chenro makelo ni danji maliet. kod Belo Bay. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu. Fuata. Mae chenro makeloni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich, saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mana e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa aboro odiochieng' nyaka saa apar. Mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tichne en thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, Ken thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Nyakorongo Jwang' dakika en 36 tok saa 12 mar okinyi. Gi sani koro wadonjo e kidieny machielo ma en nonro mar gazet. Okinyi ma kawuono mana ka pile wantiere gi gazede ariyo The Standard kanyakla kod Daily Nation. Motelo kane wachako chenro mar opiny saa 12 mar okinyi nwasenyisi thor weche ma bende ochiwe gazede okinyi ma kawuono. Daily Nation nwanyisi ni thor wach en kanyo motenre kod weche mag somo. Ka bende penjo nitiere ka dibed ni sani somo ibiro bed mana kichiwo ne jogo eko mantiere kod nyalo. Jogo eko mantiere kod nyalo ahinya ahinya mar chulo omenda e mbalariany mag somo kaluwore kod lokruoge mopogore opogore ma bende gi sani oseneno. The Standard aneno kanyo ka thor wach mare ma bende gimiyo pek en kaluwore kod wach ma bende ogai mar obila e pacho kaendi Japhet Koome ne owacho ahinya ahinya kotenre kod ringre ma bende noseazimio ni koso ne ginyiewo ringre ma bende wachore ni obila nochielo e kinde mag ng'anyo. Kiny ma kawuono antiere ka gi Julius Otieno jafwambo wadwa ma bende ok ti e kambini to kata kamano otiyo e kambi machielo mar fwambo. Julius, arwaki ni machiegni. Erokamano Sharon. Moso nyikwa Ramogi ni good morning ama uchiew nade? Ang'e ni uchiew maber to wan e studio ka mondo wang'isu gima nie oboke. Ok wanyal nyisou kila story ama kila gimoro amora mondik ka lakini mana malo malo mondo ung'e gima nitie. Kata kidhi nyiewo to koro ing'e ang'o mantie e oboke ma kawuono to ang'o miwacho kama kama. Emomiyo ni walidhonegi to bende pile ka pile wajathoro nyiso nyakwar Mgajwang' mar mondo bi giket main ahinya ahinya e weche manyien nikech weche ma bende wakelonu weche manyien duto te bende ma ikele nonro mar gazet. Julius ang'e ni iselalo e wang'wa kata kamano warwaki ni machiegni. Erokamano ok alal antie. Erokamano ahinya. Wachak ane gazet mar The Standard nyakwar Mgajwang' ahinya ahinya ka bende ogai mar kinene ma ang'e ni thor weche mopogore opogore omi pek wabiro bedo kwa keloni. Kata kamano wach momi pek ka en ogai mar obila e pacho kaendi Japhet Koome ma bende osebedo ka yudore kama tek miwuoro. Chutho chutho kaluwore kod wach manowacho chieng' tich ariyo mar jumani. Julius, wach ma kama ma bende Japhet Koome nowacho ni Azimio dibed ni samoro nonyiewo maiti ka bende gise obila gitiyo kod oteku mathoth. En wach ma bende ok osedhi makare gi oganda ma pacho ka. Ok odhi maber gi ji mang'eny. Aparo ni sana sana jok mane olalo wadgi mane otho, nyithindgi mane otho nikop maandamano ama ng'anyo mane dhi mbele no, nitie jok moko mane ogo gi polis, nogo bunde, jomoko notho ndalo mane maandamano dhi mbele. Ok en gima ber ka jatelo mar polis wacho ni jotend Azimio moko nitie chal ka gima ne odhi mochari ba ohaya ama onyiewo dend jomotho mondo onyis ni polis ema onegogi. Ok en gima ber kop king'iyo adier, kata kwang'iyo kata kwaneno e TV, kata kwasomo e gazet, en adier ni ji notho, ji noneg, ji moko nogo bunde, ji notho ndalo mane maandamano ng'anyo dhi mbele. Ma ka jatelo mar polis nyalo wacho gima kama, ji neno ka gima onyiero jok mane olalo jogi. Yani ok oneno ka gima nitie lit moro kuom jok mane owito jogi ndalo maandamano ama ndalo ng'anyo. To ji mang'eny wacho ni jogi notho nikop bunde mane ogo gi polis. Kata ka en adier ama ok en adier, lakini mano e gima ji mang'eny wacho. Ineno civil society wacho kamano, jo Azimio wacho kamano, jogi polise mane onego. Koro ka jatend polis nyalo wacho ni magi ne gin jok jok manotho mane onyiew dendgi koa e mochari, ok ober ahinya. Ok en wach maber. Nyaka sani dwaro mar mondo mi ogai mar obila mano Japhet Koome mar mondo mi okwa ng'uono nyakwar Mgajwang'. E ite mar 4 wabiro bedo kwang'iyo weche motenre kod mano, nikech wach ma kama wanyalo ng'iyo ite mar 4. Sani koro Azimio bende odiochieng' ma kawuono gidhi bago alam makende ne jogo eko ma bende nolalo ngimagi nyakwar Mgajwang' e kinde mag ng'anyo. Jogo eko ma bende giseyo ni obila ne ochielo gi magina. Nyasi ma kamano aneno kanyo ka gidhi bago e gwenge mag Bondo mantiere e kaunti ma Siaya. Ka bende alam makende ibiro bed ka itimo Jaramogi Oginga Odinga Park mantiere e kaunti ma Siaya, mane e kar chung' od bura mano ma Bondo. Aparo koro manyalo nyiso police IG ama Mr. Japhet Koome ni kar adier jogi notho, ok en mriambo ama onge ng'ama nodhi e mochari mondo onyiew dend jomotho ama onyiew dead bodies mondo oket kanyo ni jogi noneg. Kop kanyo nitie jok madhi wacho kaka ne jogi oneg, nitie familia mag jogo madhi wuoyo e gima Azimio opango ni, to gibe nyaka giwuon kama kaka ne nyithindwa oneg, kaka seche moko nitie moko noneg kata ka ok odhi e ng'anyo ma kamano, lakini ne gin e shughuli gi e yoregi, to iyudo ka risasi omako gi ba githo. Koro aparo ni kata ka ber wuon, kata Koome ne dodhi mondo ne owuon to jogi notho adier kose en gima nawacho te manotimre. Azimio wacho ni gibiro bedo ka gipedho sanduku ahinya ahinya mag jogo eko ma bende nolalo ngimagi e kinde mago eko mag ng'anyo. E kinde ma mago timore bende nwaneno kanyo ka riwruoge mopogore opogore, familia kanyakla kod josiasa mopogore opogore koro dwaro mar mondo mi ogai mar obila okwa ng'uono. Nitiere riwruok mano mochung' ne kuonde ma bende ikane ringre mag jomotho ma bende koro dwaro mar mondo mi ogai mar obila okwa ng'uono kaluwore gi wacho wach maket kod mano. Aparo dwaro kokwa ng'uono kop gima wacho no ok ber ahinya ahinya, sana sana jok manolalo familia manolalo jogi. Dwa ka okwa gi ng'uono mondo chunygi odog piny matin, kop sani to giwinjo marach. Warito ng'iyo po nono biro bedo kokwa ng'uono kata ooyo. Kwantiere ite mar 4 bende ineno bathe koni bende ineno ka anyuola ma bende nolalo wedegi ahinya ahinya e kinde mago mag ng'anyo mag Azimio bende koro dwaro mar mondo mi ogai mar Azimio mano ogai mar obila mondo okwa gi ng'uono kata mana ogonegi mos ahinya ahinya kaluwore kod oteku mathoth ma bende obila notiyo godo. Ka nansomo kata mana sigana kama kama, moko kuom anyuola mago mag rawere ma bende dibed nochiel gi magina gi obila, mano kaka wachore, wacho nyaka gi sani kata mana pok giiko anyuola mage, mano kaluwore kod onge mar pesa, gionge kod nyalo. Kata mana jok mano otho ama oneg yo Nairobi koni yo Kitengela, nitie jok mang'eny ma pok oter, ma dendgi pok oter dala mondo odhi okan kop anyuola onge pesa. Gitemo matek mondo gine kaka ginyalo tero jogo mondo oik, lakini pesa pod onge. Gitemo ywak kata ne sirkal mondo okonygi, gitemo ywak kata ne opposition mondo okonygi, lakini pod otamogi. Ma ka ng'ato wacho ni gini ne ok en adier, to winjo ka lit moro nyalo donjo ne ng'ato. Lit moro nitiere. Weche moko bende kiwacho gi jatelo, iwacho ni gi dho ngere ni very insensitive. Very insensitive. Kata kamano wadhi mbele ite mar 5 nyakwar Mgajwang' bende nitiere paro moro ma bende ochiw kanyo gi senator mano Mogwela mong'ere kaka Rafael Chimera. Rafael Chimera ni Julius odwaro ni governors mosetiyo e apisi to tieko tamgi. Ka koro gilaro kombe, waseneno kata mana governors mopogore opogore mosetieko terms 2, koro dhi laro kombe matindo kaka senate, samoro mar jaod bura. Koro owacho ni governors kosetieko term ne, kom manego bed nolaro en mano mar president, mano kom jatend piny. Ok onego bed ni gidhi e kom machielo. Ma en senator mogwel miluongo ni Chimera. Owacho ni gavana moro amora mosetieko term ne, kata obed nose serve term 2 ama term mokwongo Kata to achiel, oweyo, kik yiene mondo odhi orar kom mar MCA ama kor mar ama kom mar mjumbe nikop ndalo mane gin gavana ne gin ne gitiyo, ne ging'iyo pesa mang'eny, ne gichung' ne pesa mang'eny gi yore moko mag miluongo ni financial gi administrative e yo mag rano counties. Matiende kapo ni bang' tieko tich, nitie reports moko ma Auditor General golo manyiso kaka ne gitiyo gi pesa, kaka ne gitimo ang'o. Koro owacho ni komigi higni 5 oko, nyalo miyo parliament ong'i ane reports mag Auditor General mondo owach ni jogi notiyo maber, to be ginyalo qualify mondo giran ama gidhi gimany kom moro amora mar siasa bang' higni 5 go. Kopog wacho nitie governors mang'eny ama nitie sani senators moko ma noyier senators bang' bedo governors, lakini koro king'iyo reports mag kaka ne gitiyo gi pesa ok beyo, lakini koro sani gin ema gin e senate ma ging'iyo kaka counties tiyo gi pesa. Achiel kuom gi en senator ma Uasin Gishu, Mandago, the senator ma Ma sani en senator e county ma Uasin ma Gishu. Uasin Gishu. Then nitie moro ma Mandera iluongo ni Ali Roba. King'iyo buge mane ama reports mag Auditor General, ok gibeyo ahinya kaluwore gi kaka ne gitiyo gi pesa, lakini sani gin ma gin e senate ging'iyo kaka accounts go chal. En mana ni paro mar chik ma kama aneno ka po nono ni ibiro bed ka ikadhe, ibiro bedo ka kila chiedh nade mopogore opogore ne governors 19 ma bende gi sani nitiere term gi mar 2. Mar En 2. mana ni chik maket kod ma bende nochwal e od bura mar senate e kinde mosekalo gi mane en senator mano ma Michael Trans Mbito. Nzoia, mano Michael Mbito. Kata kamano wach ma kamano ka nowinj kod committee mano mar od bura mar senate mochung' ne weche mag chike mano chalnegi kanyo kod Okong'o Omogeni, nowacho ni okang' ma kamano ok otenre kod chike ma pacho kaendi kata mana katiba ma wang'ni to dhi bedo nade? Ne giwacho ni ndalono mane giwito piny bill manokel gi Michael Mbito ndalono, ne giwacho ni nitie chik e katiba mawacho ni kila ng'ato nigi right mar dhi chung' e kom moro amora ka, mar siasa, lakini king'iyo Chimera to ne wacho ni nitie Political Parties Act, nitie sheria mar Election Act mawacho ni nitie state officers kaka cabinet secretary, kaka principal secretary ok nyal run e office moro amora mar siasa unless gi resign. Koro emomiyo wacho ni gini ok en discrimination ama no watemo kwedo ng'ato. Gini nitie sheria already, nitie jok moko ma kata ka katiba wacho kama, nitie jok moko ma ok nyal dhi run e kom mar siasa koka gi resign. Koro wacho ni governors nyaka bed oko at least higni 5 bang' tieko Yiero. tijgi ama bang' retire mondo accounts gi obed cleared gi parliament, eka gin eka ginyalo. Kaluwore kod an aneno ni chik ma kamano en mana kare, en mana ni warit wane ane kapo nono ni biro bed kipuodhe Lakini kata ooyo, donge? Koro teko ne, I mean, gima tek anene en constitutional amendment. Gidwa temo loko chik mar katiba. Mama ni ng'en dwaro namba mang'eny kabisa e parliament. Ka en senate odwa 2/3, ka odhi e National Assembly be odwa 2/3. Koro warit ane, lakini ok oyot ahinya mondo Ok chik apako moko yot. olokre. Kata kamano we wane kaka okang' ma kamano biro bedo kadhi. Kwadhi nyime ite mar 6, nitiere wach nyakwar Mgajwang' ma bende wasebedo kwaporo ni chakre chakruok mano mar jumani ka bende nitiere miyo moro mong'ere kaka Leah Njeri ma bende kaka notho nyaka sani pod igo kwan kata mana pod itimo nonro mar tho mare ma bende wachore ni notimore mano dweche 9 Mokalo. mokalo. Miyo ma kama mong'ere kaka Leah Njeri Gichuka odak e gwenge mag Landes mane gwenge mag Thika. Kata kamano nyaka sani nitiere ji 8 ma bende koro idayo dhogi gi okwach kich. Ji 8 go oriwo kanyo wuode, oriwo kanyo nyakware, kanyakla kod mamoko ma bende idayo gi okwach kich mar mondo mi ging'i ane ni miyo ni notho nade, nonege koso akia kata mana kaka notho. Sani jo DCI ama jok matimo nonro wacho ni giluwo yore mopogore opogore. Nitie jok mawacho ni mama notho athoa tho ma kawaida ama tho ma jomoko wacho ni hapana, aparo ni ng'ani nitie kaka ne ng'ato labda onege. Koro jo DCI ama jok matimo nonro ma kama temo dhi aneno gimanya ni adier to adier kanyo mama notho tho ma kawaida ama tho ma normal cha, kose nitie ng'at man labda no nitie lwete ama nitie ng'ama nonege ka nodak, kop nodak kende e ot. Koro wawene jok matimo nonro mondo otimnwa ane to Ne en adier mama noneg koso notho atho tho ma Kata wan be wagombo winjo report mar nonro ma kama Ober nikech kabisa. kiwacho ni mama ma kama notho e kinde thuolo mar dweche 9 9 mokalo mokalo. Mano- to nyathine odak mana mita 300 machiegni gi ode to nyikwaye Okia. bende nitiere wuode bende osebedo ka orone simu ma bende wachore ni nitie kambi mar ndeke mano mar Kenya Airways. Kata kamano warito winjo anena ni report mano mar okwach kich Dhi wacho biro bedo nang'o? nade donge Mano nyaka kopogore gi warit. mano Julius wadhi mapiyo piyo nikech sa aneno ka ringo mapiyo ite gazet mar 10 e kinde ma bende nengo mar somo nyakwar Mgejwang' wachore ni medo mede pacho kaendi jopuonjre mamoko mantiere e kaunti ma Uasin Gishu bende osebedo ka ywak ni dipo ni kaunti ma Uasin Gishu nochamo omenda margi ma bende ne gichwalo mar mondo mi gidhi yud somo e pinje maoko. Sani kaunti ma Elgeyo Marakwet ero aneno kanyo kooro nyithindo mano e piny mar Amerka kaluwore kod ogirmiti mana gichuo kokgi e dwe mar 5. Aneno kanyo ka gavana ma Elgeyo Marakwet Wesley Rotich nachiwo bok moko kanyo ne nyithindo madhi e piny mar Amerka. Aparo ni ber kwaneno weche maket kod ma. Aparo ni magi ber ka nyithindo yudo opportunities ama kaka ginyalo somo oko. Kendo ineno kanyo ondik ni nitie scholarship 62% atamalo 62 mar school fees ma nyithindo go dhi chulo. En scholarship ma idhi chulnegi alafu jonyuol gi dhi chung' mana atamalo modong' ma en 38 hivi. Ok rach. Bora ni onge mibadhi moro amora kaka Mano neno Uasin Gishu. Ka en gima ler to ber kendo nyalo konyo nyithindo mang'eny sana sana ma en gi hope mar dhi somo oko mondo gine kaka oko be chal. Aneno kogirmiti ma kamaendi kaunti mano ma Elgeyo Marakwet nyakwar Mgajwang' nochwe kokgi gi mbalariany mong'ere kaka Harding mantiere piny mar Amerka. Apani ber kwa winjo sigana ma kama. Nyathi kosetiyo matek, janyuol osetiyo matek, mochoko kata mana pesa, ber ka nyithindo bende yudo somo donge? Nikech somo bende yawo rangae mopogore opogore. Gima rach en mibadhi. Gima rach en mibadhi. Gichamo pesa. Gichamo pesa. Ma janyuol osetiyo ne matek. Janyuol ouso puodho, janyuol otimo ang'o, then pesa lal, ok ber. Ok ber kata matin. Kata kamano e ite mar 14 ada neno wach moro ka motenre kod thoye ma bende osebedo katimore e gwenge mag Shakahola. Koro nitiere kar kano ringre nyakwar Mgajwang' ma bende nochiw kanyo kod duol mano mar Kenya Red Cross ma bende nyalo ting'o ringre mathoth. Mano ka bende iwacho ni mobile container ma kamano nyaka gi sani noting'o ringre madirom mohewo 425. Wachre ni container no bende gi sani koro chal mare ok ber, chal mare nokethore. Omiyo koro ringre ma bende nogol Shakahola. Ing'e ni sani pod itimo negi ga DNA, idwa ng'e ni gund jok manothogo, wedege gin jomage. Nyaka sani ka koro container no nokethore, nyiso ni koro ringre ma kamagi nyaka ter e kar kano ringre ma Malindi. To ma Malindi naneno ka ting'o ringre matin, iwacho ni capacity mano mar Malindi tin miwuoro. Iwacho ni 300. To magi gin 425 to pod gimedre. To pod gimedre. Nikech iwacho ni gineno kethore, it has gas leakage mano mar container no. Nikech ing'e ni jok ma osetho bende nyaka kan e yo makare. Ka koro gas ma osebedo kata mana wach kata donge ni iye kacha nitie ga baraf ma preserve ringre. Kokethore koro miyo onge muya makare. Mano koro kata ok en mochari ko ok gi preserve kaka dwarore mondo. Aparo wach mar Shakahola ni akia norum nade lakini mae wach malich mane ma Kenya osewinje e higni machiegni ko ji malo 500 igolo ringre gi e forest to jogi wacho ni bora ni gichaka chaka kunya kamoro amora e Shakahola to giyudo ringre. Ting'e ni okang' ma kamano nikech ing'e ni en iwacho ni okang' kata mana face mar 5 ema bende ringre ma bende koro nosegol. Iwacho ni face mar 6 pok otim nikech kumidhi kane ringre nikech face ka face kikunyo ringre nyaka yudi. Koro face mar 6 iwacho ni ok nyal dhi nyime nikech kata mana kuonde midhi kane ringre gi ka koro container ma bende nochiw gi Red Cross bende osekethore iwinjo ka ringre dum kanyo. Koro ok en chal makare. Aparo ni DCI ama jok matimo nonro dwa kotimo mondo ong'e tang' mano otimre adier gini nochakre nadi. To en Mackenzie adier kose nitie ng'at moro mabe tiyo gi Mackenzie gini. Waneno ka nitie committee mar Senate be temo timo nonro gi nyoro ne gin gi DCI lakini ne giloro ne giweyo jofwambo oko. Koro warita ne ka DCI dhi golo dhi wacho nang'o ama the Senate committee dhi wacho nang'o to gini nochakre nadi. To adier nitie jok moko mane nitie kanyo mopogore gi Mackenzie kose Mackenzie ema nochung'o gini motegno ma en kende ma kila ng'ato wacho ni en ema ne gini. En adier kose nitie jok moko mane manotigo. To par ni kinde ma mago timore Mackenzie gi Langi bende odiochieng' manyoro ne nitiere doho. Ne Ninene kanya kata mana e doho kanyo ka bende oyalo ne ji. Gik moko timore kata kamano nyaka gi sani Mackenzie gini pod omed dinnegi kuom ndalo mohewo 40 kama. Ka bende giwacho ni onego bed ni iwegi oko. Mackenzie nowacho wach moro nyoro ni ka tek kara negewa mondo odhi owite e aora Mayala. Ing'eni nitie weche moko ma samoro ng'ato ka poro. Ndalo moro jatend migawo mar arita kwe Kindiki nowacho ni olamo Nyasaye mondo Mackenzie odag kuom higni mang'eny kabisa. Mondo one kaka kwe dhi bet e area mag Shakahola, mondo one kaka Kenya dhi bet gi kwe. Koro akia nowacho nowacho ni ok gibi yie mondo Mackenzie owuog oko mar jela. Koro akia ni odhi dak kanyo nyaka chieng' manotho, akia ni court Nikech chieng' waneno ga manogole. kinde ka kinde ka koro osechopo ni kes idhi bed idhi tere doho mar mentioning tineno kimedo negi Imedo ndalo. ndalo. Koro arito neno kaka biro bedo. Kopogore gi mano nitiere machinglo moro mantiere ite mar 16. Machinglo ma kama bende mang'eny nyawadwa Cleophas Oluoch donjo godo e twak. Jalni chalna ka ng'at mang'eyo. Kapo nono neno machinglo nyakwar Mgajwang' ma bende wachak wachiegni tang'oni. Aparo ni en mak kotende kod report mag jood bura maloso oko e galamoro. Kochopo e od bura maduong' to giling' thi. Dhogi gi wang' gi oloro, ka gineno ka giwuo. Ma en aparo ni en report mar Mzalendo manyocha ogolo nonro moro mar wajumbe mawuoyo, moko be oling' mok wuo. Kaka ne gichako, I mean, kaka noyiergi ba gidonjo e od bura, pok gihuolo kata e od bura, pok giwacho gimoro amora yie kuno. Aparo ni ma temo, ma achiel kuom jood bura, aparo, but aparo ni wanyalo ng'eye. Ma chal jaod bura kata mana kineno law morwako do ineno mana ratong' to bende ratong' wang'e ni en chama mane. Ma chal mana achiel kuom jood bura ma bende noyiere gi e kala mar ratong' ni. An aparo ni kamano nikech kaneno sura ni chal na ng'at mang'eyo. Ma yo Rift Valley kono aparo kamano. Maya yo Rift Valley. Kata kamano ineno inside parliament. Inside parliament to chal ka gima dhoge omuon, ite bende nitiere gik modin, wang'e bende ok nen, buk bende oting'o e lwete. Akia nyakwar Mgajwang' kaneno machinglo no winjo nade? Ka en ng'at maparo to akia ni ng'ani osedhi parliament, asebet parliament kuom ndalo mang'eny Pok pok inene? anene kata mana e corridors go. But, To ok otiwinje? Mang'eny, karibu pile pile, gi social media. Nonro mar Mzalendo nawacho ni jood bura ma bende ok los e od bura maduong' ma bende giwacho ni dirom 15 ma bende pok nong'amo kata mana dhogegi Kata pok owuoyo. e od bura mar 13 gi sani. Chako ne chakre dwe mar 9 higa mokalo nyaka sani pok giwacho gimoro amora. Ma en achiel kuom gi Cleophas biro bedo ka yango ni en ng'a mano e chenro e twak e chenro mar piny. Adwaro mar mondo mi watieke gi gazet mogik. Ite mogik mano mar 36. Bende Julius, ponono ni in jahera mar adhula. English Premier League bende season mare chako chakre otieno ma kawuono. Aneno ka tuke nitiere mang'eny. Tinde koro iwacho ni odira ni koro dhi mana chiwo remote kaka jodendni moko e adhula. Wadhi chiwo remote. Kaka jahera mar adhula sana sana English Premier League. Wasechandre kuom dwe achiel ama nus I mean, dwe achiel gi nus mokalo. Koro kawuono udhi wenwa remote. Ka wachako gi Burnley gi Manchester City. Alafu kiny wan gi mpiche mang'eny jo Arsenal ang'en kiny ginyalo go koko e pap. Wang'e anena ka Man U gocho dipo ka ayudo wach ma bende anyiso Cleophas chieng' wuok tich. Chieng' wuok tich kata kamano aneno ka Man United gocho gi Wolves. Nyiso ni koro arite chieng' tich ariyo bang' ka Manchester osediem. Aya, koro nitie tuke mitugo kawuono kiny gi chieng' Jumapil. Chieng' Jumapil tuke ma bende abiro bedo kang'iyo an awuon, abiro bedo kang'iyo tuke mar Chelsea gi Liverpool. Aneno ka Brentford gi Tottenham Hotspur bende biro bedo ka tugo. Den geno mara ni Manchester ni dino tugo kata mana chieng' Jumapil. Wayudo gima wawacho chieng' wuok tich. Kata kamano onge moselal. Arsenal be kodiem wang'e ni wabiro bedo gi wach nikech jobungu gi nyalo diemogi. Mano Arsenal versus Nottingham Forest. Warita ne. Warita nena. Arsenal In dwa support kogo man? matin. An a support Chelsea. Ne wan marach season mokalo but aparo ni watemo this time ok wadhi marach ahinya. Abo manyi chieng' Jumapil. Bang' ka Chelsea osediem nikech aneno ka gitugo gi Liverpool abo gochoni. Kokamano an ok anyisi ni mar mondo mi idhi tug tuke punda. An awacho awacha ka koro wan iseketo tuke punda kanyo to ocham pesani an kik iseya. Kokamano wadonjo ne e gazet machielo aneno ka wendo osechopo e chenro mar opiny mano twak ma bende nyawadwa Cleophas Oluoch donjo godo. Daily Nation nyakwar Mgajwang' nanyisi ni thor wach opogore. Thor wach en kotenre kod weche mag somo. Ma bende thor wach nyakwar Mgajwang' ma bende wadhi bedo godo e chenro mano mar mbaka oromo. Dibed ni sani somo biro mana dong' ne jogo eko man gi pesa jomoko kende e pacho ka. Chalre kamano. Kop king'iyo fee structure ama pesa ma nyithindo koro dhi chulo kochakre dwe mar 9, nyithindo matimo courses mopogore opogore Pesa no dhi malo sana king'iyo gi pesa mane ichulo piny kama tin. To akia ni maluwore gi funding model ama gima nyocha serikal ogolo mar chulo school fees ni nikop pesa no ng'eny king'iyo 20,000 I mean 200,000 gi wiye 300,000 moko dhi nyaka 600,000. Janyuol ma kawaida kaka sani Kenya chal ni ok apar ka nyalo manage ama nyalo yudo pesa kabla mondo ochul. Then king'iyo iluongo ni funding model manyien ma serikal okelo ni onge ng'ama an gadier ni adier nyathina dhi yudo pesa. Koro ng'en mano okelo wasiwasi matin ni nyithindo gi jonyuol, sana sana jok manong'eyo ni dhi chako somo gi dwe mar 9. Koro aparo ni serikal dwa ko otimane mondo ne kaka ginyalo konyo jonyuol ka nyithindo mang'eny. Kapo ni gini nyalo chando nyithindo mang'eny mondo odrop ama somo tamgi. Aparo ni gini mano en mana ewi sirikal mondo one ane. Kop kineno ka wacho ni nitie kata public universities ma charge pesa mang'eny moloyo kata mana private. Private universities. To chien ka wan ne onego bed ni public universities ma at least chulo pesa matin ama charge pesa matin mondo nyithindo mang'eny oyud access to higher education. Naneno kata mana ka courses moko ma bende sani ng'eni course ka course sani bende nitiere gi omenda ma bende ibiro bed kitimego. Aneno kata mana ka mbalariany mago mag ji giwegi courses mamoko bende to nawach ni nitiere piny moloyo mago mag piny owacho. Akia ni ang'o moseruore diere ka wabiro bedo gi thor wach ma kama nyakwar Mgajwang' bende wabiro bedo gi jalony e studio ahinya ahinya mawuok e duol mano mag somba mago mag mbalariany. Kopogore gi mano aneno ka sa achiel oseromo mana mapiyo piyo. Adani mar mondo mi wamul weche adek ma bende omi thor wach mare mane nyim gazet mar Daily Nation. Ang'o matimore gi Senator Mogwel mano Gloria Oruoba noyudore kama tek miwuoro? Senator Mogwel nyoro ne nitie report moro manokete mbele Senate gi committee miluongo ni Powers and Privileges. Mae committee machung' ni mang'iyo kaka ng'iyo sheria ama discipline iluongo ni disciplinary committee mang'iyo ni jood bura kaka timbe ng'ato nitie donge? Yes. Koro committee wacho ni gi suspende ama gigole e od bura nyaka dwe mar 2 higa manyien. Kop giwacho ni nitie gik manyocha owacho ni nitie ng'at moro e Senate, nitie jatelo moro mar Senate nyocha dware. Ne dware osiep. Ne dware osiep lakini odagi. Koro jatelo no osekazia ne ok nyal miye, otamre miye trip, otamre kete gimoro amora, koro ogo koko ma ne committee ni koro go koko ni ma koro ochunge godo nyaka koro tie nyaka koro od bura chak yaw kendo ka gisedhi loro recess. Gima ne timore committee ni noluonge mondo odhi owach ane to gima nowacho adiera mar wach. Gik mane owacho go no post gi e WhatsApp group mar senators. Koro oluonge e committee ni bi wach ane to gik mane post gi gin adier kose gin ang'o. Lakini ne ok odhi. Ne ok odhi e mbele committee no. Koro committee wacho ni as guilty as charged. Koro sani kata mana koro ochunge dibed ni kata mana osara koro ok miye koso nang'o? Koro gima timre pok ochunge en committee emo recommend ema owacho ni mondo kik ochunge odhi e od bura mar Senate. Koro senators te nyaka go kura ba yie gi report no eka koro ochunge. Lakini kaka sani pok ogo kura na report no sani pod onyalo dhi e En od kes ma bura. pod dhi nyime. Yes, lakini kapo no senators te wacho ni report ni sawa mama ni ochung. Msara odhi yudo iluongo ni basic salary odhi yudo lakini koro onge sitting allowance. Ok onyal dhi e plenary, ok onyal dhi e committee moro amora, ok onyal dhi e trip, ok onyal dhi kamoro amora. Koro odhi bet ni koro gimoyudo e od bura en mana osara ne ma kawaida cha. Aya, wach ma kamano biro bedo kwa luoni machiegni nyakwar Mgajwang'. Wach moro ne jogo eko johera mag rumba. Bende aneno kanyo ka veteran Congolese singer, mano jawer moro mawuok e piny mar Congo, mong'ere kaka Kalenga Nzazi, ong'ere gi nying mar pak kod puoch kaka VV. En achiel kuom jower ma bende osebedo ka wero thumbe mag rumba e yo makare. Achiel kuom thumbe ma bende samoro nyakwar Mgajwang' nyalo ng'eyo en mar mong'ere kaka Les Mangelepa, mowero Embakasi. Notho mano buore Nairobi ka odiochieng' manyoro eka nochiwo ne thieth. Aparo ni lit ahinya jok mohero Lingala. En rumba koso Lingala? Lingala gi rumba opogore. Gin achiel. An ing'e ni samoro ajajawa. Ok gipogre ahinya. Kaka wacho koro Mgajwang', wachako anena gi wach moro ka Julius, ka bende sani Opiyo Wandayi, mano jatend jogo eko mane oke od bura ma pacho kaendi, wacho ni mbolea ma bende piny owacho ma pacho kaendi wacho ni koro gisani nyiewo nengo mayot. Inyalo paro ka jatend piny nowacho ni mbolea sani kilo 50 ibiro bed kinyiewo 2,500. Owacho ni mbolea ne gwenge mag Nyanza ok oyudre. To jopur to chiegni komo, ing'e ni koth bende nosenyiswa ni e dwe mar 8, dwe mar 9 ka wadhi bedo kod koth. Mbolea kaka ker wacho go, en owacho ni mbolea nitie e kila part mar Kenya. Kila ka in japur moro amora to inyalo yudo mbolea no gi bei mapiny ama gi nengo moyweyo matin. Lakini Wandayi wacho ni chal ka gima areas moko kaka Nyanza kucho fertilizer ni onge. Akia ni en adier, aparo kaka jofwambo dwa ka waluwo gini motegno. Nyaka watim nonro mondo wane ane makare. to gini en adier kose gikelo mana siasa. Lakini aparo kaber, sirkal en mar kila ng'ato. Ber ka sirkal kelo program ama chenro moro amora, en chenro ma dhi benefit kila ng'ato e Kenya. Ok ber ka obet mana mar jokomo to jomoko tiwe oko. Koro ka en adier ni gini timre kama, then ok ber. But dwa ka sirkal ong'iyo jo Kenya te, kaka jo Kenya, ok ni ging'iyo ni jogi ema ikonyo, jogi ok kony. But madwa ka kaka jofwambo dwa ka waluwo mondo wane adier to gini timre kose en aena wach. Kaka jofwambo wabiro bedo kwaluwe, kaka japiny bende nitiere kod ting' mar nyisowa ponono ni mbolea kipo nono ni nitiere gwenge mag Kaluo. Inyisa ni mbolea ni bende iyude e yo makare, ahinya ahinya nengo ma bende gisani koro osegonyore. Julius, wachni mogik kwatieko nonro mar gazet. Aparo ni wasekoni jok manenowa gima nie oboke. Ok wawacho detail ama gima kila story mane iye ka, lakini wawacho awacha mamalo mondo ine kaka inyalo kawo mari mondo isom ane motegno. Lakini kaka supporter mar English Premier League machako kiny, alemo ni Chelsea Chelsea otim maber molo season mokalo. Ineno ni Liverpool, unyalo lo Liverpool. Kata kamano wan wabiro keto wang'wa nikech tuke. Lakini aparo ni wanyalo logi. Ok Unyalo gitek. logi. Aya, we wabwane kaka tuke mago mag English Premier League koro koduogo kaka gibiro bedo ka gichako. Agoni erokamano ahinya kuom biro e nonro mar gazet. Erokamano ahinya. Nyakwar Mgajwang' gazet momore okinyi ma kawuono idhi nyiewo. Bende par ni joma ma kama bende nyithindo oseluoro Nyakwar Mgajwang'. Koro kinyalo yudo thuolo mar nyiewo ni nyathini gazet, tinyiewo ne nikech gazet ma kamagi bende nitiere gi weche motenore kod dusruok. Ang'e ni nyithindo ohero gazet magi ma iye. Kaka wuono gazet ma The Standard nitiere gi The Pulse e iye. Gisomo weche mag dusruok, weche motenore kod entertainment, gi mamoko. Puonj makare bende nitiere e gazede ma kamagi. Daily Nation aneno ka ite ma iye nitiere kod The Voice. Ondik kanyo thor wach education through the ages. Koro nyithindo bende osome e gazet, ok joma dongo kendgi. Mano Donge? adier, mano adier. Kok mano, gi kanyo makelo giko mar nonro mar gazet dakika na 6 tok saa 1 mar okinyi. Gi sani ka oyum matin, nyawadwa Cleophas Oluoch oseikre makare. Odonjo gi twak e chenro mar opiny. Ong'e anena kwan jood bura moseloso gi mapok oloso. 15 kuomgi ma bende wachore ni od bura mar 13 nyaka ne yaw. Gin kata mana wacho kata mana ting'o duondgi ema pok giting'o. En ang'o mosebedo katimore? Duto te nyawadwa Cleophas Oluoch donjo godo gi sani. Orituru masani warad e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka, mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te, nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. Jaduong' nyathi Josakwa, jaberine mageni e ngimana. Jaduong' nyathi Josakwa, jaberine Radio Ramogi, mageni kar chuny jaluo. Radio Ramogi. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre sa 12 okinyi nyaka sa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyarkokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa ma jaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chalo. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa 2 gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mokwe. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mana e ngoma wake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Sa 10 gi dakika 15 nyaka sa 12. Warom. E pewe mag tuke, tuke ma ihero hero mar adhula kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke chieng' ngeso ka ngeso chakre sa 8 odiochieng' nyaka sa 10 mana e Ramogi TV. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo *832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nyakoromo Kajwang', higa osekalo achiel mano tok jokenya ne dhi e yiero maduong' higa mar 2022. Odiochieng' machalo kamae tarik 11 oganda jokenya ne rito duoko. Oganda moko noseng'eyo duoko magi mago moting'o jood bura, MCAs kaachiel koda ka mamoko kama ne gintiere. Okinyi ma kawuono wadagoyo mbaka nimar dweche osekalo 11 nyaka ne jood bura donji. Kano kane gisedonjo kacha e od bura kata kane oseyiergi kaeto bang'e higa dhi chopo achiel koromo kanyo dwe mar 9 mano kane gisechamo muma yanga. Nyakoromo gi jwang' ma tiende nang'o? Onego bed ni chak non tijgi, gisetimo tich e yo machalo nade? To gin gik mage ma gisebedo kacha ka gimiyo pek e chenro magi mag tich kaachiel koda ka twak? ma gibedogo kacha. Gik mage mosebedo ka imiyo pek ahinya e twak kendo chenro magi mopogore opogore. Wachore kendo nyaka sani kaluwore gi ripot ma bende wasebedogo kae kaka Ramogi TV, okinyi ma kawuono wadarangane ni gin weche mage ma jood bura gi osebedo kacha ka miyo pek. Gin weche gi nyakwar Ramogi Jwang' moting'o chal mar wach kaachiel koda ka pek mar ngima, gope ma piny Kenya nitiere godo, chal mag nono iwacho ni weche mag gope kuonde mopogore opogore, chudo kaachiel koda ka osara ma oganda osebedo kacha ka yudo. Nyakwar Ramogi Jwang', jogi bende osebedo kacha ka chwalo paro ma opogore opogore kotenore kod ng'ur ewi osara ma jopiny osebedo kata ka kalo osuru osebedo kacha ka itwak e od bura. Jogi bende osebedo ka puodho jotend migepe. Mago achiel kuom twak mosebedo kar kacha. Jood bura miwacho ni oseloso mathoth, gi moko bende mapok oloso mathoth. Tiende nang'o ka warango gi kaka gisebedo kacha ka gitiyo e od bura. Arwaki ni machiegni, wadabedo ka kod wendo ma bende wadwa twak godo achiel kachiel. Mokwongo akoni ni wendo na en Kevin Osido, jalony e weche mag telo. Wadwa twak kode kachiel kachiel okinyi ma kawuono ka wantiere kode Nairobi kae. Watimo mos, onego wabed kod welo wendo machielo mano Mheshimiwa Beatrice Ogola Ayomo ma bende onego bed ni chopo kar ka. Kata kamano oyudo gik moko ma ok nyal geng' kendo oringo kanyo kendo okwayo mondo otieke e yo makare. Kevin Osido, yawre kendo machiegni. Erokamano Cleo. Ndalo mathoth. Nyasaye ber. Seche te. Kabisa kendo seche te. Nyasaye ber kendo mane kite. Mane kite. Donge. Koro erokamano kuom thuolo machalo kama mondo wabi mondo wagoye mbaka mar piny. Kamano. Okinyi ma kawuono ang'e ni mano e gima wadwa chako kata kwa wuoye. Ang'e ni ang' irang od bura mari kama iwuok e dala ma Nairobi kae, jaod bura moriti, kaachiel koda ka ute bura mamoko ma bende isebedo kacha ka irango kaka gitimo chenro gi. Nyakwar Ramogi Jwang', kuom mano nitie sigana manolosnwa kae kod nyawadwa Walter Nyambaga. Wadani koro mi ka wawinje wabed ane gi thuolo mar neno kendo winjo kaka jood bura gi osebedo kacha ka tiyo, to kata ka giloso e od bura, giloso kanye, ang' wanegi ane sani. To wapenjre ni en ang'o manya tamo jaod bura wuoyo e od bura? To bende onyalo bedo ni ok owuoyo e od bura to owuoyo e komiti, kata ok owuoyo e od bura to owuoyo oko. Oko kacha gik miwacho bende nyalo kelo lokruok e od bura. Wawinj ane sigana mar Walter Nyambaga kae to ang' wadhi nyime. 13 otedo jo od bura mag senet kod jo od bura mamalo moyangi ni ong'ala manyime e twak e od bura. Jo od bura go kelo kanyakla ja od bura ma Kitui Central Makali Mulu mar Wiper Party, Beatrice Alachi ma Dagoretti North mar ODM, jo od bura ma Seme James Nyikal, Ken Chonga ma Kilifi South e kod Geoffrey Ruku ma Mbeere kanyakla kod Lilian Gogo Marangwe. Te od bura mar senet Eddie Okech Muok ma Migori opudho jowetene e twak, eka Samson Cherargei ma Nandi luwe to kod John Kinyua ma Laikipia kanyakla kod Mohamed Faki ma Mombasa. E lipodno oyango ni gik mosetwag e od bura oting'o pek mag ngima, gope ma ipiro piny Kenya, weche gedo mag ute ma nengogi ofuong'ore to kod onge mar chiemo e pacho ka. To bende oyangore ni jo od bura moko moling' kama tuo e od bura okelo kanyakla George Aladwa ma Makadara, Oscar Sudi ma Kapsaret to kod Samuel Arama ma Nakuru Town West. En higa achiel tok kane iluto ombulu ne jotelo mondo mi obi obed kaka jogo ma jochung' e loyi mar cholo ni dongruok tok luto ombulu e kombe mopogore opogore obed mar jo od bura. Maduong' ni jo od bura mane chopo e kar od bura kaendi mondo olos chike mabiro mulo dongruok machoponi. Jo od burago lero gima gisetimo kuom thuolo mar higa achiel to kod mano ma gichano timo. Gima nega wach apaya ni en lowo ma Ndhiwa nikech en black cotton soil. Koro upgrading no kelo gi e Kera manitiere mana lo ma koro connect gi te iluongo ni Gor Mahia Ring Road. Ma kichako Miranga kucho tidhi Kipingi tidhi nyaka Sigama tiluoro nyaka Kodumba nyaka Kodiera miluor miduog Konyango Rabuor mochako duog Miranga nyaka Sigama. Mano e ndara maduong' ma I can claim success. Kwa sasa tuko na mabarabara 27 na tumetengeza, kama kuna kitu ambacho tumetengeza ni barabara za kabro. Kuna barabara kitambo ilikuwa inaitwa wape wape ama matopeni super highway, siku hizi ni tumetengeza na ni matope na amina ni barabara ya lami. Jopiny owuon ni kod paro mopogore ka gin gineno ni ngang' jotelo mane giyiero ok osedhi kodgi maber e weche mag dongruok kendo ging'ur ni nitiere kaka chenro mag dongruok moko chal ka gima yulo. E mbunge marwa eto to lal Junet dwa ni oduog ochak tich. Aneno ka wabunge ma Suna West ma kuonde moko tiyo olal e pap ti kata koni ok oduog olimwa. Kuom joma noyier ng'ama osebet ka konyo ji Kata e tuo kidhi mifese en Dr. Ron. Owuotho kuonde ma gik moko timore to ok owe moko konyo ji. Pod ok waneno gino no endo malich ahinya, maduong' ma seche moko waneno kuonde moko mosetim. Jood burago koni kata odoko ni pok gichopo e wang'e singo mane gichiwo kata kamano. Gisego okang' malach korka loso chike, loso apaya kod keyo pi e gwenge. Basari tunapeana sababu nia yangu ni watoto wasome. Kila mwanafunzi nitahakikisha kwamba amepata basari. Koro wan gi KMT ma admit nyithindo timo medical records to gi basic public health. Nyathi ka nyathi nyaka dhi school. Koro nachako loso skunde, gero classes manyien. Kae manyo jopuonj, nikech jopuonj ne tin kabisa. Nayudo jopuonj moromo, pok oromo ahinya to pod amanyogi. Ae nayudo nyithindo be somo e lowo. Aketo desks. Mine chuo nyithindo. Atimo gima iluongo ni flooring, most of them, obed cement, obed tiled. Jopiny mane oluto ombulu ka nikod geno korka korgi to koni gik mochuno magidwaro ni mondo koro jo od burago ochwalnegi oting'o fuong'o pek mar ngima, weche somo kod kaka inyalo rang dongruok e kuonde chung' ute bura. From Rongo, Uriri, an ok ane tich matiyore kuondego eko. Kibiro Suna West, excellent. Is nini, Dr. Francis Masara, mano mheshimiwa ma Suna West kama ntiere. Otiyo kendo pogo bursaries e wang' sa kendo ohakikisha ni skunde o upgrade gi. Adier en kata mana Disembe mok onenre. Koro ing'e ni jatelo ber kiwuotho dala tineno kuonde maricho. Ok ang'eyo ni ang'o momiyo oparo kodwa kaka jo Suna East. Waonge dongruok kendo waseng'ukore. Gik manyo waneno chien kucho kanyo in gi jabathi manyo tiyo ka mheshimiwa Ogejo. Nyo waneno ka basari wuotho e kor gwenge. Kuna watu ambao huwa wanashindwa kulipia karo na wakiweza kusaidiwa na basari wakati ambao unafaa, hiyo tutasema ni maendeleo. Kuom thuolo mar higa achiel Ramogi TV osebedo e lai manyime mar elo it jopiny to kod jogo manigi yiero kod ting' mar chwalo negi tich mana kaka ne gisingo. Ka girem, waikore mar paro negi nikech Muma owacho ni parnegi kata ging'eyo. Walter Nyambaga, Ramogi TV. E liere mar od bura, Nairobi. Mano report ma bende Walter Nyambaga oikonwa kacha owinjo ochoko paro kowuok kuom jood bura mantiere kacha e od bura kaachiel koda ka gik mathoth bende magilose. Kevin Osido, report ma kama ka iwinje kendo iwinjo kaka Nyambaga okete, nitiere chenro mopogore opogore matimore kacha e od bura. Iwinjo kanyo ka koro osewach jogo matwak, gigo ma gitwake, jogo mok twak, gimomiyo ok gitwag, to giloso ka gintiere kar kanye. Mano e pachi kiwinjo sigana machalo kamagi. Magi jotelo moyier, moko dhi e tam magi mar ariyo, moko biro e tam mokwongo, moko bende osebedo kacha tam madhi ang'wen. Ka sani wang'eyo jaod bura mosebedo kacha thuolo malach, osedhi e tam mar abich, mano Aden Keynan. Ka irango e kindgi kama gintiere kar kae, omiyi paro mane? Magi jotelo mane oyier higa ero chom achiel, sani dweche 11 magisebedo e apis kanyo, to moko pok oloso kata e Erokamano Cleo. Mokwongo aparo ni anyalo wacho ni omiya paro ma opogore opogore. Ma kata jongere wacho ni mixed thoughts. To gimomiyo awacho kamano en mokwongo sa pod tin. Odiochieng' pod oyango manyiso ni one year down the line kata higa achiel kosekalo kamae to king'iyo namba mar jogo mabet e bunge gin ji 349. To kiriwe speaker to koro gibedo ji 350, 350. To king'iyo kaluwore gi gima iluongo ni order paper mar bunge to nitiere gigo ma iketo ma wabunge dware ni mondo otwakie kata mondo gigoye debate. Koro kokel report machalo kamae to nyalo bedo ni gik moko mane niwacho e bunge go ok o interest wabunge moko ma samoro ok noloso. Namba ariyo, samoro mbunge be ok ong'eyo ni to ere kaka nyalo loso e bunge. To ng'enyne wajawacho ga nikech samoro watimo negi gima iluongo ni induction workshops. Mano puonj mokwongo ma ka koro idonjo e bunge timiyi mar mondo ing'e kaka bunge tiyo. To wajanyisogi ga ni ber kitimo gima iluongo ni maiden speech. Maiden speech en twak mokwongo ma itimo e bunge kacha. Of course gite imiyogi ga thuolo mar mondo gikaw godo oath kata chamo muma. To dware ni in kaka ng'atno moyier ma jopiny osebedo godo gi geno, ibedo gi thuolo maber mar mondo iikri mondo bende idhi itim godo maiden speech mari. Manyiso gi ni in kaka mbunge moyier, ang'ono gini ma inyalo bedo godo mamiyi mor kata mamiyi ilo kata mamiyi interest kaluwore gi tich mari ma oyieri mondo iti e bunge kacha. To kamano Cleo e kaka itimoga kata mana committees e kaka gitimo godo wabunge mage mabet e kamati mare mane mar bunge. To mak mana ni report machalo kamae to kaluwore gi indicators mane ging'iyo, gin ging'iyo mana loso mar mbunge e plenary ei bunge kacha. Ting'e ni kaka asewacho ni kaluwore gi thuolo kata time mimiyo jobunge gi namba mar wabunge samoro ok nyal romo gi. To e ber ka mbunge jiwore mondo ong'e ni an kaka oseyiera kendo a represent ji, atelo ne ji ma bende nigi geno kuoma, dware ni mondo akaw thuolo mar mondo atim godo speech na mokwongo mondo kata jogo manoyiera bende obede gi ilo kendo gibed gi adier ni an kaka oyiera e bunge ni jok jogo moyiera nigi adier ni gima giyiera ni mondo adhi atim negi e bunge adhi timo negi e bunge. To nikech mar adek bunge en kama ji lose, en od twak, is a house of debate. To koro in koseyieri midhi kacha to ok dang' bed maber ni koro in iling' aling'a, ji ok nyal winjo duondi. Gigo bende miwacho bende samoro ok jiwre kata ok tudre gi weche ma kaka jopiny winjogi. To an gi hope ni ang' wadhi e details mar mondo be wang'e ni to gin weche machalo kaka mage manene jobunge gi twakie e higa achiel mosekalo. To mano bende kaluwore kod gima kacha ni Hansard karango ni osechung' oloso e kinde maromo nade kata osewacho points mage e kinde ma gintiere kar kacha. Mokwongo adani mana mondo mi warangane pogruok nyalo bedo kar kanye manyalo miyo inen jaod bura moro wuoyo nikech ero kar kae wacho ni ero nitiere moseloso mathoth ahinya e od bura gi mapok oloso bende. Ka wantie kod 5 mokwongo ma kacha e gwengewa ma Kaluo nitiere kacha James Nyikal mowacho kacha 52, mano nyadi 52, mano ka entiere e od bura. Nitie gik ma gimako mopogore opogore. Namba 1 kacha oseloso kacha nyadi 66, mano ka entiere kacha e od bura, mano kaluwore kod Hansard. Mano mheshimiwa mowuok Kitui Central, mano mar Wiper Party, Makali Mulu, ma bende iluwe kacha kod Beatrice Elachi. Kama Beatrice Elachi nitie thuolo mar 2, mano ODM Dagoretti North, James Nyikal thuolo mar 3, Seme ODM, Ken Chonga Kilifi South ODM, chak nitiere machielo Godfrey Kiringa Ruku, mano ma DP, mano kawuok kacha Mbeere North. Gigo bende mantie kar ka magisebedo kanyo ka gilose. Joma mine Elachi otelo kacha nitiere Sarah Korere, mano ma Laikipia, Beatrice Kemei mar Kericho, Lilian Gogo mar Rangwe kod Phyllis Barto mano mar Moiben. Kaeto nitie jogo mapok obedo kacha ka wuoyo. Koro ineno list mami mokwongo cha Kevin Osido, kaeto irang ane list machielo mantiere piny ka. Ka wan gi George Aladwa mosewacho 0, 0, iwacho 0, mano jaod bura ma Makadara, nitie Samuel Arama Nakuru West, nitiere Oscar Sudi Kapseret, mano ma UDA, nitiere Ernest Ogesi, mano ma ja ANC, mano ma ja Vihiga. Kaeto list ni pod nitie, gin to githoth kama gintiere kar kanyo. Inya neno gi kanyo bende achiel kachiel ka in e wiyi kacha. Ronald Karauri ma Kasarani ma bende en independent osebedo kacha ka pok owuoyo e od bura kacha ma Hansard cha bende omake. En ang'o manya miyo jogi kata kapok idhi kata e komiti mane plenary ka kama gintiere kata ka gintiere e od bura ka koro giloso nya miyo ng'at moro wuoyo mathoth to ng'ama chielo bende wacho nono. Kinde mimiyogi mopogore koso ng'ato ok dwa mana wuoyo? Leo ng'ato ok dwa mana wuoyo. Nikech kidhi e bunge kacha to nikech wabende nitiere tije ma watiyo gi wabunge gi both at National Assembly gi Senate kod county assemblies. To sani wantiere gi gima iluongo ni digital parliament. Digital parliament ndalo machon ne nitie gima iluongo ga ni catching the speaker's eye. To kidwa ni mondo imak wang' speaker to ng'enyne ne ji ting'o ga badgi malo. Kata ni chung' achung'a kama kaeto speaker dhi neni to miyi thuolo to wacho ni member for kata mana Rangwe Honorable so and so tiloso. But sani opogore nikech nitiere kaka ka uchung' to uchung' ji mang'eny. Koro samoro bende inyadundo to ng'at moro ma ogangore ochung' e mbele ni ok neni. Ok neni malong'o. Sani nitiere gima iluongo ni digital assembly ma idiyo. Kamano. To member ka member, jabura ka jabura kamobete en gi gino. Ma inyalo anyala diye kamae aeto odhi signal clerk nikech nitiere clerks mabet gi speaker. Aeto ginyise ni cha member ma kaendi oting'o bade. Aeto imiyi thuolo. To nitiere gik miluongo ni standing orders e bunge ma ka speaker oseluongo ni Mheshimiwa Cleopas to koro ji te ling'. Aeto ichung' tiwacho gima idwa wacho. Momiyo samoro jopiny nyalo bedo ka giwinjo kaka iwacho ni order members, ka koro koko ng'eny ahinya. ma ji ochung' te to koro ng'ato bende feel ni samoro ok miye thuolo ma malong'o to onyalo kata wacho point of order koro ing'e ni point of order mano manyiso ni speaker nyaka ang' nomiyi thuolo kata inyalo wacho ni point of information point of information manyiso ni in gi gimoro ma madwa inform debate kata twak ma ji wacho no To mago bende ikwano kaka twak jok mochung' kacha ka koro wacho ero point of order mantiere kacha point of information gin achiel kuom gigo ma ikwano kaka achiel kuom gigo ma jood bura bende oloso. Mago gin gigo mikwano ma I believe ni kata mana report ma, ma osiepewa gi ogolo oripo bed ni kwano mago kaka twak. To gimomiyo samoro to koro king'iyo nyinge ma iluongo ka ng'eny gi gin jogo mosebet e assembly kaka Mheshimiwa James Nyikal apa nodhi e higni mar 15 sani. Ji ka Mheshimiwa Elachi osebedo nyaka nominated, osebedo nyaka speaker mar county assembly ma Nairobi kae, ae bang'e odhi Odonjo e od bura. odonjo e od bura koro en gi expertise en gi experience ma samoro bende courage ing'e ni nitiere jomoko bende ma onge gi that courage oluoro ji mang'eny nikech bunge kacha sama gibet gi te to en plenary luoro moro nyalo make to gima an buoga en ni ang'o no momiyo oko kae to jogi gin agina jok ma ma twak ni nani e dhogi ng'ato kaka mheshimiwa Aladwa king'iyo kaka rallies mag ODM gin e jok miketo Gin e jok ma- kendo gin e jok maloso matek malich ma miwuore ni polo dhi lwar piny kawuono. Emomiyo jok moko bende dibed ni gipogore gi paro gi report ma igolo kawuono nikech gima timore e ground gi gima timore e od bura chalo ka gima opogore. In kata kiwacho ni aya ng'ani wuoyo mang'eny ahinya oko e rally kuchopo iye kacha to wacho ni ng'ani oling'. Wawinjo gi kacha ka oluongi kar kae, winjo kanyo jood bura mopogore opogore. Wawinjo kacha ka e rally gigo koko kendo giwuoyo mapek ahinya. Nyalo bedo ni mano e gima japiny ohero nikech hero jogi ero oseyier ng'ato ka Oscar Sudi ka entiere Kapseret kacha ero osetieko terms ge 2 3 to pod odhi dhi nyime kata ka entiere kar kacha. King'iyo rally mar UDA gin e jok maloso ma mamiyi thuolo ma mbele kendo giwacho gik ma samoro bende buogo japiny. To gimomiyo mano timore Cleo en nikech aparo ni office mar clerk, office of the clerk ok apar ni osetiyo matek ahinya to build capacity mar wabunge wagi. To nikech wantiere nyaka gi institution miluongo ni Center for Parliamentary Studies ma bende watiyo godo as County Governance Watch e timo puonjruok, induction workshops kata research samoro watimo negi. To mbunge moyier ng'eny gi onge gi thuolo mar mondo obi obed e class. Nikech ing'e ni dwarre ni mondo ikaw thuolo tibed ipenji ni to personal development mara nyalo bet nang'o. Bende anyalo bedo gi thuolo mar mondo adhi kata Karen kacha Center for Parliamentary Studies mondo abed kacha mondo puonja ni ere kaka anyalo make a point e bunge. To nikech bunge bende kaka awacho nitiere gi standing orders maka chike ma nyiso kaka bunge kaka twak mar bunge dhi kendo kaka itayo bunge. To nikech samoro language barrier bende nyalo bedo problem. Nikech wan gi 2 languages mitiyo godo e bunge, actually there are 3. Ma en English gi Kiswahili kod sign language. Nikech samoro wantiere gi wabunge man gi defects mopogore opogore. Ting'e ni ka in e bunge to kichung' kichako loso gi English to ok inyal kikogi. Ni koro idwa wacho ni Mheshimiwa Speaker, honorable members, You know, igolo, out of order. Mheshimiwa Speaker, you know. You know. Like, you know. Mago languages ma waluongo ni unparliamentary languages. Koro mondo mbunge eno samoro ma lose bunge otamogi, ok ong'eyo ni nitiere language mitiyo godo e rally to nitiere language mok inyal tiyo godo e bunge. Nikech koro kosechako loso gi Kiswahili to en odwa chako oriwe nyaka Sheng kacha, okete nyaka English moko, mago is not parliamentary language. Koba dholuo be iye kanyo. Rogo nyaka dholuo ni what about Migori kaka ne ogwa okwanyo ne jawacho. Amano to en English, but ing'e ni koro samoro tamo ng'ato ng'eyo ni ere kaka nyalo chako wacho statement. Emomiyo aparo ni samoro jogo mapok owacho wach moro amora e bunge to an samoro abuok nikech wabunge kaka Mheshimiwa Karauri ma Makasarani. En aena a gentleman ma bende king'iye to chalo ng'ama riek, chalo ng'ama en very en gi paro ma maliw kabisa ma kata kuloso kode nikech an aseromo kode ding'eny kendo waseloso kode to en gi ng'at ma ochalo ng'at ma telo mare en telo ma sawa sawa. To gimomiyo ok onyal loso e bunge 1 year down the line bende tama tama. Nikech bende samoro kaka independent candidate, independent elected member, ing'e ni nitiere politics be e loso e bunge kacha. Nikech kwa mfano, ok en aena loso ni koro wadwa wacho weche mag cost of living, pek mar ngima, weche mag debt kata mag gik moko ma kaka manende Awolta wachonwa ka. Nyaka bedie ni to in gi lony mane e gigo midwa wach. So that, for example, king'iyo Mheshimiwa Karauri sports, ng'enyne samoro sports ok en debate manyalo more e weche miwacho ka. But nyaka bede ni kiwacho weche mag pek mag ngima, pek mar ngima, magi gik ma are general kendo gi affect jo Kenya te. Whether in bunge ma weche mag somo ema more, kata in bunge ma weche mag mpira kata mag tuke ema more, nyaka bedie ni inyalo bedo gi paro moro ewi kaka cost of living dhi, ewi kaka mag Shakahola, gima ne duong' malich ma bende of course otimore Kilifi kae, but o affect kaka jo Kenya ng'iyo gik moko, weche mag religion and others. Omiyo an samoro aparo ni en aena personal attitude, for example, ok ong'eyo ni courage manyalo chung' godo e mbele ji. To mbele ji ni be chando mbunge nang'o? Nikech iyieri kaluwore gi number of times misechung' e mbele ji, ki ijolori e mbele jogo kura mondo giyieri. To mano is a political process. Ang'o momiyo mbunge ok nyal kawo courage no mondo otere e bunge kacha, mondo chak achaka loso, mondo chak twak. Mago koro aparo ni e weche ma samoro nyalo buogo wabunge, nyalo tamogi yudo thuolo mar mondo gilos. To dware ni mondo bende mbunge be ong'e, Cleophas, ni inyalo tudore gi jok moko. Ing'e ni chon ne wantiere ga gi gima iluongo ni sharing of time. Koro koluonga kaka mheshimiwa mar Rarieda Kevin Osido, tachung' tawacho mheshimiwa, tawacho ni okay, gima wacho ni adwa kwayo mheshimiwa ma Rangwe bende Cleophas bende omede gimoro, nikech ma is an issue Machiegni momakowa kode. kendo chiegni kode. Aeto speaker bro yie ni okay, you have your time. Koro dware ni mondo ka wabunge manende iwacho nyingegi ma report owacho ni otamre e yudo thuolo mar loso otamo, dware ni mondo gi lobby for time e kind time mag wabunge moko maloso mang'eny. Aya, erokamano ahinya. Ang'e ni ang' waduogo mondo wapenji. Penjo mantie kacha en chir, rieko, fuo, koso rem yudo rieko makare kod lony mar bedo kacha od bura mondo mi wabedgo. En wan kaka jopiny mago ombulu ema wakaw jotelo makare ema watero, koso gin jok mage? Nikech kikawo jaod bura mari osedhi kacha higa achiel ero chopo to pok oloso, tiende nang'o? Waduogo mondo mi ang' waranga ne kinde mabiro ka Nyakwar Ramogi Jwang'. Rieko to en teko, Nyakwar Ramogi Jwang'. Teko ma intiere godo mar loso chike, jaod bura mari nitiere go kacha. Ting' en mare mondo mi olose chikego. Ka oloso e od bura, ok oko e rally. Olose e rally to obi olose e od bura kanyo mondo mi une ane ka lokruok be nyalo bedo, kata nyalo chopo kari kama intie kacha. Wakaw ywe masani ka waduogo twak dhi nyime mar opiny. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher pile pile abo bedo kodi kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno. Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. To loso chikene owuon. Kiwuoyo go wadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'ado ne paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend Meher? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mama ni chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gi biro tony nyaka giko? Choti Sardani, saa ariyo gi dakika 15 otieno e Ramogi TV. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien Nyakwara mogi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso Kujeni muone, kujeni. Chakre saa abich okinyi nyaka saa auchiel. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Jabaro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakwa Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng'. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. Kwa majina mi naitwa John Moredi, ni chairman wa Ruiru Jua Kali Bypass Association, na kwa hii project sisi ni contractors. Tumepewa kazi ya kutengeneza madirisha na milango na grills, na kwa sasa tumeweza kutengeneza milango na madirisha ya sample house ambayo tumemaliza, na tunaendelea kuongea ndio tuweze kuendelea the main project, na tunashukuru serikali kwa kutupea hiyo nafasi, kwa sababu vijana wetu watapata nafasi ya kupata ajira na kuweza kuendeleza kazi zao. Usipitwe, chukua hatua, ujipatie keja yako leo. Boma Yangu is a government affordable housing program. Nyakoro mogi jong waseduogo ne wadhi e yweyo ka wapenjo kanyo ni nyalo bedo ofup ng'awa mantiere kar ka. Dok piny mar rieko mar ng'a manyalo miyo jaod bura miyiero madhi e od bura ok tim tich monego bed ni otimo. Oyiere mondo odhi e od bura los chike, en oloso oko. Oyiere mondo obed e od bura kanyo otim lokruoge mopogore opogore, en otimo lokruogege e sectors mamoko. En ang'o manyalo bedo kacha ni timore? Okinyi ma kawuono wantiere ka mondo mi wanon ane wechegi achiel kachiel ka an ka kod jalony e weche mag telo. Wapenje ni jood bura wagi ere kaka be inyalo tieggi nikech moko dwaro mana somo, medo somo. Moko kuomgi kata kama gisome ma gichope bende en penjo moro maduong' ahinya ma oganda nyalo bedo ni nitiere godo. Kata kamano gintiere kacha e od bura, gin e jotelo monego bed ni loso chike. Gimedre e yo machalo nade? Kevin Osido, kama koro udonje kaka jolony e weche mag telo kata machwalo wechegi mag puonj kod tiegruok ne jood bura kata ka gisedonjo iye kacha ne chako mana lere dhi adhiya nyime mondo ilernwa ane nyaka sani kama gintie, kama gik monego bed ni gilose, gitayo twak e yo machalo nade, onego bed ni giyudo lony kawuok kanyo koro kane gisetieko weche mag skul kama ne gichope. Lewa mano penjo maduong' kendo maber ahinya. To en nikech an gi geno ni kata sama wan e twak mar ru piny ni, jotendwa gi bende ging'iyo kendo giwinjo weche ma wawacho gi. Adwa kwayogi ni mokwongo bed ng'at manyalo kawo thuolo mare mondo ibed piny mondo i accept ni an gi rem matin kata an gi rem moro e weche moripo bed ni kaka atiyo e bunge. Aeto kise bedo gi yie machalo kamano, titudore gi institutions kata individuals, migepe mopogore opogore kaka marwa mar County Governance Watch, kata kaka watiyo kanachiel gi Center for Parliamentary Studies and Training, ma koro ng'enyne wajang'iyo ga ni to ere courses kata rem mopogore opogore ma wabunge nitiere godo. To one of those issues mantiere kata rem ma wabunge gi nitiere godo en public speaking skills. Kech mano to e tij mbunge iyiero mondo ogo dhoge, iyiere mondo ogo twak, iyiere mondo otim debate. To debate ni ok inyal time ka ok inyal loso. Omiyo public speaking skills gi nitiere kaka wapuonjogi. Ere kaka ichako loso, ere kaka inyalo encourage ji ma kata kichung' tinyalo wacho gimoro to ji nyiero. Nikech ing'e ni bende bunge kacha nyalo bedo gi moods mopogore opogore. King'iyo order paper kata ma en agenda maluwore manyiso kaka twak mar bunge dhi dhi, samoro nyalo bet ni nitiere wach moro manende ji wacho mapek kabisa. Wawach kata ni kwa mfano mbunge moro owito ngimane. Koro ji discuss wachno to kosetieke to wach kata ni nitiere wach moro kendo maduong' kaka mar insecurity ma idwa ni mondo ji otwage. Koro ing'e ni king'iyo mood mar go mos kata pole ne mbunge nyawadu mosewito ngimane, Kidonje wach moro machielo to nyaka bed ni nitiere gima waluongo ni icebreaker kata breather in between kanyo. Koro wapuonjogi ni to ere kaka in kose ka in e ng'at madhi move motion inyalo manage godo those different angles. Namba ariyo bende wanyisogi kaka ginyalo rwakre. Kech bunge kacha bende nitiere uniform mirwako. Yani nitie kaka ji rwakre ma kendo ang'eyo ni jowinjowa kata jogo ma mang'iyowa oseneno ka samoro speaker owacho ne jo sergeant at arms ka mondo ogol mbunge moro ma be samoro ok orwakore e yo makare. Magi gin gik miluongo ni confidence builders. Kech samoro idhi kacha to in iwuon kata kaka ichiew gokinyi ok ifeel ni eh kawuono adwa dhi e bunge mondo adhi alos. Koro ng'enyne ka mbunge oseyie ni adwa ni mondo okonya to dware ni mondo omanyo kuonde ma migepe machalo kamagi nitiere. Ae namba adek e mano Cleo bende wantiere gi research. Nikech ng'enyne bende watimo ne wabunge gi research. Wang'iyo negi context, wandiko negi kaka gima idwa dhi ma interest ne kata dwaro mare mar mondo odhi owach e bunge kacha chal nadi. Globally wachno chal nadi. To bende gibiroga kanyo mondo mi ponono giyud e twak kata ka gin jogo matimo negi nonro. Ng'eny gi biro to samoro moko ok bi. To bende an to ok abuok nikech king'iyo jogo ma iluongo nyingegi ni gin kata mana loso maiden speech twak mokwongo e bunge pok giloso nikech pok giwacho en nikech gionge gi interest. Gidich ahinya e rally moko bende kaka niwacho bunde ma waneno ka giwito e kor town Nakuru kuondegi to ok wang'i ka bende mano contribute e discussions kata twak moripo bed ni gibedo godo ei bunge kacha. Omiyo nitiere wabunge moko ma gin gi gise realize ni dware ni mondo okonygi mondo gibed gi lony matut e wach ma gidwa ni mondo gitwag godo e bunge no. Nitiere moko ma bende ok badhgi. To gimomiyo ok badhgi Cleo en nikech king'iyo political system marwa ma Kenya kae, jogo ma samoro chung' ma bende jopiny oyiego ok yud certificate. Party wacho ni in pod itin kaka Kevin Osido in inyalo bedo mbunge Rarieda chieng' moro to ok sani. Inyalo bedo gavana ma Siaya chieng' moro to ok sani. Pod in gi dweche mang'eny ma inyalo dak. Omiyo ticket ni wadwa miyo Mheshimiwa Oburu Odinga mondo obednwa senator sani nikech en koro ineno kaka chal. In Mheshimiwa ma Kilifi in pod koro ing'e ni kata obedo ni jopiny dwari to kaluwore gi kaka igo siasa nikech sama koro gibet ei room kacha ok ging'i ni to bunge kacha tich ma mbunge dhi timo en ang'o. Gin ging'iyo ang'iya ni to wan gi ji adi ma loyalists mekwa ma wadwa ni mondo odhi obed e bunge nikech samoro ging'iyo ni ka nitiere weche madware ni mondo odhi ogonegi kura e bunge kacha to gin loyalists manyalo gone manyalo gonegi kura without questioning ni wach ma wagoye kura ni to en wach mane. Emomiyo kata king'iyo kaka wabunge ogo kura e kata mana bills moko kaka mar finance bill ni. To be ipenjore ni to in kaka mbunge ma weche mag kata mana wach ni wach moro malich ahinya ma bill ni nende dhi ketho. To kar mondo ichung' mondo i defend ni in kaka career stakeholder mar that sector. Ka bill ni okadho to dhi chwanyo e yo machalo kama, chalo kama, chalo kama. But king'iyo nyinge mar jogo mogo yes, mar jogo mogo yes, tiyudo nying mbunge ni kanyo. Omiyo samoro bende wapenjre ni to en aena politics political loyalists kata jogo ma siasa political party oseyie godo madhi go kura ma ok ging'i ni to bunge kacha ang'ono ma wadhi time. Omiyo samoro bende ok wanyal laumu japiny ahinya nikech japiny onyalo bedo gi ng'ate moyiego ma bende nigi lony e weche machando japiny, but ka koro ochopo e bunge kacha to nitiere kaka I mean sama odhi e yiero kata e siasa to nitiere kaka koro political parties bende dhi gaje. But wach mar political party no should not be an excuse. Nikech wan nyaka gi independent candidates kaka Mheshimiwa Karauri ma Kasarani ma en independent, ok rely on any political party, but obe pok oloso. Koro penjo en ni en political party adieri kose en rem mantiere kuom jatelo mar miyiero. Bende kindegi mana kama walose weche mag duond buche kama gintiere ka nyalo bedo ni duond bura bende thiro tiyo mano mar jaod bura mantiere iye kacha mano parties mopogore opogore. Ng'e ane kar kae iwacho kacha ni most active kata mosebedo kacha ka loso ahinya e twak mopogore opogore. Wanogi kacha kochako kacha Makali, Beatrice Elachi, James Nyikal, nitiere Ken Chonga kod Geoffrey Ruku mano ma Mbeere North. Ka irango gigi duto, En mana achiel kende, Godfrey Ruku ni kende mantiere korka sirkal sani. Mano bang' ka DP ne ose riwre kanyo gi sirkal. Gima nitiere kar ka, ODM nitiere kar ka, mano ok en Chonga, ODM Nyikal, ODM Elachi, Wiper, Makali, Mulu. Nyalo bedo ni jood bura moko manya bedo ni wuoyo mathoth, giwuoyo mathoth kaluwore kod bedo margi e kweth maketo sirkal tesre kata kweth manok nikech mano e kaka iluongi koro e od bura kacha. Kweth manok kod kweth jogo mathoth e od bura. Kweth manok ni manya bedo ni ponono kaluwore kodgi ka gin jok ma gin active. To inya bedo ni gin active kaluwore gi duoko tok yiero koso ang'o manyalo bedo ni kelo duoko machalo kama? Penjo no ber ahinya Cleo to en nikech ing'e ni twak katimore e bunge kacha to nitiere kaka od bura bende I mean political party kata ute utewa mag siasa go be pangore. Nikech nitiere debates moko kata twak mabiro dwaro ni mondo ng'ato move the motion. Iluongo gi ni motion movers. En emibet kode gi majority kata minority leader ka en ng'at mo ma ko korka sirikal ma en majority kata kweth, kweth mathoth kata ka entiere kuom minority kata jogo manok e ot kacha. Koro gibet piny to giwinjore ni in ka ang' idhi kacha to magi e weche ma wadwa ni mondo wadhi mondo wawach kata wa discuss. Tindikone emomiyo samoro waneno ka gichung' to giwacho ni Mheshimiwa Speaker, I beg to move motion in order paper number this to somo to somo to somo. And I therefore ask my co akwayo jabura wadwa mondo o second motion. Koro magi gin gik mipango. Ting'e ni party dwa pango gi kaluwore gi jogo ma gin godo gi confidence. Koro king'iyo jogo ma joute bura miseluongo nyingegi, Mheshimiwa Ilachi, Mheshimiwa Makali, Mheshimiwa James Nyikal, dware ni mondo wang'e ni to koro weche mage mane gilose kaluwore gi sectors ma gintiere gi expertise kata ma gintiere gi skills. Nikech samoro nyalo bedo ni giloso alosa mondo gium duk manyalo bedo mar party kata kaka koro ODM. Kata samoro nyalo bedo ni kama ne kaka opange, nikech samoro gin ok wane ka gigo koko ahinya e political rallies kacha. Nikech ng'enyne ok wane kaka kuom ranyisi Mheshimiwa James Nyikal, kata e rallies mag ODM gi, ok ine ka en such a front runner ma samoro wanyalo wacho ni okay, obende kar balance engagements mare. But king'iyo ji ka Mheshimiwa Junet, in the 12th parliament, Junet ne en very very active, both in the house, maybe as a majority leader, deputy majority, kata ne nitiere leadership mar political party within parliament, to both also at the rally be ne waneno ka en ng'atno ma bende nigi a lot of space mar mondo wach gik modwacho. But koro sani to Junet ok winjre, ang'o manyalo bet notimore? En nikech weche ma ji wacho kuome, kose en nikech kaka koro political party be opango ni in jolup makwa wacho ni nitie gik moko mane ok odhi kodi maber. Koro kik ibed gi face ma very kik ibed ranyisi ahinya e mbele kuonde ma weche mag party itime, nikech samoro nyalo chwanyo jopiny kata mana jogo ma gin jolupwa. Koro nitiere gik moko ma details ma jawinjo marwa kata jogo ma ng'iyowa ok nyal ng'eyo, but nitie kaka weche ma kaka bunge itayo, twak mag bunge gi nitie kaka ipango gi. Samoro bende ng'e ni gima wawacho miluongo ni online parliament cha inyalo sime obe. Kech ka clerk gi speaker ong'eyo ni in ng'at moro ma samoro kiwacho wecheni to goyo sirikal ahinya, tinyalo simnigo ma en kata idi gini midi gini to giwuondre ni ok gineni. Koro imiya miya cloud moro ma samoro thuolo idwa bedo godo mar mondo irespond e weche moko To ok to ok mi. Emomiyo samoro iwinjo ga kata ka wabunge koro chako kelo koko e bunge ni ok un neutral, speaker no ne ok odhi maber, nikech king'iyo jogo ma kata twak ma wabedo godo, king'iyo jok moloso kuom sirikal ging'eny, omigi sa mang'eny, to wan jogo ma ae minority kata opposition ok omiwa sa. Nikech koro luwore gi kaka nopang ni gima wadhi wacho e bunge kawuono, nikech order paper tigolo ga week before, one week ahead of time, mondo koro gibed gi thuolo mar timo research, gibed gi thuolo mar pangre ni ng'ano madhi wacho ang'o, tidhi wache nang'o, ng'ano madhi second. Koro magi te gin gigo ma ka wanene kotimore e bunge kacha, maparo ni gik moko ma samoro report ma walose initially chande ng'iyo to details mag kaka gigi timore, to samoro japiny kata jawinjo marwa ok onge godo. Aya, kamano gigo ma gisebedo kacha ka gilose gi thoth weche mag somo, weche mag rito alwora, weche mag chiemo e sikunde, to ahinya gwengego motwo, kaachiel koda ka oro chal mag chiemo bende e alworawa. To ahinya bende jal ma koro bende wacho ka obedo namba 5 kuom jogo mawacho ni gin ma maloso makare kata ma active e od bura, mano Geoffrey Ruku ma bende en jaod bura ma Mbeere North gi duond burano mar DP. Gima nitie kar kae en achiel kuom twak mane nitiere e od bura mane okelo twak mopogore opogore en gino mare mantiere e od bura mare mano mar Mbeere North. Iwacho kacha ni en school feeding policy kata chenro go mag chiemo e sikunde to ahinya kar chung' od bura mare. Nyalo bedo ni kata jood bura moko be nyalo biro abira gi gigo matenore kod duond bura mag gi to gilose kendo oyude sir kawuok kuom jood bura mamoko mondo mi dongruok ni ochope ne jok mamoko bende mantiere oko. Ma nyalo bedo ranyisi machalo kama. Nitie kendo waseneno ka nitiere kata wabunge moko e ute bura mokalogo ma gisebedo gi pilot schemes. En aena gimoro ma owacho mondo otimre e kama ochung' e od bura mare, but ka en gima ing'iyo kaka koro mar Mheshimiwa Ruku ni to en gima nyalo benefit piny ngima kata mana the entire country. To king'iyo wach mar school feeding program ma Mheshimiwa Ruku wacho no, ok otimre atima Mbeere kata Meru kucha. Kata kibiro Nairobi county kae bende governor ma Nairobi bende osechako program machalo kamae mowacho ni nyathi ka nyathi madhi e public school ma en tich ma sirikal mar county government ma Nairobi timo, obe obro benefit e gima chalo kamano. To ng'e ni nitiere wabunge mang'eny Cleophas manyalo bedo gi paro maler kendo maliw machalo gi kaka mae. But details mar kaka onyalo gole e wiye ka mokete e kalatas motere e floor mar assembly kata e plenary, kanye kama challenge koro nitiere. Kech samoro koro kaka Mheshimiwa Ruku ma jaod bura ma Mbeere, mondo gino ochope e order paper mochung' mowache ma ji twak e wiye, nitiere kaka ne o conceive the idea no modhi e office of the clerk. Kech kanyo nyaka idhiye kidwa ni mondo wecheni miwacho oyud time e od bura kacha mondo ji olose. To ng'eny jood bura moko bende samoro gionge gi thuolo mar kata mana dhi e bunge kacha. Kech ng'enyne bende wantiere gi issue ma wajaluonga ni lack of quorum. Ang'o momiyo wabunge ok nyal anyala dhi nikech oseyieri mar To kanye kama onego odhiye? En jaod bura. Obed e twak e od bura to koro oonge. To koro ionge. Sama koro weche moripo bed ni iwacho ma hinyo jopiny kata manyalo konyo jopiny. Ka twak machalo kamano timore to koro ionge, kara in to in kanye? Ang'o omiyi ichamo msahara? To dware ni mondo ripode machalo kaka ma walose chande, dware ni mondo ng'i ni to standing orders, nikech wantiere nyaka gi thuolo ma ka jaod bura okoso dhi e od burano, think is about 8 times. Kokoso dhi e od burano kaluwore gi time ma standing order no wacho, to speaker nyalo declare od bura mare vacant. Ma IEBC dware ni mondo o declare seat no, kosebedo declared vacant mondo giluong by election. Koro nitiere gik moko ma ng'enyne jood bura bende samoro ok ong'eyo. But jogo mantiere gi ideas, innovative ideas kata ideas ma gifeel ni nyalo konyo jopiny mar Kenya, gikawo thuolo margi, gidhi nyaka e research teams, nikech jaod bura ka jaod bura Cleophas nitiere gi assistants. En gi clerk assistant mare makonye e ofise, en gi researcher ma mare makonye e ofise, ae gin gi assistants ma bende konyogi kaka od bura. To jogi konyogi e yo machalo nade? Ka moko ok wuo to gin gi researcher, en ng'ama timo ne nonro, en ng'ama jating' ndai, to ng'ani bende onge od bura. Nyalo bedo ni osara ichulo ne jok ma ok ti tijegi. Osara ka koro chopo kuma chalo kama, ichulo ne jogo ma ok ti tijegi. Kwachako nyaka gi jotelo ma jood bura go. Nikech onge gima omiyo higa achiel down the line in kata ting'o badi mondo iwache gimoro e bunge pok iting'o badi. Omiyo dwarore ni mondo japiny, kata obedo ni waseng'iyo ni political system marwa samoro dino wang' japiny. Nikech japiny to nyalo dwaro yiero Cleophas, but party mar ODM kata party mar UDA kata party moro amora ma midwa chung' godo to samoro nigi preferred candidate. Koro japiny dwaro ni mondo chak ng'iyo ni to ere kaka jaod bura mara engage e bunge kacha. Ting'e ni mae is a very painful issue nikech jopiny nigi gik moko mang'eny machandogi. To weekend ka weekend jogi ichulo nyaka transport mileage, pesa ma gidhi godo e kor gweng', ma gidok godo e bunge gi. mar mondo gidhi gibed gi jopiny kata e kanisa kata mana e kor gwenge kuondego gitim buche mopogore opogore mondo gikaw godo issues. To issues gi ka gisekawogi, ere kuma koro gidhiye kata gitero issues gi kanye? Emomiyo wabunge moko kaka nende aneno osiepna Martins ma a Rangwe wacho ni samoro ok onyal bedo ni en oloso e od bura kacha but king'iyo kaka otiyo e kor gweng' to nitie gigo ma japiny nyalo neno ni otimo. To mano luwore gi skills ma wawacho ka. Nyaka ibed ni in jatelo manyalo timo lobbying. Koro ka ia e bunge ma samoro ndara rach, inyalo dhi kata mana ka hen, ka Kenha, inyalo dhi Kakura, mirom gi jotelo ma kacha ka, milos kodgi, ma giyie ni gidhi ketoni pesa e budget, e budget mimiyo gi, gi national government, ma gidhi e kor gweng' kumichung'e kaka jaod bura, ma gilosni ndara. Kata samoro nyalo bedo weche mag, mag pi. Nyaka ibed ng'atno manyalo kawo thuolo midhi e county government, ilos gi governor, ilos gi CEC, ilos gi jotelo ma ochung' e sector mar kuma jogo hinyore. Omiyo samoro bende nitiere mixes, emomiyo awacho seche kande ni nitiere mixed feelings. Nitiere jogo ma samoro ok ochuno ni nyaka olos e od bura, but kidok kuma otelone kaka jaod bura, to nitie gigo ma matimore. For example, mheshimiwa kata mana Jalas, ng'enyne be ok ine ka Jalas go koko e bunge kacha, but king'iyo kata mana social media mare, kata king'iyo kiwinjo kaka o engage gi jopiny kata buche, en en a present MP Lang'ata, kata ka jonyuol romo to entie kanyo. But kidok e od bura kacha, to many times be kata akia ni ji report ma walose e wiye cha orank, orank Jalas, mheshimiwa Jalang'o nang'o. Omiyo nitiere mixes ma an aparo ni training kata skills development, capacity building ma walose cha, dware ni mondo obed enhanced. Mondo wabunge ong'e ni inyalo yudo kony, to nyaka ibed mbunge moseyie ni in gi rem mopogore opogore mondo koro ibi mondo wakonyi. Kamano. Mano e kama gintie kar kacha. Kamachielo bende Kevin Osedo, wan gi jogo ma owal kata mogwel. E kinde ma ogwelgi, nitie jood bura kae mogwel mineno kanyo ni ero gin ema ok giwuo. Kanyo kanyo mano nitie Senate kaachiel koda mano bende mano mar od bura mamalo. Nitiere kae wacho ni least active women senators. Mago bende nitie kar ka. Iwinjo kanyo mobedo nominated. Giduto gi nominated. En ang'o miyo? Iwinjo ka ni ero nitie miluongo ka ni Mira Abdullahi mano ma ja UDA en namba 14. Nitiere machielo kanyo namba 12 bende nitiere kar kanyo Joyce Korir nominated ma bende ja UDA. Shakila Abdalla bende nitie kanyo mar jo UDM bende oseloso mana kacha di 12 mane Senate kanyo. Kaeto bende nitiere mamoko ma bende pok oyudo thuolo kata koyudo thuolo mar loso mano kidhi nyime yudo kacha nitiere George Mbugua kaachiel koda ka Issa Boy Juma mano ODM ma Kwale. E kinde ma gintiere kar ka chak nitiere youth senator chak yudo ka nitiere nominated ema pod nitiere kar ka nyaka jok matindo itin owali ok ilos ida timo ang'o owali nang'o mondo mi ichung' kacha ne jogi mawacho ka ni gin jogo modak kod ng'ol rowere kaachiel koda ka joma mine. Waneno kacha Crystal Asige en achiel kuom jogo ma gin nominated kae to opiem matek ahinya kod mine ma owal kata mine ma tiyo matek ahinya e Senate ma kacha otina kacha kod Tabitha Mutinda ma bende nominated mar UDA, Gloria Oruoba mano bende UDA kantiere kar kacha, Esther Okenyuri ma bende nominated. Kaeto iyudo Fatuma Dulo ma Jubilee Isiolo macha moyier. Koro nitie jood bura moyier ka, jood bura mowal, to mowal gi giwalo e od bura kose en ang'o mabedo kata katimore? Joma owal go wala wala e od bura. Ok giwuo to yiere kata owale mondo ochop e od Ing'e ni an gima awuoro en nikech nyinge moko miluongo kanyo go gin nyinge ma kata an awuon ase train. Ma kata sama walose ni asepenjogi ni to un ang'ono momiyo party nyalo bedo gi confidence gi yie e wiu mubed nominated nikech kata mana mar mondo wali gi political party ok en gima yot. Kiwinjo kaka ji chandore kendo ichandogi mondo giyud nomination ok en gima yot. To in ka koro osemiyi thuolono, ang'ono momiyo ok idhi mondo i represent itwak ewi jogo momiyo owali kata ogweli e od bura. Youth, ang'o machandi? Kaka koro kawuono wan gi International Youth Day matimore kiny this whole week from 7 wasebedo gi International Youth Week marumo koro Saturday Kasarani gi Mheshimiwa William Ruto ka kiny obiro Kasarani ka. Wan kawuono wan Kiambu County. To kata mana jogo mowal, kata mana jotelo ma yudhe moyier, ok ine ka gigi excite gi. Ni abe keta uru e program kanyo, ioro negi barua, kata mana to appreciate ni wayudo barua no kendo wadhi biro, kata kok wabiro ang' waor ng'ato, onge. Koro duong' mane ma iparo ni duong' ruok ndi? Kech kawuono wali kendo gweli gi political party no, kiny ok ne in. Omiyo an buoga kabisa nikech e nyinge moko miluongo gin jogo ma wang'eyo, wasewuotho kodgi e youth development processes, trainings, workshops, kata as a migawo matiyogo County Governance Watch ahead of 2017 gi 2022 elections ne wan gi gima iluongo ni Aspirants Academy ma waluongo jogo machung', watiegogi, wapuonjogi, wakonyogi. Jomoko miluongo nyingegi kanyo ne nitiere e Aspirants Academy. Koro samoro nyalo bedo ni wabende ok wapuonjgi e yo makare, kose to ang'o momiyo jomoko ma wapuonjo kata mabiro mondo gibed gitim training nikech kaka Mheshimiwa Beatrice Elachi waseluonge ding'eny mondo obi as a living example for women leadership. Ng'ato koyier e bunge kacha, ere kaka odhi navigate, obed county assembly kata obed national assembly, ere point of knowledge moro minyalo nyisogi to nyisogi maber. Gimomiyo an amor gi Mheshimiwa Beatrice Elachi, kata obedo ni kobedo ni pod en mbele kaka odhino, but ka in ng'atno mogwel kata mowal gi political party mondo i represent special interest group, waluongo gi ni minority groups, kaka youth, jogo manigi ng'ol mopogore opogore, joma mine. Gi joma mine, ang'ono momiyo ok idwa kawo opportunity no mar mondo ibende you shine, mondo ing'e ni an koyiera kata ogwela kaka jaod bura, mondo ang'e ni an gi opportunity mar mondo anyalo tiyo gi seat makoro omiya ni, mondo kinyne kata kwadhi the next time to mar mondo koro yiera gi jopiny. Kech kaka itiyo sani bro determine kata bro nyiso kidhi yieri kata ok dhi yieri, to bende bro nyiso political party bende ka gidhi nominate kata gidhi gweli kendo kata gidhi kiri oko. Omiyo samoro ok apar ni en gima timore maber ka jood bura, especially jogo ma rowere, obet e od bura kacha gichamo pesa nono, contributions malong'o, gigo machando jopiny, kaka sani wan gi issues mag unemployment. Ang'ono momiyo mbunge kata oyieri kata ogweli to in mbunge motelo ne yudhe, dak ikaw opportunity no mondo ikete kata mana sheria kata ikel bill? Nikech wan gi sheria manokel gi Mheshimiwa Senator Sakaja ma sani en governor ma Nairobi, the National Employment Bill manokelo ka en senator e senate kacha, to king'iyo successes mar bill no be onge, nikech kaluwore gi report manogol wik mokalo mar jo Kenya National Bureau of Statistics, 2.79 million youth unemployed. To king'iyo jogo ma mawuok e institutions of higher learning every year okalo kata namba mar yudhe ma onge gi tich Kenya kae. To ang'ono momiyo mheshimiwa mbunge moyier miluongo aluonga ni mheshimiwa malong'o, ang'o momiyo ok onyal tiyo gi tekoneno mondo okaw thuolo odhi e bunge kacha mondo olos sheria ma kata ka ok wabi par gi gimoro amora kaka nene in mheshimiwa mar joyudhe, kata mana mar jo modak gi ng'ol mopogore opogore, kata mar mine? Sani wan gi a very important issue miluongo ni affirmative action, I mean two thirds gender rule, machandowa Kenya ka kabisa. To in mheshimiwa mobedo nominated mogwel e weche mag mine, ang'ono momiyo wachno ok nyal chando chunyi? Ang'o momiyo wachno ok nyal miyi encourage gi encouragement gi teko kendo gi chir mar mondo idhi ikaw wachno mondo iket e bunge kacha, mondo ilos gi research team mari, gimiyi nyaka kaka jo Uganda time? Nikech Uganda kucha to nitiere mine mang'eny moyier kata mowal mochung' gin jotelo e migepe mopogore opogore. Kidhi kata mana piny mar Rwanda malo kae gi Burundi, mine ema nitiere at the front seat. Ang'ono momiyo nominated MP kata mogwel gi party mochung' ne mine ok nyal kawo thuolo mondo oti gi research team mare mondo olos godo document malong'o, aeto bang'e odhi e bunge kacha mondo okaw thuolono mondo wabe wane gima onyalo timo? Aparo ni duokowa kuma wa ae, koso ng'eyo samoro nyalo bedo gi weche mag courage. To dang' obed chir nadi to in inena mbunge ma Jumapil to waneno ka in emigo koko kuonde kama in ema habari kilando to in ema imi frontline. Aparo ni koro kata for us ma bende timo leadership ne joma chalo kamagi, aparo ni gin points of lessons. Watemo ng'iyo ni to ere kaka wanyalo adopt. other different skills kata schemes of capacity development mondo wakonygi. Mondo omed tiego jood bura ma kama. Nyakoro Mogi Jwang' senators go bende oting'o kacha ero Chimera Mwinzagu mano nominated mano mar UDA, nitiere Ezena Lematian nyako pod tin mano nominated mano mar ODM osewuok kanyo nyadi 21. Wacho kanyo Karen Nyamu nominated mano e county ma Nairobi ka mano osetime kata 17 kende. Ber ber senators mosetimo matin osewuoyo, jood bura mosetimo matin osetimo nono, nono, zero, hakuna mano mano ka gintiere kar kanyo. Kato bende kirango gi kaka duond buchego bende osebedo kacha ka tiyo kacha ka gintiere e od burano bende mar Senate, gisebedo kacha ka giloso e yo machalo nade ka koro wacho kata ni ero kuom ranyisi jogo mantiere e Senate, senators osebedo kacha ka iwacho ni average gisebedo kacha ka giwuoyo nyadi 41 mano kirango gigi duto e kinde ma gintie. Kaka wacho mana mana senate achiel kende ema oseloso matin ne nyadipar mano ka entiere e od burano mano mar Senate ka giduto ma osebedo kacha ka gintiere e plenary kata e romo kacha kuma oganda mathoth nitiere oseloso mokawo mohewo nyadi 50. Mano kacha duond bura mar ODM otelo kacha kod atamalo 42, UDA luwogi kod atamalo 36 ka Jubilee nitie kacha kod atamalo 7, Wiper 5 kod NRA ma bende nitiere kar kacha nikech ero nitiere ja senator ma Busia Okiya Omtata. Jogo duto ma gintie kanya kura Moge Jwang' en mar neno ni kinde mantie ni gigi onego bed ni irango gi e yo mane. Kamachielo madano warangi, Kevin Osido, jood bura nitie kar ka, tich monego bed ni gitimo, twak monego bed ni gibedo godo e od bura e kinde ni mago dweche 11, gik mathoth osebedo katimore pacho ka. Osebed kata kod nek ma Shakahola, pek mar ngima, nok mar arita kwe. Iwacho kacha ni teko mar sitima osebedo ka idho, nok mar koth e kinde moko mokadho nitiere oro mano mana ka sirkal bende nochako, nitiere rocho ratich oganda, nitie weche gi mag Hustler Fund, nitiere manyo telo kata jotelo kata government appointments, yiero jotelo mopogore opogore, ywak mosebedo kacha ka ng'ur gi nitiere kacha, rocho ratich oganda, mental health, weche mag lokruok mag kor lwasi, gigi thoth. Bende iparo ni gin gik moko ma jood bura bende osemiyo pek monego bed ni waneno kata kaka waneno kacha e pinje maoko, kineno kacha ka gintiere kacha e od bura ma pinyno ma Ingereza ka nitiere lokruok mar kor lwasi, heat waves ochopo, ji penjore ni ere kaka wanyalo loko gik ma kama, kata kamano kapod gikete tenge nimar gik mopogore opogore pod timore e alwora margi. Gigi bende jopiny winjo ni jood bura bende loso e motegno koso gin girito mana gik migoyo ombulu to ero nosewach ero kamano ni ero od bura dibed ni en mana voting machine mana mag kalo chike mopogore opogore. Gik ma jo Kenya dwaro e kindegi bende gisemulogi e yo makare kaka inyalo rangogi? Ok apar ni jood bura osemulo weche machando jo Kenya e yo makare kaluwore gi kaka gik moko dhi. To nikech king'iyo mokwongo weche mag pek mag ngima, cost of living, onge gimomiyo nyalo bedo ni wan gi sheria kata wan gi chik ma wabunge ema goye kura. To king'iyo atamalo mar kaka chikego hinyo jo Kenya to ni malo moloyo benefits kata ber ma jo Kenya kata ma jopiny nyalo yudo e chikego. Ni nyaka japiny dhi mana e court mar mondo court kata obedo ni mano en ratiro mar chik nikech judiciary en kama ng'ato ka oparo ni nitie kaka ng'ato gimoro hinye to nyalo dhi kacha mondo seek justice. But ka wantiere gi parliament kata bunge marwa kaluwore gi tije ma katiba marwa ma Kenya omiyo jobunge mondo oti, ok ochuno ni japiny nyaka dhi e court. Bunge nigi thuolo mar timo oversight kod accountability. Ging'iyo ni sirikal tiyo nang'o to chike ma waloso kaka od bura bende gin chike makonyo siro ber ma sirikal onego bed ni timo ne jopiny. Omiyo kaluwore gi weche mopogore opogore kaka ma iseluongogo kata mana weche mag climate change, mag lokruok mar lwasi, wan gi conferences matimore pile pile, matimore pile pile Kenya ka. Kata sani sama walose ni apa ni wik mabiro ni bende wadhi bedo gi Africa Climate Change Conference. To king'iyo chike miloso, Cleophas, mondo osir weche ma jopiny losegi, to kine ka jopiny ka, ka jood bura loso buche kata giloso chike ma, mabeyo moripo bed ni siro gigo ma ja Kenya winjo. Kwa mfano, ang'ono momiyo Mheshimiwa Rais nyalo wacho ni wan gi dream mar pidho yiende bilion 15 by 2030. 2030 en mana 7 years to come. To at the same time, owacho ni okay, koro nitiere yiende moko ma bende opidh kuonde moko minyalo ng'ad. Koro ji ipidhogi ting'adogi. To jabunge oling' aling'a. Ni ok onyal dhi e od bunge e od bura e od bura kacha e bunge mondo openj gimomiyo nikech wabunge bende nigi question time ma ng'enyne itimo through minority leaders. To sani bende giseloko chik ma is unconstitutional. Giloko standing orders ni koro mawaziri bende giseluongo ginyalo dhi e bunge kacha mondo oduok penjo kata mondo openj penjo. To ni mbunge ok nyal kawo thuolono mondo openj jatelo waziri mochung' ne weche mag environment mondo openj ni to ang'ono momiyo wapidho yiende to ng'adogi. Miwa uru rationale kata logic mane matimore ka. Kata obedo ni nyalo bedo ni Mheshimiwa Rais ne nitiere gi reasons moko kata gi tiende momiyo owacho kamano. But jabunge dware ni mondo okaw thuolono mondo openj godo gimomiyo weche machalo kamano timore. King'iyo weche mag insecurity, Kenya te sani aparo ni is quite insecure kendo kata mana king'iyo weche mag maandamano, nyocha wan gi maandamano kaendi ma kuonde mopogore opogore e pinywa ma Kenya ka, especially Luo Nyanza kata Nyanza was heavily affected. Ma king'iyo jogo mane oneg gi polise, jogo mane ne ohiny gi weche mag polise, ng'eny gi gin agina jogo ma a Nyanza gi kuonde mopogore opogore, but particularly Luo Nyanza. Ang'ono momiyo mbunge ok nyal kawo thuolono obed mbunge ma kia Meru, obed mbunge ma Tana River, obed mbunge ma kumoro amora mondo openj sirikal ang'ono momiyo polis tiyo gi live bullets. Ere ikruok ma sirikal through Ministry of Health oikore godo mar mondo gikony godo ngima mar jogo mitere e siptandegi mondo kik giwit ngimagi. Omiyo an aparo ni weche miwachogo te Cleophas gin weche mamiyo jabunge thuolo maber mar mondo oikre mondo oket godo twak e bunge. But gimomiyo awacho ni pok gitimo maber en nikech ng'enyne gin gik ma japiny ema dhi e court mondo openj penjo as opposed to jabunge kakawo thuolone mar tich moyiere godo mondo oti godo e bunge kacha mondo openj godo penjo kata mar mondo kech as committees for example gibe ginyalo dhi mondo gi ba kendo mondo gi visit kuonde mopogore opogore ma gigi timore. Ae bang'e nitiere gimiluongo ni parliamentary committee report mikelo e plenary kae. Ang'ono momiyo sama okel report mar gik machalo kamagi, jabunge ok dwa ni mondo okel twak malong'o e gik machalo kamagi. But wasewacho ni be ng'eny gi samoro gionge e bunge kacha, koro quorum hitches bende samoro hinyogi. Kamano. Aya, erokamano Kevin Osedo. Wadhi nyime, ang'e ni ang' wayudo thuolo mag yudo ote. Kaduogo to ang'imiya wach mari mogik bende ka wantie gokinyi ma kawuono. Ote donjo kar ka ahinya. Wayudo ane ote 1 2 3 mago madonjo kacha e mbui marwa mano mar Facebook. Lea Kinyi wacho ni Elisha Odhiambo mano game nyaka ne dhi. Bende wacho kanyo ni omanyo mana miradi. Aya, erokamano ahinya. Honorable Ogola Ng'ongo wacho kanyo ni wacho ni mara bende nochunwa godo Suba South ka bende gimosetimo ka ok ane. Wayudo ni ote moko madonjo kar ka. Ka wanyalo kanyo achiel kachiel. Ongwen Elias wacho ni Cleophas Oluoch an mara to Mondege nyaka ne gone kura. Mano tarik 10. Mano tarik 9 koso maruno go bang'e. Tarik 10 dwe mar 8 higa mar 2022 pok aneno gimosetimo manyalo wacho. Owacho ni an jasiasa ma Kenya kae ojoga gi miriambo kod propaganda ka liech to tich ka puoyo. Sani koro mae tam mare mar 2 mar jood bura mara to kata nene mapok wanene. Ongwena in mapok inene koso ji te pok onene kacha. Konu ane kanyo. Aya wadhi ane nyime. Ote mantiere kar kanyo Kevin mano maka Erenga wacho ni Dr. Lilian Gogo Rangwe constituency osetiyo mokalo nyaka ne higa achiel. Wacho ni miyo no chwado tich maratari nikech chunye bende ler. Wacho ni Lady Tosha oketo Rangwe ma kata ka ichung' Mbita to ineno Rangwe tiya tiya mama. Erokamano Kevin kuom ote mari. Dan Omondi Nyando MP wuotho mana gi Raila giwuoyo e redio gima osetimo onge. Haya, jood bura oti. Pod ibo gol report ma kamagi kinde ma gibiro. Agena duogo yudo wach mari mogik e bwo dakika achiel. Kevin Osido. Vitalis Ochieng wacho kama. An mara akia, akia kata ni gintie. Ero, ni gitiye. Aya, ni gitiye siasa manono ema tinde awinjo kogoyo. Pod warito gik ma ne gik manodhi kwayo Karuto. Aya, erokamano. Ote machielo, nyathi Afilo wacho ni Ibrahim Oyu wacho ni Bomoa wacho ni osetiyo mano mar hatari kendo to kendo pod otiyo atiya. Awinjo ka piny wacho ni en e gavana manyien. Mano kaunti mane? Konwa ne Ibrahim Oyu Bomoa ni mano nyinge mar pakruok e Facebook kacha koso Laura Okinda. Mogik wacho ka ni an mara naneno lastly kobiro goyo campaign bas. Hope to meet him again in the next election, inshallah. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka. Kevin Osedo weche thoth ahinya ka. Wach mari mogik en mane? Wach mara mogik en ni kaka jopiny osekelo neno margi, wabunge oripo ng'e ni gimomiyo en e bunge kacha en mar mondo o represent jopiny. Take every available opportunity. Samoro amora minyalo yudo e bunge kacha, please, to nikech sani wan gi bunge ma itimo atima live e TV. Hakikisha ni gigo ma jopiny dwa ni mondo iketnegi, ketnegi. Penjo ma jopiny nitiere godo nikech katiba omiye thuolo mar Article 11 and Article 98, 88, 89 nyaka 98. Penjo ma japiny moro amora nyalo bedogo, wabunge ema dware ni mondo openjnegi penjogi. An adwa kwayogi ni mondo jogo manigi rem e weche ma kaluwore gi tich maru kaka wabunge, biuru irwa County Governance Watch, ka watudore gi Center for Parliamentary Studies and Training kata Kenya School of Government bende watiyo godo mar mondo ubed gi thuolo mar mondo wakonyu e jiwo pachu, e tiegou mondo ibed an active, abrasive debater in the house. Mano e gima anyalo wacho. Agoni erokamano Kevin Osedo kuom thuolo ma twak kod okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' en mor marwa pile ka pile kwakelo ni twak ma kama mayawo chunyi kaachiel koda ka pachi mondo mi ibed kod ng'eyo gigo matimore e alwora mari. Kawuono ne wanono tich mar jood bura. Kapok otiyo penj ane koduogo kacha, ang'e ni weekend giduogo, nitiere rambe mag nyithi skul sani madok madonjo e mbalariany, gida wuok kacha gidhi kuonde mopogore opogore. Nyalo bedo ni gikelo kony, to kony ma gikelo kindego ok ida penjo gi penjo matek nikech idich gi kony ma idhi bedo kiyudo sano. Yude thuolo mondo mi penj gi penjo moko matek ni bende gibedo kacha gi tich ma gitimo e od bura. Sa osekalo dakika 20 tok sa 2 mar okinyi mane makelo e giko. Natai e chenro ma kawuono kendo erokamano kuom bedo kodwa. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar Mokio nyaka Sango. Aduogo ka kod Mr. Kech Kech, mano Mr. Banko Tuch. Vicmas Luodola entiere kar kae. Kik idhi mabor, mane chenro mar ng'e jothumbewa e chenro mar Rupiny. Ikete mana e Ramogi TV. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako. Iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, kaachiel kod timo bero ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bayi. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu, fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine. Mine nyalo. Kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako. Gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa aboro odiochieng' nyaka saa apar odhiambo. Mane Ramogi TV. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owachono biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moked gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa achiel gi dakika 45 otieno, mana e Ramogi TV. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyakoro mugeji wangu chopo sama koro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote ka ineno ka thoth nyikoro Mugajwang' omor ahinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakach. Luonga ni Kolo Kolo instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Mushene dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Mbona wewe wanamgwenya sisi? Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa achiel gi dakika 45 otieno. Nyakwara Ramogi machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Luonga ni Kolo Kolo instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakwara Mugejo wawacho ni kete mana ka. Ramogi Night tich abich ka tich abich saa ang'wen otieno. Catch, catch. Kawuono an gi simbi adek and I don't need to rob Peter to pay Paul. And sana push things kadhako manyuol. That's the only reason momiyo kabo secho. Nyakwar Obiero pindwa. Nyakwar Siprosa ndinya. Ibiro yie. Luodola bende ipenjo. Wadhi. An gi simba adek luodola mane maywak. Sara Obama gocho, Lupita Nyong'o gocho, Susan Owiyo gocho. The same my face is handsome. I wish I had my own jet. I got a lot of light skin, cause my suit is decent and my visa's recent. Omera, when I'm not in Kenya, maybe in Colombia. I keep Nyalego in prayer. Odwaro shopping Paris. I keep Obiero in prayer. Onega nyiew nice house. Onega robe nice suit. Omera koki nyal invest. Omera you go die broke. Omera koki nyal invest. Omera ibo thoka guok. And my God is watching. This year I'm flossing. And my God is watching. This year I'm Mwanda. Nyakwaro biera njejni. Nyakwaro biera kithni. Nyakwaro biera ndilo njugu while I'm catching next flight. Nyakwaro biera njejni. Nyakwaro biera kithni. Nyakwaro biera ndilo njugu while I'm catching next flight. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Adwaro goro goro pa oduma. Adwaro goro goro pa oganda. Adwaro goro goro pa bel. Adwaro goro goro pa njugu. Adwaro goro goro pa manyiwa. Luo dola yawa to laka pok arudho. Luo dola yawa to wang'a pok aluoko. Luo dola yawa to nyombo pok anyombo. Odwaro goro goro pa oduma. Odwaro goro goro pa oganda. Odwaro goro goro pa bel. Odwaro goro goro pa njugu. Odwaro goro goro pa manyiwa. Luo dola yawa to laka pok arudho. Luo dola yawa to laka pok arudho. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. It's funny how they love me now, thuolo donjeko. It's funny how they love me now, ajogo madhusum. It's funny how they love me now, manyuro mako ich. It's funny how they love me now, to nyaka nyiche banko tuch. Luo dola, anyuola pako. Luo dola, to nyiri mielo. Luo dola, to ndiegi kweyo. Luo dola, to nyaka pudhe bende mielo. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Opuk jakinda selfie selfie. Bush ko ilanyang. Kuom jogo eko mane thuolo nang'o lewgi to yie ochamo itgi. I'm very sorry. Manya kwaro biero pindua. Alafu imoso na dis pesa nyar Colombia. Ichaki imoso na nyagero light skin. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma iPhone. Angi Simba dek luo dola mane ma Samsung. Der gocho na luo dola mane ma BlackBerry. Maro gocho na luo dola mane ma iPhone. Kanyo, achaka tue. Catch, catch. Malo Mr. Catch Catch. Mr. Luo Dola, Vicmas Luo Dola ni kanyo kora Ramogi Jwang'. Mana kaka iwinje kar kae, chenro pod wantiere go kar ka achiel kachiel wayude. Iwacho ni ko kingima kendo ikethni kendo pod intiere mana kar ka. Kawuono ne wasingo ni wakelo ni jongolo maponono bende iwacho ni higni mokadho isebedo kacha kiwinje sani pod entiere pod wan kode kae Ramogi TV. Wami mana thuolo mondo mi ing'e kendo iyud thuolo mar twak kode achiel kachiel. Kawuono en mor mar donjo kod Ramogi Jwang' e chenro mar ng'e jothumbewa ka wago mbaka kae kod achiel kuom yawuot onagi ma bende goyo thum. Iwinjo kanyo en thumno bende ma koro ogoyo e pinje mopogore opogore. En owacho ni kok ineno Nairobi ka to entiere e pinje maoko. Kawuono antiere ka gi Vicmas Luo Dola. Aorona nyingi mar opande ang' okonwa okinyi ma kawuono. Machiegni Ramogi TV. Inade? Machiegni ahinya. Kaw akawa thuolo ni mondo mi imose oganda Luo okinyi ma kawuono, jogo mantiere e dala. Ikoni akona ni kawuono in e Ramogi TV chenro mar penj. Donge. Wadhi chako kamae. I want to dance wuod Nyalego. What you want? Amadho konga wuod Nyalego. Did you pay? First of all, an Jaluo. My house must be big. My car must be big. And my wife must be wow. An iluonga ni Victor Ochieng Ondeye. An wuod Rose Anyango Ondeye. Manyar Alego Tatien. Motedo Seme Kolunje. Hey, nyakoro jogi winjo kanyo ni ero koro. Ka in ka in ka in jaluo, ka in jaluo to koro bende nyaka itim nade? Nyaka ing'e mane wife mari kata jaodi be koro nyaka bed abeda wow. Ah, jakoro mo jogi en mor marwa wantiere okinyi ma kawuono ka kod Vic Masuluro. Koro damiyowa kapela mopogore opogore. Ang'e ni diere ka ang' ukonowa kacha mar Banko Tuch kinde mabiro kata kamano machiegni. Erokamano. Victor, Yes. mano kaka koro joka jo Kolunje ong'eyi kamano. Ja Amerka ong'eya ni Victor, jo Kolunje ong'eya ni Ochieng. Ochieng. Nyakwar Obiero Pindwa. Ah, ma nyakwar Obiero Pindwa. Ma wuod Seme, Seme Magwar, Seme Kolunje. Ah, ber, joseme duto un inside. Okinyi ma kawuono wantiere kodi ka. Erokamano. Victor, kora mana nying thum, Vic Masulu Dola, Yes. owuok kar kanyo. Mano e penjo maduong' ahinya mantiere kar ka. To kata kapok wachako penjo no. Yes. Victor, Vicmas Luo Dola. Yes. Nochako thum mare higa mane? Nikech wang'e ni thum maduong' manowuok kacha en higni abiriyo mokadho. Mano kirango kacha weche mag Banko Tuch. Mane timo kendi kaeto bang'e oduogo bedo remix kacha kod Octopizzo. Sigani matin mana e safar mari mar wer. Sigana matin onyuola e dala miluongo ni Seme Kolunje. Joma ng'eny ong'eyo ni Seme Magwar. Asomo e skul matimo maber kabisa e Kisumu Rural iluongo ni Kamagori Primary School. To nan gi jopuonje mabeyo ahinya, achiel kuom gi en Stella Rateng, Mary Rateng, Harrison Osimbo, Chieng' Obiayo, gi jok ma kamago eko. Atieko klas 8, adonjo mathwis Archbishop Okoth Miranga. Shout out to principal niluongo ni Osodo. Kanyo ero, bang'e kanyo fast forward 2006 agolo thumba mokwongo iluongo ni Jiadhari na Ukimwi. Kane dala mar Kisumo, studio iluongo ni Chukwa Records, Thomas Milongo. Chukwa Records, Chukwa Records ne en moro mane umbe ne lach ahinya e kinde nikech higa noyudo ka nitiere kaunti ma Kisumu kar kanyo. Iwacho ni ne en Jiadhari na Ukimwi. Na Ukimwi. Nyabedo ni mage moko mane perform e kinde ma ji nitie sports ground Kisumu, ka ji nie World AIDS Day gi gik ma kamago. Thank you. So basically To be pod ipare? To ok anyal paro lyrics. Anyal paro kora Kamano. Jiadhari na Ukimwi. So basically ne nitie gik matimre mang'eny sports ground. Maluwo kaka gigo eko iluongo nang'o AIDS Day, World AIDS Day gimoro kamano aina to ki in upcoming boyudo ka chuni ni mondo itim wende aina gi mondo omiyi platform mondo kata ki perform matin to idog e Inyise ot. talent mari Idog e oko ot gi kanyo. okofia gi t-shirt. T-shirt ma yellow. Koro kamano kaka natimo thumba mokwongo. Thumba mar ariyo niluongo ni Msanii nobedo recorded gi Madanji Perimeter kendo mane studio mar Chukwa Records. Thumba mar adek niluongo ni Burning Train. Koro between 2006 to 2012 nase record and release over 48 song. 48 songs. Mano e kinde manitiere kar kanyo. To Vic Masulu oluoko ng'ere kar ang'o ma koro iwacho kanyo ni ero. Breakthrough na nan gi thum miluongo ni Burning Train ema nomiya household name mar Kisumu, lakini Kisumu ne this ne waonge radio mane nya tugo thumbewa. Koro ne chuna ni abiro nyaka Nairobi, aidho tange abiro Nairobi atero thumbega e Royal Media Station kaka Hot 96, kaka William Tuva, nini Mambo Mseto, gi kuonde moko, you know. Koro kamano kaka najiwora kaka aneno ka gichako tugo thumba mar Burning Train, koro I was a household name in Kisumu. Koro ginene te, roadshow te ama concert ema ne biro Kisumu kapok jathum maduong' moya Nairobi o perform to ne gimiya chance mar perform. Koro aneno ni Kisumu this Kisumu nobedo na matin nikech nadwaro pursue bigger dream. Koro nochuna mondo abi aninde street Nairobi mondo amany kaka anyalo yudo thum nikech in most cases thumbe mana record gi between 2006 to 2012 over 48 songs gi. Anytime anatero ni DJ kata radio ging'isa ni thumbi ber lakini quality ni piny. Mano ni record kanye? Na record studio mopogore na a record Chukwa Records, a record Milambo Records, a record gi Orey Dave Sterling Records, a record gi ojana miluongo ni Zilas Total Vibe Records. Mago eko mana record. E kinde gi duto igolo thumbe madhi 48. Ikone ni quality ok ni kare. Kisumu bedo ni matin. Iwuok iringo ibiro buore Nairobi kar ka. Ibedo kar kanye? Nairobi ka ibira abira kidonjo. Miwa sigana koro ka in Nairobi ka. Kijana wa Kisumu. Anindo street mang'eny Nairobi kae. Even though ni ne wan gi wede Kibera, lakini ing'eni kaka nabiro Nairobi kata obedo obudho mang'eny kama mwakia ni achopo nade Nairobi. Mo embe obiro bong'e mana bang'e ni wuodi tinde en mana jathum waneno mana e TV bang' golo thum mano muoch, but all along na akwayo mana kar nindo Nairobi. Alafu gima ne kelo Nairobi ahinya ahinya nikech ka an Kisumu no na namogo omena adunga takelo. Nwadak Western, takelo Western, tamoyo. Kochopo godhiambo tatere stage, katere stage wauso. Koro nochopo kuma joluo wacho ni namolor ma samoro chief ne thagowa, imakowa nikech gidwa ni rech obed madongo. Mano nun gi chief kabisa e koso nun gi chief? Ne wan gi ai kabisa ya paro. Alafu odhi chopo kuma tek achako timo mjengo, achako timo mjengo. Mjengo be iyudo ka chopo Saturday ok chulu te, achako tero kahawa gi tong' moboki ka kamba mwalo. Ne nitiere jama moro ne en gi store mar rangi, niluonge ni wiye wil, ne en gi sound outfit maniluongo ni House of Funk. House of Funk. Ade. Kisumu. Mr. Day. Ah, Koro Ade. nwa offload rengni kwa golo e store kamano kamano kamano. Ano kotama kanyo aringa dhi Nakuru, Eldoret uso mtumri mek law. Kidogo kidogo ayudra Migori kauso njugu karanga Kimaiga, Posta kuchocho pesa kroma wacho ni an koro nyaka dhi adhi Nairobi. Koro achopo Nairobi. Nyaka ichop Nairobi. Kisumu kacha ni uso e stage koso nitiere Nauso kamane? stage, nauso stage. Gima nauso sana sana Kisumu ne en tong' gi kahawa kakamba mwalo kamano. Oi, nyakwara Moge Jwang'. En sigana mantie kar ka. Tiwacho ni ok diwatieke te okinyi makono. En mana safari mar koro osechopo buore Nairobi kar ka. Gin gik mage ma koro otimo ka e Nairobi ka mondo oyud ane breakthrough mare. Ero biro Nairobi ka gi thumbe di 48. Irekod gi tejo Kisumu wacho ni oyo ok waket gi e redio nikech quality ni piny. Koro ibiro Nairobi ka. Quality oidho nikech idonjo Nairobi koso ang'o notimore? Kabiro Nairobi, Nairobi was nan go opportunity nikech ok nanya miso shows te mane timre DC ground Kibera. Koro nayudo ni samoro nitie dimo manadak Kibera to aya Kibera daily gi ng'at mana gi jok manadak go wadhi wabiro timo mjengo Kileleshwa police station. Koro watimo kamano kamano mjengo ni be iyudo ka samoro tek chopo chieng' ngeso pesa ok wuogi. Koro achako uso pi gi soda gi biscuit Nairobi kae. Koro kar Nairobi ka be ka kanjo maki either iringi we boxi ama kanjo maki box gik mane usogo iwete. Koro wuoth ogola Nairobi kendo tera piny Wakamba iluongo ni Emali. Koro Emali nayudo ka tich ber nikech na I could make 1200 per day kama kaka profit. Koro ne chuna ni nomiya nafas mar pango ot Emali kacha chande. Koro every gima natimoga ni every weekend abiro ga Nairobi arekod ngoma. Nayudo nice quality, ayudo nafas every weekend aloro box na e ginene ei ot abiro Nairobi kaserekoda push push push. Koro gimnauso e mali kacha ne en soda, pi gi biscuit. Wadhi kama afya soda, maji, biscuit, Sprite, Krest, Tony, Fanta Orange, maji baridi hapa. Customer unataka gani? Karibu customer. Afya soda, maji, biscuits. Koro auso kamano nayudo pesa maber. Alafu gimoro timre nitiere higa mar 2012 natimo kolabo thum iluongo ni My Story gi jathum moro maduong' ahinya ya Denmark iluongo ni Wafande. Koro Wafande notuda gosiepege moko Nairobi kae iluongo ni The Bithok Bus. Bithok Bus gin band mar wazunge to giso ni nwawinjo thumi miluongo ni My Story to mit ahinya dang' iher bede band wani kaka rapa. Koro nayudo ga nafas mar uso pigiga gi sotega e mali kuchocho, lakini kabiro Nairobi perform gi wazunge gi live band nikech negi timo covers mek thumbe moti machon 1970, but ne gidwaro rap manya rap in every song anya rap. So I did well to ne gichula maber. Koro gimne bet matek ni kabiro Friday koni abook hotel a perform kodgi wanya perform Tree House ama Mudhaiga Golf Club. Koro iyudo ka watieko samoro perform saa 8 ama 9 9 kanya ayudo mtoka magola Nairobi nyaka Emali. Emali. Koro na nadhiga ni anyiewo fast food gweno alafu adhi Moi Avenue nitie Nakumatt kuchochone. Koro adhi tanyi akawo soda kanyo to nitiere ga ni kombe moko kanyo ero ma igoye ga rangi. Koro ang'iso askari diary no ni mtoka madok e mali wuok saa 12 wabede kombi ka nyaka saa 12 kamadho sota ni ang' adhi koro kamano kana survive nyaka higa mar fast forward 14 atimo thum miluongo ni Ndesna Buoyo. Ndesna Buoyo. Featuring Maka Julie, World Presence Julie. Kamano. Koro awinjo ka ji ochako wuoyo, ma nyathi mane ma nikech between 2012 to 2014 kae ne nitie mama moro miluongo ni Rech Njoge. Nokelo ga ni gima iluongo ni Ray Talk Show. Koro Ray Talk Show nokelo ga ni panelist kaka Victoria Rubadire gere, Lilian Mule gere, Ian Mugoya gipuonjowa kaka jathum onego brand, kaka onego bed ni iwuoyo nikech before that wiya ne tek kabisa. Naneno ka anyatero thum e radio, tawinjo ka thumbe maricho emigoyo, taneno ka thuma ma an aparo ni thuma maber nok go. Koro a create Facebook account kaka 12 gi nyinge mopogore, koro ashambulia presenter ama DJ, ang'o mitugo nying thumbe marach to an gi thum maber to ok inyal tugo. Koro kaka nachako attend Ray Talk ni, ne gipuonjo maber. By the time agolo thumba miluongo ni pesa, gimomiya deyo tai en ang'o? Pesa. Gimomiya gwetho gita en ang'o? Pesa. To gimomiya muocho ngoma en ang'o? Pesa. En ang'o yawa? En ang'o? Pesa. To ji chako achaka ng'we ni mar nyathi mare ni, oparo no mabor, oparo no jothumbe kaka Poxy Pressure, Kimosh, gimoko aina go. Nyakoro Ramogi Jwang' en sigana mantiere kar ka. Ang'e ni sigana mar Vic Masuludo lemo romo da winjo. Mana ok obet abeta mos. Koro sani ok wakola ne police, kosida miyowa acapella mar call police mondi, kaeto bang'e kanyo koro DJ nitie kar kacha. Koro kanyo ogoye mana freestyle kanyo ka gidhi adhiya kode nyaka giko kanyo. Ng'ama otho idwoka ni call police. Call police. Aya, koro ero chakwa kendo mondo kwak. Call police. Ng'ama onyuol. Call police. Police omaki. Call police. A thief or thief. Call police. I want to dance wuod Nyalego, what you want? Call police. Amadho konga wuod Nyalego, did you pay? Call police. First of all, I'm Jaluo. My house must be big. My car must be big. And my wife must be wild. Cause my suit is decent and my visa's recent. Omera, when I'm not in Ng'amotho, call police. Ng'amonyuol, call police. Thief or thief, call police. Police omaki, call police. Ng'amotho, call police. Ng'amonyuol, call police. Thief or thief, call police. Police omaki, call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, oh yeah. I want to dance, wuod Nyalego, what you want? Amadho konga wuod Nyalego, did you pay? First of all, I'm Jaluo. My house must be big, my car must be big, and my wife must be wow. Do you like how I sound? Pesa otas, you can't spoil my vibe. Nyiri konena over it work. Tall boy, sweet colon. Ndeka dhi London. Next week Lebanon. Ka in gi wach call police. Ng'amotho call police. Ng'amonyuol call police. Thief or thief call police. Police omaki call police. Ng'amotho call police. Ng'amonyuol call police. Thief or thief call police. Police omaki call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, oh yeah, call police. Oh yeah, call police. Oh yeah, oh yeah. Ka ng'ato tuomo gachi, to dhako jaro giri, to ng'ato chamo chiegi, to ng'ato puko kongi, to ng'ato puro puothi, to ng'ato repo nyari, alafu chinjo dheri, to chapo repo diendi. Call police, one time call police, call police, two time call police, jo 1, jo 2, jo 3, call police, jo 4, jo 5, jo 6, call police, jo 1, jo 2, jo 3, call police, jo 4, jo 5, jo 6, call police. Ng'amotho, call police. Ng'amonyuol, call police. Thief or thief, call police. Police omaki. Oya, call police. Oya, oya, call police. Oya, call police. Oya, oya. Call police. Call police. Call police. Jokora Bokajwang. Wendegi ogolo kanye. Indiko wendegi koso? Nyasaye Indiko gi kende koso ibet piny tileko tineno gi e fweny? I think Nyasaye nogwedha nikech kane babwa ne en jaus cassette e stage kacha mar Kisumu kacha chande nyinge ne Mathayo. Mama na ne were school primary. So aparo ni en mana en, it's a long bloodline. En mana e remo. En e remo. Koro samoro ibedo ga piny tipare ti iwacho awacha ni aya we koro andik ma adhigo. Exactly. Aya nyakoro ma jwang' kama intie kacha yudo e machalo. Sigana ni pod odhigo nyime ni marwa da ng'eyo matut kotenore kode ni bang' higa mar 2014 2016 ne nodhi kanye kendo koganda moko ang' penj kacha penjo mathoth ahinya ma gin go kacha e mbui. Kata kamano we akal e ote moko ariyo adek mago mantiere kar kae. Quinta Otieno wacho kamae, owacho ni tuko wote salamu ochopne Vicmas Luodola mantiere kae kod Leslie mano ma Nyamira Girls, Selina, Diana, Judy, Davin, mago duto mag Ndiru Mixed Secondary School mantiere e Seme. Joseme ni kodu ka. Aya, wako locked. Aya, nyakwara Moga kama gidhi nyime kar ka nitie Wycliffe Ogutu wacho kanyo ni an kodu nyaka giko, an Gikomba kae kendo aluwo chenro. Jaki Nyar Modi, ei, bang' kotuchi yaye, irite. Irite, ang' iwache go kara ka. Aya, Prince Oscar wacho ni Luo Prince never disappoint wan e chenro achiel kachiel. Wuod Nyanyawara ni kodwa kachiel kachiel. Bende owacho ni mano Martin Okinyo owacho ni en e chenro kendo luwo twak bende achiel kachiel. Kamoro amora ma intiere konwa ni yudowa e yo machalo nade, to wakoni mana matut ma bende tucho kar kae. Wadani waringa ringa mana kaka ne wacho ni en fast forward wachopo ane higa mar 2016. 2016 ka safar mari mar thum nokawo tan machalo nade? Koro 2015 agolo Banko Tuch, pod an e Mali dwe mokwongo kanyo ero. Fast forward Banko Tuch chako timo maber. Atimo ne video chako timo maber, but gima ne chan ne pok obedo e mainstream media. Koro mainstream media ka aneno ka ji ochako wacho wach Banko Tuch, lakini gikia ni nitiere jathum miluongo ni Vicmas Luodola mobiro gi wach mar Banko Tuch no. Koro gima natimo ka nachako print t-shirt, andiko Banko Tuch mbele ka to toka ka andiko Vicmas Luodola. Koro every Friday abiro Nairobi e clubs te gi ka print lewni moingo kata 100 gi CD. Koro a supply ne DJs e club, DJs club. Koro fast forward achako manyo team manatiyogo wacho ni Vicmas sani onge ng'at jok mawero thumbe mek dholuo gi tim thum mar Kiswahili. Tan an e pacha nawacho ni thumni pok otimo maber nikech pok otimo marketing maber. Koro fast forward na timo atimo collabo gi Wuod Ohanga giluonge ni Octopizo Nairobi kae. Kwa dala uluonge nani? Dala en Wuod Ohanga. Kamano. Fast forward April 2016 Banko Tuch omuoch to kamano aka nakwanyo pikna. Kamano kaka ne kwanye nyakwara Moga Jwang' ipenjore ni Banko Tuch. Paro ga ni Banko Tuch en thumba mokwongo, but Banko Tuch en thumba mar namba 49. Ka koro sani mano pradi? 49. 49. 2016. Yes. Mano bang' ka nisewuok gi moko 48 Kisumu, kibiro go Nairobi, Banko Tuch odonjo e wiye ka. Nyakwara Moga Jwang' inyalo dar gi thumbi moko, ibi Nairobi dipo ka nyota mari nitiere mana kar kae. Sani aparo ni Kisumu production oidho, but nitie jothumbe matimo maber ma who are best in Kisumu. Koro aparo ni nafas mar keto thumbegi e yamo nationally ma pod chendo matin. Mano kama gintiere kar kacha. Koro wan gi thumbe kidienje ariyo mane mbui mari. Mano kirango kacha weche gi mag ahinya weno mano mar Banko Tuch. Ang'e ni jopiny kwaye sani, akia ang' watiek kode koso nitie moro ma ang' watiek go sani ka wan gi thuolo mar winje. Nitie remix mano migo kod Wuod Ohanga koso ma igo kendi. Mano ema waketo ane sani ka. Wanyakawo remix no. Koso nya kawo mane sani ka waringo? Producer dwaro A mane. producer mane ma in go? In kodgi te. Aya, kore koro miwa mano ma en go gi wuod Ohanga kacha. Otere forward e verse na. Eh, tere koro ang' itere mana ng'wech nyaka kanyo en diere kumoro kanyo kama gineno kochako wuoyo kochopo kar kanya ka koro ang' wayude kanyo ka koro were. Aya, wanya yude koro achiel kachiel koro ka wachako kode kanyo ang'e ni ang' wadhi ane thuolo kanyo ka wanene kanyo osechako en mana e background kacha ang'e ni ang' wayude kanyo kinde mabiro mondo mi ang' wawinj ane mathoth ang'e ni wada yudo mana kama Vicmas Ludola owero mondo mi ang' wayude kanyo achiel kachiel. Aya, mano kaka wadanene kar kanyo achiel kachiel mano kama ne ower kanyo ka nitiere kod mano Octopizo. Boro bambo tuch Ginalando pile pile bende winja Ginalando pile pile bende winja Nang'o bambo tuch Jawada bambo tuch ah bambo tuch Wenyalego bambo tuch Alando pile pile bendu winja Ey, mini papa uliza winja All black everything, giluonga ninja Money over everything, jaber bay winja Ey, na squeeze ni king ya bank manager niuliza Mr. Hanga toka uono to Idwaradi, ey, alufa bitch ango Alufa par ango, million achiel kanyo Ochola mok sanyo Onge bana, onge bana, adwa pesa bana, adwa pesa. Na angisi nao peso tas nigga. Peso tas nigga. Okanyal sai bana, okanyal sai bana, adwa pesa bana, ng'atime bana. Milion achiel Adwa pesa, ati pesa iketo Chase Bank. Omera adwa pesa bana. Na marapa wamevaa yellow hapo back sijuambiwa naangalie gari juu siku hizi wamekuwa kanjosi give a fuck man nimekuwa vajo rap kwa dam man neja toka pacho ngeli ni ya o Octopizo Obama na pia sijasahau Lumumba pato na wanda siku hizi nikipanda stage na chaga favorite rap hapo na mkono kwa kichwa na anawika mayo. Ginalando pile pile bende winja Ginalando pile pile bende winja Nang'o bambo tuch Jawada bambo tuch ah bambo tuch Wenyaboro bambo tuch Ginalando pile pile bende winja Ginalando pile pile bende winja Nang'o bambo tuch Jawada bambo tuch ah bambo tuch Wenyalego bambo tuch Nyathi otenga notenga ni bendo nyuol gipenjo notengo kalo yanu dwa na chama lot. Don't you ever let go what you worked for. E giri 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 kata guoko sin. Jomoko nouko taya, jomoko ni tomboya, jomoko na chiemo neko kara kora werna. An adwaro mana pesa bang'e to airport kalal to Tokyo, Bangkok to Thailand, wariwe gi Switzerland. Nyakwaro gilo ka pesa alego nyang'o makanyo luwo dola bambo tuch. Ah, nyakwaro biero bambo tuch. Nang'o nyathi otenga notenga ni bedo nyuol gipenjo notengo kalo yano dwa na chama lot. Don't you ever let go what you worked for. E giri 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 kata guoko sin. Ai Inalando pile pile bende winja Inalando pile pile bende winja Nang'o bambo tuch Jawada bambo tuch ah bambo tuch Wenyaboro bambo tuch Inalando pile pile bende winja Inalando pile pile bende winja Nang'o bambo tuch Jawada bambo tuch ah bambo tuch Wenyalego bambo tuch I'ma throw West Coast up Cause I feel like Tupac all eyes on me And I feel like Shakur Nang'o, I'ma throw West Coast up Cause I feel like Tupac Nang'o, all eyes on me And I feel like Shakur Yeah Kineno light skin to mano pesa Okineno dry skin mano nyang Sana dab nyako tanda Adab nyake mesa Sana dab nyake church Omera dab e airport Bro iye Yae Nyakwar nyawawa MC Tol. Ah, nyakwar Ramogi Ajwang' iwinjo ni sani odab nyaka airport. Wayo sani dab ero nyakwar Ramogi Ajwang' ka intiere kar kanyo ni en kama nitie kar kanyo gik mathoth ahinya notimore kendo wacho ni mano achiel kuom wendege to mano ok thumbe mokwongo mano ka intiere industry ma intiere kar ka sani. Vicmas, nitie gik mathoth ahinya mosebedo kacha ka timore kendo nitiere ote madonjo kar ka akale otego bang'e ka watieko. Nitie johera maneno ka ni seme mooro nyaka ote Max mane yudo. Ang' warangi kendo wacho mano ni mano adier gima iwacho kar ka mano kama twak nitiere. Sani nitie oganda mathoth. Ang'e maber ni ang' wayudo ne thuolo kanyo mar winjo thum machielo mang' biro kar kacha. Kata kamano, kama intiere sani. Itimo tich matek Yes. ka imanyo kaka wendegi nyalo wuok oko mondo oganda owinji. Yes. Kiwuok Kisumu ibiro Nairobi, idhi Machakos, Sani an Manchester United. sani in Manchester United. Yes. Ma- Kocha ipako bol koso? Gitugo thumbe ga kocha chande. A big shout out to Global Soul Radio, a big shout out to Stevie Street. Sani gitugo ndindindi, gitugo shikamana very kiwuotho e page na mar Instagram ibro neno. Ehe. Sani Kaka ituge nyaka stadium. Kimanya loko loko ibro yude. Jo Old Trafford eke ni mawinji. Aya, jakoro moge jwang' pod wantiere kae kod Vicmas Luo Dola, wamedo mana go sigana to wawinjo thum. Iwacho ni en twak kod ngolo mana ka wantiere kar ka mondo wabed ane kod ng'eyo ni nyaka sani kama entiere ochomo kamane. Nitie ng'at ma koro nitie Kisumu kacha, Yes. openjore ni aya, an Western kacha, en Panpieri kacha, kata en Dunga, omanyo gik moko manya bedo Kata kacha en ka otimo, Nyaori. kata en Nyaori, kata Kachok. Gimake kacha ka gichomo Ondiek Estate. Wachame sweet kata marach. E gigi duto kama gintiere. Oda chako to penjore ni achak nade, kata chako to koro achung'. Ka en ng'ama ochung' e wechege mag thum, otim ang'o mondo mi ochak ochung' achung'a malo kendo motegno kendo dhi nyime gi thum makelo ne yuto? Gima wachoga pile pile ni ng'ato ang'ata manochako thum ni dwa loso pesa, ibro dok dala kata ibro muodo laki to onge gima ibro yudo. Gini en ga ni passion. Nikech a lot of us wanindo e tie mtokni mang'eny kwa pursue wach thumni. Koro first of all en ga ni passion. Kionge passion ok apar ka nitiere gima nya timre e ngimani. But most importantly ni katin go katin matin marom nade, don't give up. Awacho ga ni ti gi gima in go e sama igo kuma intiere no. Yes. Aya, mano e gima nitie kar kacha. Thum en yuto koso itime mana kaka talanta koro ka koro ikawe kaka ohala koso? Thum en ohala generally. Thum en ohala generally to kuma antiere an ka nikech thum. Yes, nothing else. Aya, kamano e gima nitiere kar kacha. Thumbe gi iuso gi e yo machalo. Ang'e ni kidienje maduoge, waduogo mondo wawinj ane thumbe ariyo modong' ka. Duto kama gintie. Mago thumbe gi manyien. Ang' ikonwa bende ni gin mage kae to wawinji awinja kacha. Ka watieko, to wadhi adhiya nyime. Thumbe gi ka en uso mag thumbe. Jothum bende uso thumbe gi e yo ma madwarore. In mari aneno kacha kata e mbui mari. Anyalo chicha maduong' mosekonya, 98% mar music career mara osebedo saved kod social media. To anya paro ka diere mane kata pok achako YouTube obiro naketo ga thumbe ga e Reverb Nation, e koro a copy pesa aoro ne prisoner. Koro sani boyudo ka thumbe ga through distributor mekwa thumbe ga yudore Spotify. Nitie jowa mohero thumbe wa lakini ok gi access YouTube. Koro they can only access Spotify kata Apple Music. Koro sani thumbe wantiere Spotify, Apple Music, thumbe wantiere Audiomack, thumbe wa sani wanya uso kata e TikTok kata chande, and a lot more. YouTube, yeah. Gik moko aina. Magi platform ma uso thumbe wa sani. Aya, magi kuonde minya kuonde ma oganda moko bende nyalo yudo thuolo mondo mi ochop kar kanyo. Nyakora Ramogi Jwang' ka wantiere kae kod ang'e ni wada yudo thuolo mondo ang' okonwa mana ka ang' watieko kar kae. Kae to kwaduogo wanya yude kacha back to back. Nitie thumbe moko mantiere kar ka ma wanyalo yudo. Mbui mari oganda yudo e yo machalo nade? Ane wa antiere Instagram kaka Vicmas Luo Dola. Nyinga nigi blue tick, koro make sure nikech sani nitie joma ng'eny man gi nyinge ga. Facebook giluonga Luo Dola, Twitter giluonga Luo Dola, LinkedIn giluonga Vicmas Luo Dola, Twitter asewacho dong'. Mago e mbui mnyalo yuda. And another thing, wantiere gi project wa manyien, documentary. Akia ni wabro wacho bang'e, akia ni wanya dhi adhiya godo kabisa. Inya mana dhi nyime mondo iwach wacha sani. Nitiere an gi producer wa watimo tour sani, wa collect sound. Nikech in most cases kwa dhiga ir produce ni mana Nairobi, gibedo ka giloso mana beat gi gik mane nitiere e computer. Koro nwachako wuoth kachiel kachiel, wachako timo gimiluongo ni collecting sound. Koro wadhi e gwenge mopogore opogore, wa record bunde, wa record nyatiti. Koro project wa mokwongo nwatimo Ahero. Koro story mar Ahero ni kwase collect sound alafu watimo documentary kuondego nikech nwawuotho kuonde mopogore opogore, beats gi producer na uso online e website, alafu documentary mwaloso ni bende wauso e website miluongo ni Thunder Fund. Koro Thunder Fund kae ibro kibiro tibiro yudo documentary man watimo documentary ni ibro watch kisehere tibro donate kanyo ero. Gimomiyo nwatimo temo kama gipenjoga in most cases ni kaka in jathum ang'o mitimo to give back to the society. Koro kwase collect gigi eki wadok kuma nwatime documentary. not we give back to the society. Wadil gi gik moko kaka fighting drug abuse, gik moko kaka promoting civic education, gik moko kaka inogo. Yes. Mano e gima untiere ka en project na manyien sani an gi reality TV show, na collaborate gi Tuko Media. Sani kidhi e YouTube iluongo ni My Extra Date. One of my projects. Erokamano ahinya kendo wabiro neno kinde mabiro bende kaka inyalo bedo ka isiro oganda moko. Collab machielo idwa timo ponono kata remix mag wendi moro ka nitiere Sani thuolo. adwa mana dhi mbele. Alam Nyasaye rom gi Kanye West, Adele, kik umanya lokol, manya uru malo kocha. Aya, nyakwar Ramogi Ajwang' isewinjo ka mago duto e weche mantie ka an ang'o wi kanyo gi ngolo mantie mano wacho ni en ndi ndi ndi. Aya, ok imiwa mana nini waneno ka wago wich wadhi adhiya ndi ndi. Give me your M-Pesa number. Kaw. Omera. Dong' amiyi wasa. Give me your bank account. Agol card. Wawinj ane thumno nyakwar Ramogi Ajwang'. Nakelo chenro okinyi ma kawuono anyinga Cleophas Oluoch. Watude chenro mabiro. Majestic. Akwaye namba ne mar M-Pesa koso akwaye namba ne mar bank. Baby girl, give me your bank account. Give me your M-Pesa number. I am ready to spoil you. Let's go. Give me your M-Pesa number. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, give me your M-Pesa number. Omera, give me your bank account. Ndi, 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 give me your M-Pesa number. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, give me your M-Pesa number. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, ndi. Kabako Jarogiri, you are a piece of shit. Don't bring it to me. Omera, fix your things. Kila siku na kuona tu kwa TikTok, na kuna song unapenda ya Cisco, na una smile kakali ka dimples, na unafiga kasafi ka simple. Siwezi mind tukienda kwa disco. Kuna time ulidate na Flako, ulidate ule jama wa sako, yule gonga mabrungo za amba. It goes down when the G's connect. Na kuna check nina plan kusign. I don't need that hustler fund. Naiza mbao ukijam kukam. Give me your M-Pesa now. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, give me your M-Pesa now. Omera, give me your bank account. Ndi, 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 give me your M-Pesa now. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, give me your M-Pesa now. Omera, give me your bank account. Ndi, ndi, ndi. Just say my name. Just say my name. Tell me you're fine. Tell me you're fine. Let's get away. Let's get away. Put on around. I really like your goodies. They say A for apple. I say A for your ass. And D, D for your dimple. My dimple? Leta kaki. Leta kaki. Weka kwa meza. Kula kangoma. Omera. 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 If you are not earning like them, don't spend like them. Let's go. Oh, oh. Daddy, qué rico. Unapenda kulewa na huna pesa, shikamo. Unapenda madem na huna pesa, shikamo. Unapiga sherehe na huna pesa, shikamo. Shikamo, mwanangu shikamo. Shikamo, mwanangu shikamo. Why are you living la vida broca? Just cause your friends are living la vida loca. Why are you living la vida broca? Wewe uko tu na simu, hauna kazi, hauna nyumba. Suti zako ni za kukopa, gari nazo ni za kuhaya. Umejaza madem box, wakidhani utawaoa. Hawajui kaswende negi na madeni pia ulipi. Anaol gikonyo osiepe maninde club to kuodheba. Why are you living la vida broca? Just cause your friends are living la vida loca. Wake up, Omera, wake up. Wake up, Omera, wake up. Wake up, Kinuthia, wake up. Wake up, Omosh, wake up. Wake up, Omera, wake up. Unapenda kulewa na huna pesa, shikamo. Unapenda madem na huna pesa, shikamo. Unapiga sherehe na huna pesa, shikamo. Shikamo, mwanangu, shikamo. Shikamo, mwanangu, shikamo. Why are you living la vida broca? Just cause your friends are living la vida loca. Why are you living la vida broca? Kapona chwenyi to wena, oyundi tinto seso, apoyo tinto lido, aidha tinto chuako, abuju buju buju buju, enindo tere kater, abuju buju buju buju, enindo tere kater. Kapona chwenyi to wena, oyundi tinto seso, apoyo tinto lido, aidha tinto chuako. Hey. Hey, hey, hey. Daddy, qué rico. Kajo ni you living like a broker. Iwacho gimatie kajo ni shikamo. You living la vida broca. Owada. Nyakora voge jua. Friends are living la vida loca. To jomage mojuogi. Yol gi timo ang'o choko koso Aol gikonyo osiepe maninde club to kuodheba. Awuoro. Sharon iwinje? An arawa rawa. Irawa rawa. Arawa rawa thum mora. Piana winjo beats mora. Koro gini wantiere members day. Koro idwa doja gi mari ka idhi mana mos. Ah, nyakwara moga jwang' dong mit. An koro okinyi ma kawuono atieko, wawe mana gi weche mathoth ahinya ka nitiere kar ka Sharon ote donjo chalo lo. Gima koni cha, Stella Rateng wacho ni he actually scored 358 marks. The best score in Seme during that time. Puoch gi pak. Mano school primary mano nitiere no. Kamagore Primary School. Kamagore Primary School. Aya, ote chopo kae. Irene Nyasuma be wacho ni ler mar atari asewinjo koro kila kitu. Wacho ni koro kanyo call mana police mana ka wantiere kar kanyo koro mag jwang' otegi gimedo mana donjo kachiel kachiel. Moko bende lal ang' wayudgi. Lovia Chieng' Ramogi TV mora mar atari mosna Vicmas Luodola kendo ane chenro kar kae. Justin Ondiek Jarai bende ni ka Gemrai Nyakach ni kodwa kae chenro. Kamachielo bende Perez Adhiambo wacho ka aneno chenro ka en kanyo kod Ashley Shasha. Ashley Shasha, Ashley Sasha Awuor. Owacho kanyo ka en kanyo kod Previn Bravin Otieno, mano Jan ka gin kacha gwenge ma Kisumu kendo gimoro ahinya gi chenro. Nyakwara moge jwang' wan oweyi gi kanyo nimar de wadhi nyime. Vicmas, erokamano ahinya kendo puoch gi pak. Ida kowa gi wer moro. Koro ikowa gi ndi. Wacha mchezo mzee. Every day is a nice day. Naweza shawa na maziwa. Gwena chamo kienyeji. Flight color Nairobi. Samaki na order kwa Mamoliech. Busato yana Kisumu. Disena tagolo Paris. Sometimes Italy. Nyocha woyoro wako Gucci. Sanaro wako Pesotas. Clemeni kapok watieko. Kipino ng'eny kuomi ka. Nairobi wacho nimejipin. Umejipin. Koro mae kujipin. Kech kech. Pesotas. Pesotas nyakwara moge jwang' watieko kanya. An ka kod Sharon ong'aw nyaka Jira. An Cleophas Oloja Kisumu kanya kwar mokew nyaka Chisango. Waweyi kanyo gi thum moro. Akono kanyo ni ndi koso en mane. Koso shikamo watieka tieka gi shikamo ka. Shikamoni ema koro watieke go. Warom e chenro mar mbaka oromo kan ka kod Sharon Ong'aw. Aya, onere. Aya, miwa shikamo watieke. Bob shikamo. Living la vida loca. Why are you living la vida broca? Wewe uko tu na simu, hauna kazi, hauna nyumba. Suti zako ni za kukopa, gari nazo ni za kuhaya. Umejaza madem box, wakidhani utawaoa. Hawajui kasuende negi, na madeni pia ulipi. Anaol gikonyo siepe, money in the club, tokuodheba. Why are you living la vida broca? Just cause your friends are living la vida loca. Wake up, Omera, wake up. Wake up, Omera, wake up. Wake up, Kinuthia, wake up. Wake up, Omosh, wake up. Wake up, Omera, wake up. Unapenda kulewa na huna pesa, shikamo. Unapenda madem na huna pesa, shikamo. Unapiga sherehe na huna pesa, shikamo. Shikamo, mwanangu, shikamo. Shikamo, mwanangu, shikamo. Why are you living la vida broca? Just cause your friends are living la vida loca. Why are you living la vida broca? Kapona chonyi towena, oyundi tinto seso, apoyo tinto lido, aidha tinto chuako, apuju buju buju buju, enindo tere kater, apuju buju buju buju, enindo tere kater. Kapona chonyi towena, oyundi tinto seso, apoyo tinto lido, aidha tinto chuako. Hey. Hey, hey, hey. Static, qué rico. Appreciate it. Thank you so much. I'm sweating. Thank you so much, Mazi. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementa ji moromo kendo I'm very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Wacho kod Jaelieta. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. En e sinema mapok nineno. Kinyono kon tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitanigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manum. Sukar ore, ng'ich bende ng'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chuenjra kodi nyathini ang'ara chu. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo. En sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil, saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Herana winje dwonda nina. Ka wakikogi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Love's right here to stay. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien Alishanena nani apinge e chenro mar pado manyien nyakwara mugi wuothie koda mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso kucheli muone chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Kokalo kuom lakteche kod thieth, wayudo ng'eyo kaka dendwa tiyo. Nitie hormones mar ng'ama miyo kata ng'ama nyako iluongo ni estrogen gi progesterone. Kendo wayudo ng'eyo kama inyalo yude kony moluwore gi weche thieth. Daktari en tich ne thiedho oganda mondo oganda odhi maber. Kaka wadak e kinde ma ok ong'ere, ngimawa en gima duong' moloyo. Ka en ng'ama osiko ka ywak aywaka, en kama osechopo odwa kawo ngimane. Kineno signs gi, wek rito. To e penj laktar, wakelo ni lakteche molony to gilero ni weche thiedho tuoche ma opogore opogore kod rito kit ngima maber. Wanyalo tiyo kod chiemo e geng'o, thiedho, thiedho. kaachiel kod timo Bero tuoche. ngimawa bende. Yes, erokamano ahinya. Penj laktar kokalo e Ramogi TV kama wacho ni ngima en mwandu. Wuok tich nyaka tich abich chakre saa 12 odhiambo nyaka saa 1 mar otieno. En chenro ma kik bayi kata matin. Wabiro kelo pak e nying Jehova Haleluya maler maler wamiyo Nyasaye ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako Wuod dhano biro hudhwa Ayaye Wuod Nyasaye biro kendo lamo Nyasachwa Tembe mager ka obiro ne gi wende mondo ikonya kod wach Nyasaye Tamor gi Yesu Kristo ni wuod Nyasaye ni ng'ama oketo genone kuome ok nyal lwar be ok nyal neno wich kuot. e Injili ngima. Ngeso ka ngeso, chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Just like COVID 19, pneumococcal pneumonia is a potentially serious respiratory disease. Do you know that if you're over 18 years and suffer from certain chronic diseases like diabetes, lung, kidney, or heart disease, alcoholism, or asthma, you are at risk? Or if you're immunocompromised due to a condition or use of certain medications or smoke cigarettes, you are at risk? Don't wait. Act now and get vaccinated against pneumococcal pneumonia. This message is brought to you by Pfizer. Colgate Herbal is formulated from a unique blend of natural herbs and is scientifically proven to strengthen teeth and keep gums healthy. Try Colgate Herbal, scientifically proven for strong teeth and healthy gums. Nyakwar Mgajwang' miel osemielore e studio koro wadonjo kidienye machielo. Ma en chenro mar mbaka oromo aneno kanyo dakika en 21 tok saa 3 mar okinyi. Kamoro amora mintiere arwakini machiegni. Mana ka pile chenro mar mbaka oromo nitiere kod kidienje ariyo. Mokwongo en chal mar fwambo ka mar ariyo en twak e chenro mano mar mbaka oromo. An ka mar tayi e chal mar fwambo bang'e kidieny mar ariyo an kanyakla kod nyawadwa Cleophas Oluoch wabiro bedo kwabagoni twak gi jopuonjre ahinya ahinya kaluwore kod chenro mar somo. Nyakwar Mgajwang'a odirani nyaka odiochieng' ma kawuono mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore duto te ma bende abiro bedo kaleroni. Par ni jofwambo magwa nitiere e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Odiochieng' ma kawuono alam makende ibago Bondo e kar chung' od bura ma Bondo ma bende nitiere e kaunti ma Siaya. Mano alam nyakwar Mgajwang' ne ringre 12 ma bende kweth mar Azimio seyo godo obila ni ne gitiyo kod oteku mathoth e kinde ma bende ng'anyo nobag e pacho kaendi kod kweth mano mar Azimio la Umoja. Koro odiochieng' ma kawuono e kar chung' od bura ma Bondo mantiere e kaunti ma Siaya. Nitiere pap kata mana lap mong'ere kaka Bondo Stadium ma bende alap ma kamano biro bedo kachakore. Alap ma kamano nyakwar Mgajwang' chakre kanyo saa 4 mar okinyi. Wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Siaya ma bende biro bedo kaluwonwa alam ma kamano. Chenro ma kamano kadhi nyime wabiro bedo kwakeloni e twak e chenro mar mbaka oromo. Par ni magi duto te timore ka bende ogai mar obila e pacho kaendi mano Japhet Koome bende niwinjo seyo ma bende nowacho ahinya ahinya ni Azimio ka bende oseyogi ni ne girias ahinya ahinya kaluwore kod kwan mag jogo eko ma bende ne giwacho ni ochiel kod obila. Jogo eko ma bende Koome wacho ni dibed ni ne okwa kata mana jogo eko ma bende nonyiewo ringre manonyiewo. Wach ma bende ok odhi makare gi jotelo mamoko ma bende osebedo ka seye e okang' mager kendo gisenyise mar mondo mi okwa mano ng'uono. Pod warito Koome pok oloso e wach ma kamano. Kopogore gi mano bende wang'e anena chenro mano mar ogai mar Azimio Raila Odinga e gwenge mag Nyanza. Bende obiro bedo wendo mano e alam ma bende asenyisi motelo kanyo ma bende ibago e paw tuke ma Bondo mantiere e kaunti mano ma Siaya. Kopogore gi mano bende ogai mar Azimio Raila Odinga nitiere kod wuodhe mopogore opogore e gwenge mag Nyanza. Odiochieng' ma kiny mene chieng' ngeso nyakwar Mgajwang' obiro bedo e kaunti mano ma Kisumu e kar chung' od bura mano ma Nyando. Raila bende biro bedo ka nitiere kod nyasi mopogore opogore. Chutho chutho nitiere alam makende ma bende obiro bedo kodhi otho SDA mantiere Ahero mano mantiere tok Nyalenda Primary e kar chung' od bura mano ma Nyando. Alam ma kamano obiro bedo kochako saa 3 mar okinyi. Konoromo kanyo saa 6 nyakwar Mgajwang' mar odiochieng' bende ogai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo kachopo e nyasi mano mar kopo mano mar rawere ariyo. Inyalo paro sigana ma bende TV mar Ramogi bende nwakelo. Nitiere rawere ariyo ma bende anyuola margi seyo obila ni ne otiyo kod oteku mathoth monego rawere ariyogi ma bende gin owete mong'ere kaka Brian Oniango kanyakla kod William Amulele ma gin duto te bende na githo mane kar od thieth. Wach ma bende wachre ni notimre chieng' tarik 21 mano mar dwe mar 7 higani. Kata kamano hik margi biro bedo katimore odiochieng' ma kiny mano chieng' ngeso mano e gwenge mago mag Vihiga mane kar chung' od bura ma Luanda. Ogai mar Azimio Raila Odinga bende biro bedo kachopo e liel ma kamano. Bang'e kosewuok e liel saa 8 mano mar odiochieng' ma kiny mano chieng' ngeso Raila Odinga bende biro bedo kachopo e ik makende mar achiel kuom jokanyo mago mag riwruok mar NAT man machon ma bende nong'ielo Orengo. Obiro bedo kochopo e iko mare e gwenge mag Rarieda e kaunti mano ma Siaya. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang' bende wang'eyo Raymond Omolo mano daktari jagoro mongirore e bwo migawo mar arita kwe pacho kaendi. Okinyi ma kawuono entiere e kaunti mano ma Kisumo. To e kaunti ma Kisumo obiro bedo kotimo chenro mopogore opogore. Mokwongo nitiere duol ma bende iyawo e kaunti ma Kisumo mano duol mochung' ne weche mag arita kwe mong'ere gi dho ngere kaka Private Security Regulation Authority ma bende okinyi ma kawuono iyawo apise mage e kaunti ma Kisumo. Nyasi ma bende dhi nyime timore gi sani mano e showground ma Mamboleo. Bang' mano Raymond Omolo biro bedo kod rombe mopogore opogore motenore kod arita kwe. Wantiere gi jofwambo magwa e kaunti ma Kisumo ma bende luwonwa chenro ma kamano. Gibiro bedo ka ginyisowa thor wach e kinde ma bende wadhi nyime gi chenro mar mbaka oromo kapok oromo kanyo saa 5 mano mar odiochieng'. Kopogore gi mano bende e kaunti mano ma Migori Okinyi ma kawuono jatend migao mochung' ne weche mag somo mane Ezekiel Machogu kanyakla kod jatend migao mochung' ne weche mag tudruok e pacho ka mano Eliud Owalo bende okinyi ma kawuono timo limbe e kaunti ma Migori chutho chutho e kar chung' od bura mano ma Kuria East gi Kuria West. E kar chung' od bura mano ma Kuria West gi Kuria East gibiro bedo ka giyango chenro mopogore opogore. Achiel kuomgi gin chenro mano mar keto internet, wifi kata mana mbui e chirni mopogore opogore. Nitiere kanyo chiro mong'ere kaka Isibania, Ntimaru kanyakla kod Kigonga ma bende gibiro bedo ka gikete wifi. Kopogore gi mano bende gichano limo skunde mopogore opogore. Nitiere moko kuom skunde ma bende gedo mag tuition blocks mag gi nego bed ni iyango. Duto te wantiere gi jafwambo marwa mano George Juma biro bedo kaluwonwa wach makama e kaunti mano ma Migori. Kopogore gi mano, jatend piny Kenya bende chakre odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang' otimo limbe mage e piny mano mar Mozambique. Ineno tipone kanyo gi jatend piny mano mar Mozambique mong'ere kaka Filipe Nyusi. Limbe mar ndalo 2 ochako odiochieng' ma kawuono e piny Mozambique. Ka bende ogeno tieko limbe ma kamano odiochieng' ma kiny. Limbe ma bende otimo e piny Mozambique nyakwar Mgajwang' en kaluwore kod tudruok makare e kind piny Kenya gi piny mano mar Mozambique kotenre kod weche mag ohala kanyakla kod tudruok mamoko. Duto te nyakwar Mgajwang' ma bende waluoni machiegni. Adwaro mar mondo mi atieki gi nyasi ma bende ihingo odiochieng' ma kiny. Mano nyasi matimore e piny ngima. Chieng' tarik 12 nyakwar Mgajwang' mar dwe mar 8 higa ka higa. Piny ngima hingo odiochieng rawere. Ang'e ni nyasi ma kamano biro bedo katimore kuonde mopogore opogore e pacho kaendi. Kuom ranyisi, e kaunti ma Migori, mane kaunti ma Homa Bay, aneno ka nyasi ma kamano biro bedo katimore e mbalariany mong'ere kaka Tom Mboya. Nyawadwa Ali Abich ni kono biro bedo e nyasi ma kamano. Kopogore gi mano nyakwar Mgajwang', bende nyasi mano mar hingo odiochieng rawere. Odiochieng' ma kiny bende ibiro bed kibage e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kaparo ni thor wach mano mar odiochieng hingo odiochieng rawere gi dho liech en ni Green Skills for Youth Towards a Sustainable World. Mani jiwo rawere mar mondo mi omi maino weche motenre kod lokruok mano mar kor lwasi. Koro odiochieng' ma kawuono ka romo kamano biro bedo katimore e kor gwenge ma pacho kaendi chutho chutho te kaunti ma Homa Bay gin romo ma bende biro bedo kwa keloni. Kata kamano nyakwar Mgajwang' ang'e ni weche mathoth timore e kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi matimore e pinje maoko. Duto te nyakwar Mgajwang' ibiro bedo kiyudo e weche magwa manyien. Chakre migago oimre kanyakla koda mano mar saa 1. Dakika en 28 yiena mar mondo mi akaw yo matin. Moko kuom weche ma bende akelo ne chal mar fwambo ibiro bedo kiyudo e chenro mar mbaka oromo kapok oromo kanyo saa 5 mar onyango kwa dhi nyime gi chenro mano mar mbaka oromo. Akaw yo matin waduogo gi twak. Aneno ka rowere bende wantiere godo e studio. Kik dhi mabor. Chenro ni miyo ngeso ka ngeso okinyi bedo maber kendo maler moloyo. Wan gi talanta. Loso gi lwedo. Wapuonji tedo. Miel manyasani. Sigana kod moko mamit. Yeye ni mrefu hadi ndege ikipita naomba change. Chenro mar nyithindo mawuoyo e wi nyithindo kendo makelo nigi nyithindo. Kikelo ni kod Lox P, Sally the Queen gi Josephine Jos mana e rogo mar nyithindo e Ramogi TV. E pewe mag tuke, tuke ma ihero, hero mar adhula, kendo ipako gi ilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng' Jaka Black e paw tuke. Chieng' ngeso ka ngeso, chakre saa 8 odiochieng' nyaka saa 10. Mana e Ramogi TV. E Injili Kalo, wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudoe chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itayi kod Roda Nyar Kokitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. Ikri ne sinema mapok nineno. Kinyono koni tanyono koni. Ah, owinjore kendo ndisore. En e ot achiel moting'o tuke mawuok kaluo. Wan kodgi giduto. Mitarigo dhako. Amula mula mana matin. But mule matin no is violence. Sigana mamoro chunyi Kama kawaida. Dongo chalo chai manumu. Sukari oore, ng'ich bende ong'ich. mopong' kod nyiero, Habari. Siari nyathi ma wuoyi yudo die siari. drama, Abo chwenyra kodi nyathini ang'ara chu. hera, Lokri. Yawa nyathi to nayudo yawa. tugo ka tugo en sigana marito mondo onyise. Winam Cinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' machiegni e show mamit mar atari ma iluongo ni Ramogi Night wakelo go tich abich ka tich abich seche machal kama. Ka in jahera mar Luo Benga kata ajawa wakelo ni ngolo mobedo piny mayweyo mana mo. Iluonga ni Kolo kod instrumental kaber ni be inyalo luonga ni a boy handsome within and without. Boy handsome home and away aroji bed and breakfast sama pekni tiluonga ni Ngeja the entertainer. Kaka pile nyakwar Ramogi Ajwang' wacho ni kete mana ka. Ramogi Night, tich abich ka tich abich, saa 4 otieno. Omera nyo nao kama gowi maduong' no gi luth. Ka nyiero kod mor dhi nyime, Indembone. Nadwa bedo lawyer. Ka koro piende mininde ok inyal ban. weche mopondo be medo ng'eyore. Wuoche dwa participation iwinjo. Pesa na misechamo oingo yie nyaka garus combine. To kwe kethore e kind ji. Bwana wewe wanamgwenya sisi. Onjaore onjaore. Ma town to ng'ato ka ng'ato temo mana tony. Yaani mtaani sani ji tema pek. Nyar kochia tich abich ka tich abich saa 1:45 otieno. Ma e chenro makelo ni danji maliet. Kik od belo bai. Wakelo ni be. Ang'o mirito? Kiswahili koro wacho niya, aliye juu fuata. Ma e chenro makelo ni duond yawuot onagi. Apuro puoth ngima, apuro puoth poetry bende apidho kodhi. Duond mine Mine nyalo. kod ohala. Ng'at mochako ohala nikech ng'ane nochako, gin ok gidhi mabor. Mbak ndalo. Wuoyo goganda mar onagi kajiwogi ni kik gibed gi luoro. Kod Stella Brenda, Lynn Ramogi kod DJ Kolo. Wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng' nyaka saa 10 odhiambo. Mana e Ramogi TV. Ma en sigand hera. Bedo ng'at moher Pile pile abo bedo kodi. kod hero ng'ato. Abi abo heri nyaka chieng'. Wuoth mar nyako ma rawera ma nigi chuny motegno Mama, kapo ni idwa kumo ng'ato, to kuma an. to loso chikene owuon. Kiwuoyo gowadwa majaga. Nyise ni in idwa kenda mapiyo. Kata bedo ni joot osiko ka gitemo ng'adone paro e gima gidwaro. En ng'ama chal nade midwa ni mondo okend mehe? Wachna. Ma e ng'ama dwaro. In ing'eyo kaka ich wang' mar mamani chal. Anyalo timoni gima rach. Be hera gibiro tony nyaka giko. Choti Sardani, saa 2:15 otieno e Ramogi TV. Toboro King. Sango nini bandiko? Mbote mingi baninga. Machiegni uru nyikwa Ramogi Ajwang' e wang' jowi mar Ramogi TV ma entie dero. Iluongo ni rumba at room temperature. Every Saturday nyakora Ramogi Ajwang'. Inyalo oro request mari. Ote machuok 2 3 6 0 0. Luonga ni Boy Handsome Woman Away. Aruji Bed and Breakfast. Luonga ni Stella Brenda Ochieng. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki seki mwinda ya motema nawe ni fidelite. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote kaingia neno kathoth ni koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakati. Luonga ni Kolokol instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Kit oganda chano timbegi. Kit ngima mar oganda duto lure kod kido. Dholuo wacho niya, ng'ama ite olirore en ng'atno endo moseneno ketho mare. Dhok. Wan gi dholuo mar kendo, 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 to gi kendo. Wan gi din. Chike. Wuonu nyaka siem ni tim ma. Gima owacho no biro kelo luor. Winj ka wagoyo sigandwa. En adieri ni pigni ka miyo moket gweng'ni oluokorego to ok odhi. Wamor kanyakla. Joluo wan gi kitwa kod timbewa. Un un un. Gin gin gin. To wan wan wan. Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno, mana e Ramogi TV. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyaka Ramogi Jwang' kamoro amora, kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyaka Ramogi Jwang' sukus kamwatime mana kama. Kete mana e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Vic. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. The party's on. Ne wamenyo ni jongolo manigi talanta. Watu wachukulie art as something yenye iko na value. Sherehe o'clock nyekora mugeji wangu chopo samakoro. Chapa muziki wote tucheze. Kanoje ote kaingia neno kathoth ni koro mugajuang omora hinya kod chenro. Adek malieta matatu kalema vipi? Shirona do, Shirona ni sponsor. I'm a piano. We go shoot. Sold out, sold out, sold out. Luonga ni Linda Mnyenyakati. Luonga ni Kolokol instrumental. Thum dag mor. Ngeso ka ngeso, saa ang'wen otieno. Acting like they want the best for me. Kit thumbe mawakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Obed paw siasa, ohala, telo, thieth, Jiwo ratich oganda kata mana somo. Ka onge jiwruok e kindwa to ok wabi bet. Ng'ama miyo, duonde kata tekone nyisore e okang' mamalo. Dhowa ni e can do so much. Wuo gi ng'ama inyalo wuoyogo, many network ni. Kamoro amora ma intie pacho ka. Mine osekelo dongruok mathoth e pewe ma gimako kendo lony margi kelo lokruok mathoth. Asementor ji moromo kendo an very proud of that. Winj lony, jip kod puonj ma gichiwo. Gimoro amora midwa timo, tim gi tekoni te gi chunyi te nikech mano kende e yo minyalo dongori godo motegno. Ngeso ka ngeso e chenro mar Mine Owacho kod Jaelieta. Radio Ramogi, kar chuny Jaluo. Radio Ramogi. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Sama otimore, kama otimore. Wananchi wako na uwezo wa kusema enough is. Joma otime. Kwani baba ni wanani? Hata baba ni wetu. Kaka wanene. Fred Ogweno. Ka ok ochuni to ok ilose. Kolose to tieno obadhe. Roslyn Obala. Ji te nyalo dhi e skul to ji adi moa gi kalatasno maber monyalo present kamoro. J Bonyo. Gima notimore Siaya en gima ok onego timore e piny manigi dhano molony, manigi dhano modhi sikul to nigi jotelo moyier. Kod Victor Otieno Makajuma. Ma en chenro bende biro achiel kachiel kokalo Ramogi FM, kar chuny Jaluo kod Ramogi TV. Kaka wanene. Wuok tich ka wuok tich chakre saa ariyo okinyi kik bai. Injili kalo wakelonu wende mag puoch gi pak. Walemo kanyakla kendo wajiwore kaachiel gi neno ma ng'wono mar Nyasaye osetimo e ngima joge. Tudri kodwa Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi nyaka saa 7 odiochieng'. Kama wayudo e chiemb chuny kod gweth koa kuom jotich Nyasaye mopogore opogore. Ka itai kod Roda Nyarko Kitmo kod Ken the DJ e chenro mar Injili Kalo mana e Ramogi TV. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Sasa Sasa kwa thao moja tu unaweza pata third party cover for your private motor vehicle valid for 30 days. Say goodbye to expensive motor vehicle insurance. Pata bima kutoka Direct Line Assurance. Kujisajili, bonyeza star 487 hash, weka namba plate ya gari yako, ID namba yako, email address yako na ulipe thao moja tu, and your digital cover will be sent to you instantly. Collect your sticker at your nearest Total service station. Dial star 487 hash upate third party motor insurance valid for 30 days. Pap, ni thao tu. Mana kamanya korom gajuang' dakika en 46 tok sa 3 mar okinyi. Gi sani warwaki e kidieny machielo e twak e chenro mar mbaka oromo ni machiegni. Iseneno kanyo motelo wantiere kod kwan rowere mopogore opogore. Bende motelo e chal mar fwambo nasenyisi ni odiochieng' ma kiny en odiochieng' ma bende piny ngima hingo odiochieng rawere. Emomiyo ni kaka TV mar Ramogi bende ber kwakelo rawere kinde ka kinde mar mondo mi wapor wach ahinya ahinya kaluwore kod achiedh nade ma bende gisebedo ka gikale. Posters nwasekeyo e mbui isebedo king'eyo ginero ma bende wabiro bedo kwatwakie. Kikia an kamar nyisi. Okinyi ma kawuono ber kwatwakie kotenre kod lokruoge mopogore opogore e sekta mar somo e pacho kaendi. Lokruoge ma bende biro neno chakre skunde mago mag piny, mago mag CBC nyaka mago mamalo. Emomiyo okinyi ma kawuono lokruoge ma bende wadwaro twakie en kotenre kod mago ma bende biro bedo kanene e mbalariany. Koro warwaki ni machiegni. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakoromoge Jwang' penj notim duoko ne owuok. Oganda ne oyudo thuolo mag oro kwayo bang' duoko mondo mi giriwre kod mbalariany mopogore opogore. Kuom gi kanyo oganda mohewo kacha 200,000 nooro kwayo kata mohewo 500,000 mondo mi gidonj ane mbalariany mopogore opogore. Tinende nitiere paro mopogore opogore mantiere kar ka. Ok giduto mane giyudo thuolo mar donjo kata mar yudo luong makende mondo mi giriwre kod kuonde mag tiegruok. Nyakoromoge Jwang' kuonde tiegruok ka oganda lose e kinde malach ibedo kacha kiparo ni magi gin tat somo kata mbalariany kende. Ooyo, gichako e rang'iny mopogore opogore. Nitiere mago manya bedo kacha ka nitiere TVETs, gitimo courses mopogore opogore. Gin gi thuolo mar medre ma gichopo e rang'iny machielo ma de giyier chope. Kamachielo nitiere mago bende madni diere. Iyudo kacha nitiere TVETs gi kama wawacho kanyo, nitiere colleges, nitiere magi mag mbalariany. Sani e kit somo manyien wadhi neno kacha ka higni mag bedo e mbalariany dhi bedo kacha ka odok piny. Mano bang' thuolo moro ma pod lach nikech nyaka tiek system masani mano mar 844 malore. E kinde ma koro ibo lore ma koro waneno kacha ka mbalariany dhi bedo kod higni 3. Chal ni dhi bedo kacha ka courses moko makawo higni 3 ok dhi bedo kacha ka gintiere e mbalariany. Kata kamano wadhi neno ni iterogi kama chalo nade. Odiochieng' ma kawuono e chenro ni mar mbaka oromo wadarangane. Nyithindo kata jopuonjre mane koro noyudo thuolo mar ni oluonggi e mbalariany mopogore opogore kaachiel koda ka ute mag tiegruok mamoko, kuonde tiegruok mamoko. Sani pek nitiere kar kanye. Weche liekore. To weche maliekore iwacho ni ka in gi jolony e studio iyudo thuolo mar mondo mi gitim nade, mondo mi gilos kendo giler e yo makare. Ni kiwacho ni omenda ma ichulo e mbalariany kata fee omedore. Omedore adier kose en mana paro ma oganda wacho. Kawuono wan ka mar mondo mi wagol odok e itu kaachiel koda ka e wang'u. Mondo mi ka waloso kiny ma kawuono wabed kod ng'eyo ni ogandawa ma walosogo kawuono, Sharon gin joluo. Joluo ma walosogo kawuono, ubede kod ng'eyo. Juma mokalo nayudo simu, tiwinjo kanyo kiwacho ni nitie jal nyathi moro mane ok oyudo chance mar dhi e mbalariany kata mar yudo course. Nokoyude nang'o? Nobedo ka kod twak. Nowacho kacha ni ero nokia ni ioro kwayo e mbui mar KUCCPS e yo machalo nade. Kawuono wantiere ka, wada rangane ni ere kaka ioro kwayo mar sir mar omenda. Ogandawa moyudo thuolo mar dhi kuonde tiegruok kik ubed oko. Kik ubed abeda kacha ka oboke ma uyudo kacha dhi bedo abeda ka yulo, to un gi thuolo mar dhi nyime kod sombu. Arwakni machiegni chenro mar mbaka oromo. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo kanyo kwar mokew nyaka Chisango machiegni. Koro Sharon, Wadachako twak ka. To twak ma kawuono wan gi rowere e studio ka. Ang'e ni odiochieng' ma kawuono bende ang' gikono ane mor gi mar bedo rowere. Nikech kawuono dong' piny mangima dhialo Odiochieng' kata hingo odiochieng rowere. kamano e piny mangima. Kopogore gi rowere nyakwar Mgajwang'a bende par ni wantiere gi jolony mopogore opogore ma bende biro bedo ka tudre kodwa e yor mbui. Koro thuolo en mari. Wantiere gi jolony mawuok e bad migawo mar piny owacho mano mar HELB kanyakla kod mano mar Universities Fund. Kanyo ma bende koro wach nitie. Koro mar mondo mi kik wabed mouthpiece gi an daher mar mondo mi rowere ma bende wantiere godo oluong owach nyingegi bende gipakre donge ni joluo bende wang'iyo ni wapakre donge achak gi achak gi koni achak mana kodi Nang'o Ber ber. Gi nyinga iluonga ni an Aungo Wanjare. Mamwa iluongo ni Evelyn Atieno. Baba iluongo ni John Wanjare. En bishop e church mar Nome Aro Sabato Mowar. An asomo e skul mar KCT. Antiere second year. Itimo course mane? Atimo food and beverage. Hiyo ni passion yangu sana. Ahero Mano tedo. Oh, koro itedo. Oh, beverage kama oting'o chai koso. Nitiere three course meal. Oh, three course. Three course meal. Nitiere starter, nitiere main dish, to nitiere dessert, kasto itieko gi coffee. Itieko gi? Coffee, kahawa. Kahawa. Yeah. Hey, Sharon. Ang' apenji mano ni madho ma mano kichako. Erokamano ahinya. Kata mana e thuolo mokwongo Kamano. bende wayudo rawera ma bende ing'e ni pile pile kwanyisogi mar mondo mi giful nyingegi pok awinjo ga ka ng'ato wacho ni nying mama ne en ma nying baba ne en ma wach gi pak aya To nagombo moso aya jatenda. mosi bochwalo bang'e donge wadhi nyime. Erokamano Sharon gi Cleophas. An iluonga ni Peter Nguka kendo an wuod Migori Suna East. Baba wa ne en warito Nguka ndalo moko ne en kansila between 2007 gi 2012 Ngege Ward. Kendo kwara niluongo ni Nguka ne en jaohala maduong' Ngege kacha. To e skul atimo economics, atimo somo mar uchumi. An University of Nairobi kendo nyocha ne an governor mar main campus. Kendo tich ma nyocha atiyo kacha en tich mane pok otim gi governors manosebiro chon. Kendo record maweyo kacha ok apar ka en record ma ng'ato nyalo chopo. Lakini amedo jiwogi mondo giti maber. Machiegni ahinya. Aya, Cleophas. Mano wuod council. Aya, mano wuod Aya, owuoyo maber. Iwinjo ni telo be kanie dala bende ineno mana kaka ipoge e yo moro makare bende. Nyakwar Ramogi Jwang' wantiere kar ka bende gi wendo machielo. Aya, koro dhi adhiya nyime mondo ikon nyakwar Ramogi Jwang' ni to nyingi ng'ati nyakure titimo ang'o? An Joy Beneza, an Nyanyakach, Kasai. Awuok e family mar Jokristo mong'e Nyasaye. Amen. To economy ni kata king'e Nyasaye to konyi. I'm the last born in my family. Koka adwa donjo e school lakini nitie challenges moko lakini watemo. Lakini an ang'e ni jonyuolna bro nyalo koro. Iseyudo calling letter? Calling letter aseyudo. Adhi Maseno University. Adhi timo human resource management. E course mane iyiero? E course mane ayiero. To mano emoluongi? To mano emoluongae. Lakini an akia kata ka adhi donjo school nogono nikech wach school fees ni challenging kae. Challenging sana nikech omede twice like triple. Ma okaneka it's supposed to be like that. Lakini omede sana ma adhi aneno ka odhi bedo challenges challenge jonyuol mok nyalre. Mano e kindego ma bende waloso. Ang'e ni ang' wadhi nyime mondo mi ang' ikonwa ni fee structure mari to chalo nade mano kama intiere kar kacha. To gima ber Sharon ochako kanyo gi geno mare. Owacho ni oluonge mbalariany ma Maseno kendo odhi Maseno. Geno nitie. Erokamano ya Joy kuom yudo thuolo mar biro e Ramogi TV okinyi ma kawuono. Kamachielo bende inyalo mana dhi nyime mondo inyis nyakwar Ramogi Ajwang'. Erokamano uru Cleophas gi Sharon kuom rwaka e studio ma kawuono. Nyinga iluonga ni Beryl Awino. Asomo e mbalariany ma Nairobi. An e mwakana mogik mar 4. Atimo public administration. Amor kodu bedo e studio ma kawuono kendo wabro lose twak. Erokamano ahinya Beryl Nyakuo. Karachuonyo makarabondi but mawego kanyo eko. Sharon koro iwinjo Nyakarachuonyo but mawego Homa Bay nie iye. Aya, Nyanyakach Kisumu nie iye kadonge. An kara koka kal Kisumu pod wan Kisumu. Homa Bay ni ka. Siaya. Siaya County gi Migori. Donga mako gwenge wate. Koro gwenge wang'wen te ni kaendi mar chwalo pachgi kotenore kod okenge mopogore opogore. Kopogore gi manya kor Mgajwang' bende par ni okinyi ma kawuono bende wantiere gi jolony. Nwanyisi ni jolony mwa bende wantiere godo biro bedo ka tudre kodwa e yor lony manyasani. Akia ni bende gintiere director na nyalo bedo ka nyisowa. Mana kapo nono wanyalo tudre gi jolony magwa ma bende achiel kachiel kawuok e yor lony manyasani e mbui inyisa kanyo ni warit matin. Kata kamano wachak anena twak. To kanyo bende mana mondo mi wakon gi ni apisas mage mwadhi bedo go kacha. Nyakwara Mgajwang' okinyi ma kawuono wadhi bedo kanyo gi thuolo mano ka wantiere kod apisa mano mawuok e duolno miluongo kanyo ni Universities Fund. Universities Fund wadhi bedo kacha kod Silas Owiti. Silas Owiti en jalup jatatije kata assistant director mano mochung' ne wechego mag grant management. Kata hola no ma imiyi to ok iduoke, be koro ok en kata hola, en mana wechego mag omenda mantiere kar kanyo. En e county ma Nakuru, odhi bedo kacha ka en Naivasha, kaachiel koda ka apisa machielo mano ma bende dhi bedo kar kanyo mano Collins Wenje. Collins Wenje mano ochung' ne kacha wechego mago mag tudruok ka entiere kanyo e county ma Naivasha bende kode. Ka wayudogi achiel kachiel, ang' wayudogi kacha achiel kachiel. Koro sani ka ang' wanyalo mana miyogi thuolo mondo mi gimose nyikwa Ramogi Ajwang'. Mano ka wantiere kanyo kod Silas Owiti, kaeto bende ang' omiye thuolo apisa ma entiere go kanyo mondo omose oganda ka en ng'ama wacho dhowa, ang' wadhi adhiya kode nyime. Koro Silas oyawre, Naivasha uchiewo e yo machalo nade? Okinyi ma kawuono wan e chenro ka mar Mbaka Oromo, warangane lokruoge mopogore opogore to ahinya wechego mag omenda e mbalariany kod kuonde mamoko mag tiegruok. Arwakni machiegni. Aduoko erokamano Cleophas gi Sharon kuom gwelowa e twak ma kawuono ni mar okinyi manyien. Koro gi nyinga kaka isewacho iluongo ni Silas Owiti, jalup jata tije mag grants management, magi pesa mimiyo universities ne nyithindo madhi e sikul gi jok madwaro kony from the universities. To koro sani wach mar mwadhi wuoye sani en gima nitie ji osewuoye mathoth, en wach mar fees, wach mar lokruok mantie e migawo mar somo. And aja Gem Asumbi, koro dalawa to en but kama iluongo ni Rangwe, koro mano e constituency mae. Erokamano. Erokamano ahinya Silas, wawinjo yo makare kendo warwaki ni machiegni. Omiyo nyakwar Mgajwang' okinyi ma kawuono po nono ni nitiere kod ote ioronwa lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 bende yudowa achiel kachiel. Bende wageni Silas okinyi ma kawuono nyalo bedo ni nitiere kod wendo ma nitiere godo e bathe. Samoro nyalo nyisowa bende nyinge mano mawuok e duol mar HELB. Erokamano Silas, erokamano Sharon, erokamano Cleophas kuom miyowa thuolo ni mar twak odiochieng' ma kawuono. An iluonga ni Collins Wenje, an Higher Education Loans Board, achung' ne weche application gi. Duoko erokamano mar miyo opportunity ma kawuono ni mondo mi watwak gi nyithindo mondo wanyis jo Kenya change gi gine pogruok manitie kata developments mantie e weche mag funding manyien ma sirikal koro kelo ni. Aduoko erokamano, ang'e ni wabiro wacho mang'eny. Erokamano ahinya kendo machiegni. Mago jolony ma bende wantiere godo nyakwar Mgajwang', ibiro bedo kiyudo thuolo mar penjo gi penjo moro amora muntiere. Un bende kik uluor, unyalo mana chwalo penjo ma bende untiere godo. Karwako wetwa, kachak mana kodi Nguka. Achiel kachiel kintiere kaendi. Nyiswa pachi kotenre kod kaka rawera ma bende pod ni nyime gi somo. Lokruoge ma bende koro neno gi sani e sekta mar somo. Chutho chutho te somb mbalariany kanyakla kod colleges. Erokamano nga, we achak gi course na mondo wang'e ane niya, lokruogni ochalo nade. An kana donjo e university, pesa mane achulo ne en 26,000, 26,000 kuom higa. Sani nyocha ang'iyo fee ok olokore. Fee ok olokore nikech king'iyo program fees mar course matimo, Bachelor of Economics, en 223 gi 550. Mane program cost mar course matimo. Lakini pesa ni most of it government ne chulonwa. Lakini sani koro government kelo loans kendo chako kelo funding. To koro king'iyo ka wacho ni ne gikete e category mar less needy, ma gimiyo 38% scholarship, alafu gimiyo 55% loans gi 7% parent chulo. Tiyudo ni abo chulo loans mar 122,000, mano bobedo kaka loans. Scholarship abo yudo 84,000, alafu janyuolna bo chulo 15,000. King'iyo wachni, bang' tieko school, abo bedo gi loan mar around 491,000. Pesa ni, de new funding model ni dok okete, datieko school kaonge loan. Iwinjo wachno? Alafu king'iyo a needy student, obo tieko school ka en gi loan mar 357,650. Koro mano e lokruok mwaneno e sector mar somo ni. Alafu gimoro ma be anyalo penjo ja university funding cha gi ja help. Giwacho ni universities bo miyowa discount mar 15%. Adwa ng'eyo ni 15% discount ni okete aketa kanyo mar lombowa kose en adier. Mano wach madwaro ng'eyo. Alafu kendo gimoro madwaro ng'eyo en achiel kendo. Needy students, ere kaka wadhi ng'eyo? Ere kaka wadhi ng'eyo? Ere kaka wadhi ng'eyo niya, an adhier moingo Beneza. Kata an adhier moingo an. Koro onego bed ni ichiwoni pesa to Beneza kik chiwne. Kik Nikech chiwne. par ni nitiere categories ang'wen ma bende piny owacho dwaro mar mondo mi ochiw godo omenda ma kama, ma bende ang'e ni chenro mar kwayo pod dhi nyime mano e portal mano mar KUCCPS donge. Kamano Sharon. To bende gigi duto iwacho kanyo nitie jogo mantiere gin jochan. Mago jok moket kacha category no mano mar vulnerable. Kaeto bende nitie maka mawacho ni extremely needy. Kaachiel koda kamacho wacho ni needy kod mano ma en less needy. Less needy ng'ama ok en jachan ahinya e kinde ma gigi nitiere. To kata bende nitiere percentage kata atamalo mopogore opogore mantiere monego bed ni ichwalo. Mana ka watieko gi koma Sharon nitiere kar kae, ma bende wan kanyo kod Ann. Ann, kama intiere, ang'e ni KCT, mano kama intiere mitiegorie, entie rang'iny no mano mar college. To bende obed ni kama orange, kata ka nitie kuonde mag tiegruok ma ponono uyudo nyaka sani, bende inya wacho ni lokruoge gi dhi kelonu lokruok moro amora e fee maru, ka orango gi jok madhi donjo toku? Ok ane ka dhi kelo lokruok moro amora, nikech iyudo ka nitiere jok moko mantiere in need, gidwaro pesano to gikia kaka ginyalo dhi mondo giyude. Samoro iyudo kata ni ng'ato dwaro pesano to ok one kaka onyalo yude. Iyudo ni nitiere nyithindo moko mantiere e slums. To gin ok ginyal yudo pesa gi, to moko ma yani ginya, yani wanajiweza ema yudo pesa ni. Alafu yudo ka fee dhi mbele, omedre kila higa kila higa, yudo ka tuition fee medre. Kaka mano bende Sharon, mane piny moro mantie sani. Tang'e ni sani ang' wayudo thuolo kata kapok wadhi e county mano ma Nakuru, Naivasha, mondo ang' wawinj ane kama Silas gini bende gole lony margi. Yiena mondo mi koro akel ane nyadendi ma koro donjo e school. Joy, idonjo e mbalariany. Iwacho mano geno mantie kendo iketo intie kacha ni idhi donjo. Aya. Koro ka geno ne mantiere, kendo mana picha, calling letter mari niyudo, niyude karang'o, to gik mage mane nitiere iye kacha, ma nyaka sani bende ineno ni adieri, magi gik manitie kacha, bende kiserango kuom jok mokalo, mbalariany ma Maseno po nono ne gichulo omenda maromo nade? Koro, calling letter mane ayudo, na ken ni date mane, around 8th, mane ayudo calling letter. Koro kwa dhi, nonyiswa ni wa download, nikech no message ni wa download. Koro kwa dhi download, to dong wachako gi fee structure, nikech wadwa neno kaka wanyalo timo mondo facilitate mondo adonj school. Koro kwa download fee structure no kwa neno, taneno ni ma pesa te madwa donjo go school to mano semester achiel, nikech neno alufu keni 99 semester achiel. To owadwa ka wacho ni kane gidonjo school, ne gichulo alufu 26. Alufu 20 no, Peter, ne en semester achiel koso ne en ne en higa te? Mano the whole year. In this case, ma wacho ni alufu 99 mano semester achiel. The second semester ichulo alufu 85. Mano second semester. Koro in total en 185 in a year. Mano program madhi timo. Wawere gi moko go. To nabet piny gi jonyuolna to ang'iyo fee structure no to wacho ni kama ema onego adonj school ta alufu 99 ema onego achul. Ok ane kadhi donjo school nikech Nikech ka jogi ne donjo skul ne giyudo ne gichulo alufu 26. To mana kanyalo penji, samoro ne intiere gi jal moro ma bende nasomo Maseno, nikech ere kaka ning'eyo ni nitiere lokruok kae? Okay, nan gi like cousin na moro ne somo Maseno to nyisa ni olok gigo nikech olok sana. Nikech inya kata neno jogi ne gichulo 26,000 to ne wako na HELB ma ne en gi HELB. Koro HELB no ne konyogi chulo hata in case uko kwa family yenye Inajiweza. Yenye inajiweza, unaweza bado like lipa. In this case nowacho niya ni somo odong' ne jo rich people nikech wan nokane kadhi donjo school nikech pesa no. Koro kwatemo higher education funding ni mane Ruto, mane president wa okelo, to ok odonjre nikech no apply the second day mane coordinator oduogo to watemo apply to ok odonj nikech ginyisi niya ni irit code moro manie email mondo koki create account mondo ichak nini, mondo ichak ni mondo o facilitate Ichak oro application ma kamano. Lakini waserito email no nyaka chakre ni ma this is the fourth day mwarito email no. Pok Lakini iyudo? Ok oduogi. In pok iyudo mari? Eh, pok ayudo mara. Koro jonyuolna nigi like wan gi stress nikech wakia kaka dhi donjo school nikech pesa no to ng'eny. Joma a slums, koso joma a slums gi joma jonyuol ni onge, jonyuol ne gi onge kaka ginyalo timo, like wako kwa place mbaya. Kata mana wach oro kata mana omenda ma wach oro kwayo Cleophas, mano mar mondo mi piny owacho ochiw kony. Bende ng'ato onge gi adiera ponono ni en achiel kuom nyithindo ma bende ibiro bed kimiyo kony kata ooyo gi nani. Welo mo bende wantiere godo, jolony biro bedo ka nyisowa na chal mar wach ma kamano. Kamano. Wawinjo nena sigand ber. An the new funding ni ato ok ayie kode nikech wawach niya sirikal dhi sponsor nyithindo 500, let's wawach ni 500,000 students madonjo e mbalariany, to nyathi ka nyathi onego chul like over 200,000, that is 200,000 e higa ka higa. Mano king'iyo kigo kwan tiyudo ni e higa achiel sirikal onego okata for like 100 billion, that is 500,000 by 200,000 students. Iyudo ni mano 100 billion e higa achiel. To sirikal ni en e sirikal mawacho nang'o oonge pesa. Koro I'm worried kaka nyathi school kuma pesa ni dhi wuoke. Mano temo nyisa niya, ama mano temo nyiso niya, nyithindo, nyithi skul mang'eny dhi bedo forced mondo ka gi apply to gindik ni the less privileged or less needy. To less needy mano nyiso ni ti pesa dhi wuok ofuk jonyuol mamiyo tamo, yani somo mar nyithindo gi dhi nyalo kethore. Mano nyisowa ni in the near future, let's say bang' higni 5 kata 10 kadhi nyime, wadhi yudo gi joma nyalo chulo dhi bedo less. Tinyalo chulo to in the near future we will have fools who have PhDs to gikia ni gisomo ang'o. Gin gi certificate but gikia ni ang'o ma e entail e certificates. Mano e gima anyalo wacho. Erokamano. Sharon, en sigana nikech mano e geno. Geno dhi bedo kacha ka koro irange e yo mane mano kotenore kod wechegi mag somo. Yiena mondo mi koro adhi ane kaunti ma Nakuru mondo atud achiel kachiel kanyo kod jalony mano ma wantiere godo okinyi ma kawuono, mano ka wantiere kode kanyo Silas Owiti. Nitie penjo mag HELB ni gidhi konyo e yo machalo nade, weche ma koro nitiere kar ka mago mag Universities Fund ma koro sani bende imedo mana penji. Silas, kama intiere kar kanyo, arwaki ni machiegni twak mondo mi iler ne nyakwara Ramogi Ajwang' ni nyaka sani iwinjo kanyo sigana ma mano sigana ma Joy okonowa e studio kar ka, iwinjo kanyo kit fee ma entiere godo kacha. Kona ne japuonjre machalo ka Joy moluong Maseno University madhi bedo kacha kod omenda maromo 185,000 gi wiye mondo mi ochul e higa achiel, kama Peter Nguka mane nie University of Nairobi nochulo omenda maromo 26,000 e higa achiel kata academic year achiel. Pogruok ni kanye? Tere kaka jopuonjre machalo kod Joy nyalo bedo kacha ka ikonyo e kinde mabiro? Gintie kendo gineno kawuono. Erokamano Cleophas, I hope ni iwinja maber. Awinji makare. Aya, koro asewinjo gi ginene kwayo kata penjo ma jo skul osebedogo. To gima adwa wacho, waduogo ane history kaka gini nochakore. Ka universities nochakore chon ne ichulo a very flat rate mar course ka course. Nitie jok ndalo moko 2016, 2015 kanyo nichulo, no, before 2016 nichulo universities course ka course nichulo siling 70,000. Then bang' mano nomede to around 110,000 per year. Then gima timore ni fees kapok abiro manyo nitie gima nwatiyogo, the model machon maniluongo ni differentiated unit cost. Differentiated unit cost ni en mar ikawo course ka course, kikawo course mar humanities, kikawo course mar medicine, kikawo course moro amora, engineering, gi kikawo course moro amora ma hata food and beverage, kata moro amora ma in go, course ka course nokaw ma magi gik mane jolony mag mbalariany kaka vice chancellors ne gin gi committee gi ne giwacho ni ok wanyal kawo courses gi te to wakawo ni wamiyo university ginene pesa marom. Koro ne gikelo a method miluongo ni differentiated unit cost. To differentiated unit cost ni koro nokawo ni ka kawo medicine, ng'ama timo medicine be chalre gi ng'ama timo another course. Ok ni courses moko ok rach, ok ni courses moko rach, lakini ing'iyo ni ji adi ma time, adwaro equipments adi, practicals en ga adi, ang'o gang'o madwarore mondo mi otimre mondo nyathi ka ginene ja skul ka a kanyo to oyudo ka en gi quality monyalo dhi e job market maber. Koro nwatiyo gi gimiluongo ni differentiated unit cost, ma koro course ka course ne gin nogi oketgi e migepe 14. Koro course mane nigi the highest amount ne iluongo ni medicine. Ma medicine ng'ama ne chako chakre higa mokwongo gi higa mar ariyo ne chulo 360,000, mano 360,000. Then the most expensive one, kaka imedo dhi e medicine, nikech in gi practical mathoth, in gi equipment mitiyogo e lab, the highest cost mane universities fund en gimoro 720, mano in medicine. Kikawo moko kaka humanities, gichopo gimoro 144,000. So because these people, these students, again, government sponsored, koro emomiyo government no oket afford ni parents ok nyal nyalo that garamo. Koro gima ne gitimo ni government ne golo pesa kasi ichulo gini direct to the universities, but the cost of the program ne is still the highest mane ibedo 360, but because i qualify mondo mi idhi niyudo ka jo school ne chulo gimoro siling 16,000. Koro from that siling 16,000 niyudo ka en 8,000 per semester. But na mano ne obedo discounted nikech ne gin government sponsored. Lakini king'iyo ratiro mar mondo mi ng'ato opuonji ma o qualify for a course, it was coming to around 360, 200 and 180, depending on the course mane ng'ato timo. Koro mano e history mano. But with the new funding model ma ochak sani, universities through the vice chancellors nong'is ni miwa course gini, ang'o mabiro pesa di minyalo dwaro mondo mi i-train itieg go student mondo mi o qualify mondo o graduate monyalo dhi e job market. Koro all these courses no are from the universities ma universities ka university nomiyowa those courses. Koro onge gimoro ni no fees nomedore, but mano e cost mar program moro amora mantie university mantie. To gini no obedo nobiro nikech from universities fund wasebedo kwa konyo universities, but pesa ma osebedo ka bedo ni like this year ne wati wago last year, that is 2022-2023, no wakonyo university at a tune of 48.11% of the DUC cost, meaning kata king'iyo kanyo it was not full, because kane this program ochakre mar differentiated unit cost nonego bed ni universities bedo funded at 80%. at the differentiated unit cost kasto mar 20% ema nonego bed ni students kata jonyuol chulo ba 20%. Koro emomiyo iyudo ka janyuol ne nyalo golo matin to modong' okwayo from HELB. Koro mae history mar tieka. Lakini ka oluwore gi gik ma penjo ma openji, fees ok ochange. Gima ochange en the funding model. Ema owacho ni kar mondo mi wami universities pesa mathin nikech isewinjo ga kaka universities ywak ni gitin gi pesa ma ok ginyal tiego jopuonjre e yo makare. Mano emomiyo this jatend piny no ochiwo ne jopo mane iluongo ni Presidential Working Party mane giwuotho ma giwacho ni universities suffer to kendo ok ginyal accommodate ginene number of students mabiro pile pile because 2016 2017 ne wan gi 263,000 students. Sani kaka nwa close the financial year ne wan 356 188 in public universities to pesa to ne to en ne ma 44 billion. Kipogo ma to all these students ni yudo ka is not very sustainable. Koro mae gimomiyo this funding model nobiro, lakini fee mane wa support go universities, nikech fee ma gi support mane wa support go universities ema ichulo jopuonj to ema ichulo go equipments. Koro mae e gima opogore, but not ni fee omedi. En gimoro Sharon, inya dhi mana nyime mondo ikwany. Erokamano ahinya, aparo ni mano owinjore e yo makare. Ang'e mana ni jopuonjre ma bende wantiere godo kana pod aneno ka gintiere gi to gibiro bedo ka gipenjo penjo, en mana ni odiochieng' ma kawuono thuolo en margi, mana minyalo medo. Aya, mana ka pok awuok kata ir ir Silas. Ang'e ni Silas ni kanyo kod Collins, ma bende penjo ma kama, penjo ni ang'e ni Joy dang'er mar winje ahinya ka nikech en ma koro donjo e skul machiegni sani. Nitiere ka categories mopogore opogore. Kaka niwache kanyo, nitiere mano mar vulnerable, nitiere macha mar extremely needy, nitiere needy kod mano mar less needy. E kinde ma koro ioro kwayo ma kama, japuonjre mantiere kar kae, mano Joy Beneza, bende oselero kar ka ni system hang nyaka sani pok giyudo code madwarore. Lernegi kaachiel koda ka jomamoko mabende onge e studio ka. System katimore kama, geno nitiere ni bende idhi time e karang'o ponono ka dipo ni system ochopo e yo makare. Vulnerable funding ni kata vulnerable case kochalo kamacha wacho ni en atamalo 100 mano mar financing. Tiende nang'o? Tiende kaka udhi chopo kar kanyo mowach ni Joy is vulnerable. Kata owach ni ng'ama chielo, kata kuom ranyisi Peter Nguku owadgi moro nitie, ero donjo kata e mbalariany, en to ero en wuod kansela kuom ranyisi. E wach ni ama wuod kansela, idhi kete kanye? Kansela machon. Aparo ni yiero kaka kata ka jopuonjre dhi bed kimiyo omenda maket kod Kamano. Mane ma osebedo ka thago jonyuol, osebedo ka thago jopuonjre. Mana ka Silas nyalo golo dok e itwa. Kamano, inyalo kawo ne thuolono Silas mondo iler ne nyakwa Ramogi Ajwang' ni ero. Ka percentage ni kowuok e atamalo 100, odhi atamalo 93, mana kaka giridre nyaka piny. Ging'e ni omenda adi ma gidhi chulo. Ka en 185,000 kaka Joy owacho ka, en odhi chulo omenda maromo nade, mana kuom ranyisi. Nikech ero kaka owacho ni ka en ng'ama en less needy, ero dhi chulo kacha atamalo, en financing maromo atamalo 93, tiende ni student dhi chulo mana omenda maromo 8,000, mano e course mar education, science, mano ma university mar Eldoret. To e fee mondik malo kacha cha te, en 244,800. Tiende nang'o? Kaw akawa thuolo ni kendo mondo ang' iler kaeto ang' oduogo kaka Joy nigi penjo, Beryl nigi penjo, Peter Nguka nika kod Ann ma bende ang' wayud penjo kowuok kuomgi. Koro kaw ane thuolo ni ka in gi machielo mida kalo ni ja help bende ang' ikalne. An kuomi Silas. Erokamano Cleophas ne penjo ma openji. Koro kadwa wacho nitie method the instrument mwaluongo ni means testing instruments. Koro mae system mwa wadhi ng'eyo go ni ng'ato ka ng'ato nitie e kiwango mane. Koro wang'iyo kaka applications biro, kaka ji sani timo applications, nitie questions mwadho wapenjo kanyo. Koro all these details ema idhi ng'i rang'iny gi tiwacho ni ng'ani wakete class ma kama, ng'ani wakete class ma kama. Lakini method miluongo ni mean testing instrument osebedo kitimo go gi HELB nikech kata iyudo ka koa loan ma ji osebedo ka nwang'o, iyudo ga ka ji te ok miye loan maromre. Iyudo ka jomoko imiyo hola mopogore opogore depending on gimiwacho. Iwacho ni an an nyathi kich, an an gi shida ma kama kama, lakini gigi te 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 dwaro ni ibedo gi supporting documents nikech kanyo wan gi gik mibiro attach manyisowa ni kiwacho ni an aonge gi jonyuolna to koro ang'o manyiso ni ionge go matiende ni nyaka ibed gi death certificate. Koro kiwacho ni an anyalo nyalo to ok anyal kama, wan gi organizations mwatiyogo nikech ma en project mar sirikal te te te. Koro wan gi jok mwatiyogo like wan gi miluongo ni IPRS manyisowa ni IPRS ni en gi details te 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 kinyisowa ni ID ni en chakore kama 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 kwadhi e that system to dhi validate nwa nyisowa ni mano e wuon ID no. Koro kwadhi e Kenya National Bureau of Statistics iwacho ni kama ae en kama ji ok ji ok olonye maber, onge moko maber. Koro mano ibiro nyisowa from the Kenya National Bureau of Statistics. Lakini groups ang'wen go groups ang'wen go dhi bedo funded as follows. Asewacho ni vulnerable mago jok ma ok nyal kabisa. Koro mano e kama wan gi nyithi kiye, wan gi jok ma nigi ng'ol moro mopogore opogore mwaluongo ni PWDs. Then mano iyudo ka imiyowa those details, wabiro ng'eyo ni in e category mar vulnerable. Koro vulnerable kanyo ema wadhi wacho ni wadhi chulo gi at 82%, mano scholarships, mano mimiyi maonge gimoro midwoke, then wadhi miyi hola mar aluf, percentage mar 18, so 18%. Mano kimedo 82 gi 18, mano miyowa around 100%. But on top of that, nitie nikech ing'e ni kidhi e skul nyaka iyud kata ibiro nindo kanye, idwaro achiel ariyo adek. Koro kwadhi e loan mar HELB, upkeep pod biro bedo kanyo. But upkeep koro be biro medore gi kaka class ma intie. Kwadhi e group mar ariyo miluongo ni extremely needy, koro magi jok ma ok ni ok ginyal ahinya, lakini first group wase catered for. Koro wadhi e group mar ariyo ma wabiro miyo 70% scholarship, mano pesa ma ok dwoki. Kasto koro loan hola dhi bedo 30%. Koro mano kwa miyo gi te dhi bedo 100%. Then gin onge gima gidhi chulo, but gibiro yudo upkeep moro mabiro keto gi ginyalo timogo gi achiel ariyo adek ei school. Koro the next group mwadhi iluongo ni needy. Koro needy ka gin e jok ma nyalo to ok ginyal ahinya. Koro gin kanyo loan margi gidhi bedo 40%, lakini scholarships gidhi migi 53%. Mano kimedo mago miyowa 97%. Koro odong' 7% moro kanyo monego bed ni koro janyuol kata guardian onego bed ni koro chulo. Koro mano e group madhi chako chudo. Then kwadhi e group machielo miluongo ni less needy, koro magi jok manyalo nyalo lakini gin iyudo ka loan gi koro dhi bedo malo. Koro gidhi chulo loan mar 55%, lakini scholarships idhi migi mar 38. Koro mano dhi bedo ni 7% ema dhi dong' ma onego bed ni gichulo. To king'iyo groups gi te, gima government temo, sirikal temo timo ni ng'ato ka ng'ato at least ochulne kulingana gi uwezo mare kaka onyalo. Koro mano emomiyo this method nobiro nikech universities osebedo ka ywak ni ok wanyal puonjo ok wanyal tiego jopuonjre maber nikech gionge gi pesa moromo. To students be seche moko wacho ni pesa wa ni ok oromo. Koro facilities inyalo yudo kata ka nitie skunde moko ma kaka sani first years dhi donjo, idhi yudo ni student nyaka dhi many kata ma kama gidhi ninde oko, gidhi gimanyo mahitaji mopogore opogore. Koro mae momiyo giwacho ni wabi gi new funding model ni mondo mi koro ng'ato ka ng'ato, koro the students, the universities and the students gi universities, ng'ato ng'ato yud manyalo miyo ni kiwango wa mar somo odhi malo. Aya, kasto kwadhi gi next questions ma mi ipenjo ni ere kaka wadhi ng'eyo ni ng'ani fall kanye, ng'ani fall kanye, e group mane ma ng'ani bede. Mane e group mwasewacho ni wadhi yudo gi gimitiyo gi ni mean testing instrument, ma e gima loan HELB osebedo ka timo ka miyo go ji loan. Koro the system dhi bedo is a scientific system. Koro kaluwore gi kaka idwoko penjo moko mwa wasepenji e portal go, mage madhi ng'isi ni in i fall e group ma kama, wan i fall e group ma kama, to jogi te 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 dhi bedo gi konyruok from HELB and from universities fund through loans. But gima dhi timore ni awinjo penjo moro, ang'e ni portal sani nigi issue seche moko nikech watiyo gi jok miluongo ni validators. Like ki aketo ID number na mondo mi wang'e adieri ni mano e ID number ni. Koro magi gi e challenges ma wan go matin, lakini gigo waloso kaka saa dhi nikech chak an wachako, there has been a problem gi activation nikech onego bed ni ki register ti register kasi iyudo code moro mang'isi ni idhi to i proceed, idhi go mbele. Koro magi e gik mwang'iyo kaka gibiro, lakini mar japuonjre mosewacho ni osetemo for 4 days, nikech wasebedo ga ka watimo gini as a multi agency, wan gi HELB, wan gi universities fund, to wan gi contact centers wa. Koro inyalo ndiko email, then wang'iyo kasto wa neno kaka wakonyi. But anyalo ginene, anyalo wene colleague na HELB, Collins, mondo mi oler wach mar shida ma wayudo, nikech wa in a day wayudo ginene shida moko ma jopuonjre matemo timo application yudo. Koro onyalo explain wa kidogo, kasto wane kaka wadhi mbele. Silas, achiel kachiel mana e kaunti ma Nakuru otemo nyisowa gino ma bende osebedo katimore. Iwinjo kanyo osebedo kolero weche e yo makare ahinya ahinya kaka iyiero, kaka ibiro bed kiyiero jopuonjre ma bende piny owacho biro bedo ka chwalo negi omenda. Iwinjo yor lony manyasani mar science mong'ere kaka means testing instrument kata MTI. Gi sani bende wawinjo na pach Collins bende mawuok e duol mano mar HELB mana mapiyo piyo kapok wakawo yo matin. Erokamano, erokamano Sharon, erokamano Cleophas. Adwa mana medo kuom weche mabeyo ma Silas osewacho kuom application. Adwa mana chiwo example kaluwore gi wach mane Ebenezer, aparo not Ebenezer really, but Beneza Onyango. Beneza Onyango nowacho ni obuok ahinya kanoyudo ka fee structure mare chalo ni en gi 185,000 midwaro mar per year. To adwa mana break ni godo down matin ni sani kikawo 185,000 to kaka categorization ma Silas osewacho maler no, kiyudori ni in e category mar vulnerable, ng'ama ok nyal kabisa, to wadhi miyi scholarship mar 151,700, 151,700 wiye. Mano midhi miyi amiya pesa ma ok idwoki, mano scholarship. Mar ariyo, kendo wadhi chako miyi pesa mar HELB, mar Higher Education Loans Board, mwaluongo ni HELB ni. Wachako wamiyi 33,300 e wiye. Mano osecover 100% of pesa moro amora midwaro kata ma family nyalo dwaro mondo mi isom. Silas ochako lero ni nitie pesa machielo mwachako wachiwo miluongo ni upkeep. En pesa mikonyori godo e skul kacha. Kata mar accommodation to gi pesa michamo. To kata minyalo chako ng'iewo godo gimoro. To en pesa ma seche moko kata mana an kana en e college, iyudo ka en pesa ma samoro ka opo ni ia e family ma ok yud konyruok kabisa, to kendo samoro jonyuol bende kata family members moko be chako dware matin. Koro pesa machielo mwachako wamiyi kopo ni in vulnerable en 60,000. Chon kendo kaka nyisi ni pogruok mantie funding model to gi machielo koluwore gi ma Silas osewacho. Kadwa medo matin, anyalo mana medo ni chon kopo ni ne in vulnerable, nwamiyi a total of 60,000 kaka HELB. Mano kane medo gi pesa mane be university fund ne chiwo mane iluongo ni grant, sani waluonge ni scholarship. To one total loan nwamiyi 60,000. Koro sani 60,000 kopo ni in vulnerable, osechulni pesa te, fee osechul, in e college, gimoro amora osetim te, idwaro mana pesa minyalo dak go, kata pesa mibiro chamo kendo, kata minyalo timo godo shopping, wamiyi kendo 60,000. 60,000 e pesa mane iyudo chon cha. Koro miyi full 60 monego bed ni itiyogo nikech wang'eyo ni garama mar maisha be osechako dhi malo matin. Koro kosemiyi 60 no, nikech waneno, wasesomo matin, waneno kaka garama mar maisha dhi mbele, wawacho ni 60 ni kendo koro en reasonable. Kopo ni ne ionge konyruok ahinya, to kendo nyalo konyi yudo accommodation maber, kendo nyalo konyi e weche mag chiemo kendo maber. Aya, wach mar ariyo en wach mar manyalo dako riewo matin, kendo ang'e ni Silas nosewache maler, en wach mar ni to ere kaka idhi ng'e ni to in vulnerable kabisa kata in ok inyal ahinya. To Silas oselero matin, tadwa mana kendo emphasize ni means testing instrument kata system mwasebedo kwatiyo godo ni HELB osetiyo kode chakre 1995. Koro nyiso ni sani higni 27 mosekalo ka HELB tiyo mana kode. To kendo tiyo kode accurately nikech waseyudo ka watiyo gi orphans kaka nowawacho kaluwore gi family economic background kata poverty probability index kaluwore gi kaka samoro kamiaeno onge yuto kabisa. Koro wang'iyo mano. Gimachielo mwachako wang'iyo maber en ni kamedo matin kuom wach ma Silas nosewacho, nowacho wach mar orphans kopo ni jonyuol onge completely kata kopo ni ae region moro ma is marginalized kabisa makoro onge samoro kata mana economic activities ma samoro dhi mbele kanyo ero. Kasto wach machielo en ni samoro kaluwore gi gender mari samoro be koro nitie areas kata regions moko ma be idwa ni mondo promote either boy child kata girl child. Koro mago be gik mwang'iyo. Aya wachako wang'iyo gimachielo ma idhumo ni socio-demographic data kata gima wawacho ni kaluwore gi family size, un ei family u ka un ji adi, to ji adi samoro ma be nie sikul ma be samoro jonyuol chudo negi. Mano be wang'iyo. Wachako wang'iyo the marital status. Samoro ka ia e dala ma samoro nitie doho, koro nitie ji mang'eny sana. Koro kaluwore gi the income mar family to kendo ichako iyudo ni kamoro aro tin, to kama otis ni to kendo ng'eny. Koro mano be gima wang'iyo. Aya wachako wang'iyo the family education expenditure mabe asewacho kanyo ero ni to ji adi michudo negi ka kata kopo ni samoro ia e family mar doho. Koro mago e categorization mwang'iyo te. Kwaseng'iyo gigo duto to ketowa maler, wang'eyo ni ng'ato fall under vulnerable, ng'ato be is extremely needy, ng'ama chielo bende is needy, kata ng'at machielo be is less needy. Aya wachako wang'iyo to income mar chalo nade ma samoro un godo. Koro ng'ato kaka an ka samoro an gi tich kama antie ni, koro ok onego bed ni an bende ichako iketa kama chielo machalo mwanyalo wacho ni vulnerable nikech an gi reasonable income kendo anyalo kawo kata mana loan moro malong'o mondo mi achud nego nyithinda kata achud nego owadwa. Mago weche mwang'iyo. Aya wach machielo ma awinjo kowach ka en ni samoro itemo apply to ok dhi through. Kamedo matin kuom wach ma Silas osewacho en ni nyoro kanyocha ne wayiepo mondo mi ji ochak apply, tiyudo kata ka ji mang'eny sana apply dichiel. Inyalo paro ni chon ji ne ok apply ne scholarship, to sani kendo koro iyudo ka that application mar scholarship bende nitie. Koro ji mang'eny sana ma apply e portal no, lakini kaka Silas owacho ni kopo ni delays moko nitie ma be wasebedo wa pick nikech wa interact, wan gi Huduma centers across the country, to kendo wan gi contact center, to kendo wan gi physical places ma bende ji temo, to kendo wan gi kama waluongo ni website kanyo ero ma be ji donje. Wapik gik matimore kanyo ero, koro wakawo to waneno kaka wadolo gi piyo ka piyo to mondo mi ji oyud konyruok. Koro wakwayo mana ni kik ijony, ang'e ni mano ne paro ni mano ne Beneza ema ne owacho wachno ero ni osebedo kotemo temo kanyo to ok odhine through. Wakwayi mana ni kik ijony, wayawo thuolo mar application ni, to any technical issue kata any challenge moro amora ma ng'ato temo yudo kanyo ka apply, wan gi engineers and technical team ma tiyo atiya throughout kendo gi make sure ni mondo weche matimore gi kata weche moko mar emerging gi wa resolve gi piyo ka piyo mondo mi nyithindo oyud konyruok kata mana jonyuol. Kidok dala kata mana jomoro amora ng'ama samoro watch from the TV right now, kwayowa maduong' ahinya en ni kik iginene, kik ibed misled ni ni pesa ng'eny kata pesa otimore nade kata ni iyudo admission letter man gi pesa maduong'. Kaka Silas nowacho cha, gima nyocha ne timore ni pesa mag sani waluongo ni scholarship ni nyocha ne ok kete e admission letter. Government ne chule lakini ne ok kete e admission letter. Koro wang'ni okete e admission letter kanyo emomiyo buogo jonyuol kendo buogo nyithindo mang'iyo gini. To kata mana student leaders magwa ka, aparo ni mano ne Peter ema ne wuoyo kanyo ero. Buok kabisa kane neno ni to kendo weche dhi bedo matek machalo nade. To wakwacho mana ni kuom continuing students, gin gidhi continue gi that old model. Gidhi continue gi that old model, koro gin margi ok will not be affected gi ka. Kamano. Gin gidhi adhiya kaka kama kawaida, university fund will give them the money, to kendo HELB be biro miyogi mana pesa kama kawaida nyaka gitieki. To joma yien gi, wakwayo ni ng'ato ka ng'ato temane matek mondo itimri nade mondo i apply. Wuo gi neighbor ni kanyo, chak iwuo gi osiepni moro, kata mana e wall kanyo nitie information ma be wa circulate koni gi koni. Make sure ni mondo i rotate ginene, i forward wechego. Kamano. Ng'ato ka ng'ato o apply. Dong kata mana Ero mapiyo piyo kamano. Collins, mana mapiyo piyo, deadline mar applications ma kamagi gin karang'o? Mana mapiyo piyo kapok ok ayweyo. Deadline sani waketo mokwongo ni mondo nikech wadwaro ni mondo wayud ji mapiyo piyo, deadline waketo ni tarik 7 dwe mar 9. Tarik 7 dwe mar 9. Koro wakwayo oganda ni mondo ji otem matek kabisa mondo gi apply kapok ochopo odiochieng'no. Gimomiyo wakete matin kamano en mana ni mondo mi wayud ji o apply dichiel, mondo waornegi pesa, mondo universities bo oyud pesa, mondo nyithindo oyud pesa, mondo gibe gitim shopping, mondo ji odhi e college. Koro Aya. ng'ato odeki, waor message no mondo ji apply. Collins in kaachiel koda Kasales ulere e yo makare. 30,000 gadek gi wiye kanyo kod mano mar upkeep, mano ka in e vulnerable category machalo kamano. Omenda ni en hola koso ibo duoke 60,000 mar upkeep ni. Macha mar shopping maka koro Joy odhi go kacha, odhi go shopping, odhi nyiewo dress, gik mopogore man kacha. Mano mapiyo en loan koso grant? No, en adwa ng'adori matin, lakini ka adwa winjo matin ipenjo ni to 60,000 ni kata 60,000 ni onyalo bedo loan koso en grant? 60,000 ni to en part mar loan, en wadhi mede ei loan kacha. Aya, mak parono gi kanyo, ang' oduogo mondo iler, wadhi e yweyo masani koro Mojwang' kik idhi mabor. Mondo mi ikung omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiochieng' kodiochieng'. Ngoma Owake en od jothum. Ngoma Owake akelo ni mix mofwes. Reggae, ja, Rastafari. Twak gi jothumbe nyakoro mago jwang' kamoro amora kumoro amora ma gintie. People crave is the different. They crave the exotic. Ing'eni kila thum nigi kare. Kama nene edition. Benga kaluo kae. Picha beach nyakoro mago jwang' sukus kamwatime mana kama. Kite mano e Ngoma Owake. Nyinga en Papa Viken. Wuok tich, tich ariyo, tich adek, tich ang'wen, tich abich. Saa 10:15 nyaka saa 12. Warom. Ing'eyo kaka chalo mama, nyuola nade ting'eyo kaka chalo. Mama nyuola nade ting'eyo kaka chalo. Sama koso pesa ting'eyo kaka chalo. Amedo nyisi ni kidwaro winjo thuma mar Alilo e Skiza Code, inyalo diyo star 811 star 343 hash, ibiro yude yo makare. Ma wan e Ramogi TV. Ramogi TV en od jothumbe duto mag onagi. Ero uru kamano. Thoth kembe magero ji ute, jobago romo gi jonyiepo kata jogo madwa nyiewo ute, chiwo puonj kata lero maling'ling' kaka ng'ato nyalo oro kwayo mar yudo ot. Chak kungo ne deposit mar 10% madwarore mondo ibed gi thuolo mar bedo gi ot ma oluongo nyingi. Ndikri ka idiyo star 832# kata gwel mbui mar www.bomayangu.go.ke. Nyakor Mgajwang' machiegni okang' mar ariyo pod wadhi nyime gi twak e chenro mar mbaka oromo kiny ma kawuono watwako tende kod lokruoge mopogore opogore e sekta mano mar weche mag somo. Nwanyisi ni ponono ni nitiere gi ote moro amora ioro gi e lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook, YouTube bende yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. Bende ageno ni rowere ma bende wantiere godo e studio ka bende nitiere kod penjo mopogore opogore ma bende abiro bedo kamiyogi thuolo mano mar mondo mi gipenj penjo maggi ne jolony ma bende wantiere godo. Kapok gipenjo penjo Cleophas, bende chenro mar mbaka oromo wajatudre gi jofwambo magwa e counties mopogore opogore. Kamano, nyakoro Ramogi Jwang' e county ma koro wadhi e sani, wadhi e county ma Kisumu. Winj ane ni chal mar wach en mane, gin gik mage ma itimo odiochieng' ma kawuono. Igeno ni jatend miga Mano jagoro mogirore e migawono mano mar arita mano Daktari Raymond Omolo igeno mondo mi ochop kar kacha. Adwa tu achiel kachiel kod nyawadwa Millicent Adhiambo. Millicent Adhiambo oyawre Kisumu kama untie Mamboleo, un nade nyaka sani chenro mage madhi nyime kar kanyo kotenore kod limbe ma oganda rito odiochieng'ni? Erokamano ahinya Cleophas. Achiel kachiel kwa wuok e alap ma Mamboleo ma bende kanyo Jomo Kenyatta International ma bende kaendi warito jangoro mogirore e migawo mar arita mano Raymond Omolo ma bende gie sani ogen ni odhi molo kaendi sa asaya mar yawo ayanga kar tiegruok mar kembe mag ji giwegi ma bende golo jogo ma ochung' ne chiwo arita e alwora niendi. Bende kaendi en kanyo ma bende obiro romo kod jokanyogo eko mag kembego mondo mi gitwage e wi weche ma otenore kod kaka inyal tim andika makare kata registration ne private guards kata jogo ma bende ochung' ne chiwo arita. Kata kamano ok gin jogo ma ondik gi sirikal but gin ji giwegi kata kembe ma ogolo jogo giwegi ma ok gitudore kod sirikal. Koro ijapuonjgi kaka ginyalo ndikore e yo makare mondo mi gibed kod oboke manyiso ni oyienegi chiwo arita kata ka gitiyo kod sirikal. Bende e seche moko kanyo igeno ni Raymond kane dhi donjo ne odhi yawo apis mar kembego eko mag chiwo arita mag ji giwegi. Kata kamano pod wageno ni wachno biro timore kamano nikech mano e okang' mokwongo mane owinjo bed ni ochako godo kane Omolo kaendi. Kata kamano nikech nyaka sechegi eki pok Omolo to ne oket kanyo ni nonya molo sa 2 okinyi ma bende ji nochako rite e chuny boma ma Kisumu mano alwora ma skund primar ma Victoria kuma ne ogene ni odhi kuongo donje mondo mi oyaw apisno e alwora no eri. Kata kamano ne mano ok otimore. Koro pod wan gi geno ka bende mano bende ang' notim, to kopo ni mano ang' otimore bende mago achiel kuom weche ma ang' nwakelnu mondo ung'e ni sani jagoro mogirore migawo mar arita bende oyawo apis ma bende oganda duto kata jochiw arita duto obed mag kembe ji giwegi obed mago mag sirikal biro bedo karomoe ka gipango e yore ma ginyalo bero godo arita makare e alwora niendi. Gi sani to warite mondo mi ka ang' Omolo oyaw ayanga kar tiegruok ma jogo ma bende ochung' ne chiwo arita kata apisas mag arita biro bedo ka yude puonj mopogore opogore kendo giyud lony makare kod riekni ma ginyalo tiyo godo neno ni ober kata ojiw arita makare e alwora ma Kisumu kae, nikech bende kuom thuolo mosekadho kanyo wasebedo kod weche kata midhiero kotenore kod rochruok mag arita kwe manitiere jogo ma bende oselalo ngimagi kotenore kod monj mopogore opogore kod jomnjore ma bende pok oyangi ma nonro gi kata sani nyalo bedo ni pod dhi nyime e apises mag jogo mochung' ne arita kwe kata county commissioner kata apises mag polise ma bende nie county niendi. Mago emomiyo apani jatelo no endi ochano mar romo kod jotelo kata apisas mochung' ne chiwo arita kwe mondo mi gine ane to gin yore makare minyalo duok godo arita e county niendi ka gitiyo machiegni kod jotelo ma bende nie alwora ni endi chakre kod ruodhi kata chife ma bende ochung' ne ng'iyo machiegni ka gichako gi e gwenge kaka arita mar gweng' nyalo bedo. Ka nyaka sani wang'e ni nitiere ywak mosewuok koni kod kocha e Kisumu kaendi mangima obed Nyakach kocha cha wawinjo ni nitiere kuodhok ma bende ogoye lim tidi. Mano biro kaluwore kod weche mag koso arita kwe kata rochruok e arita kwe. Bende weche mopogore opogore kaka iyudo ni nyathi moro olal, nyathi moro omonji kata ng'at moro omonji monegi molal gi ngimane oko. Mago bende gin gigo mabiro katenore kod weche mag rochruok e arita kwe. Emomiyo jatelo no oneno ni ochop kaendi mondo mi onyal bedo piny kod jokanyo ma bende ochung' ne kembe mag ji giwegi mag chiwo arita kwe kaachiel kod mago mag sirikal. Gine ane ni to gin yore mage ma ginyalo bedo godo mondo gine ni to arita kwe e alwora ni ma Kisumu kata Nyanza obedo kare kendo jiwe e yo makare mar rochruok kata ywak ma kiny ka kiny kotenore kod rochruok e arita kwe ok obi oneno. Ka ok kamano Cleophas, ka in gi penjo kata ka ionge go tinyalo penjo, to ka ionge godo anyalo duokoni e studio mondo idhi nyime mondo mi wan be wabed akicha kwarito donjo mar jagoro mongirore e migawo mar arita mano Raymond Omolo. Aneno ka kalapapla moro karo kaendi machalo ni nyalo bedo ni mano en emodwaro piyo sa asaya sani mondo wanyal kelonu godo achiel kachiel kaka odhi molo mondo mi gigo mabende odhi twake ang' wakelnu e seche mabiro mbele kanyo. Cleophas kionge penjo an kuomi. Aya, wagoni erokamano ahinya Millicent Adhiambo. Kalapapla no ka inene ana kodonjo kama, imake amaka kanyo gi picha. Mano iwacho ni wadhi tiyogo e yo makare weche manyien ma sa 7. Wawach kanyo kaka gichopo kendo chenro bende kabiro e yo makare. Millicent Adhiambo, erokamano ahinya kuom bagono twak. Kata konowa gino madhi bedo kacha katimore e kaunti ma Kisumu odiochieng' ma kawuono. Nyakwar Ramogi Jwang' waduogo e studio. Sharon, koro sani wayayo penjo. Penjo gi owuok e mbui, moko nitiere kar ka, to ahinya jok man e studio ka, wamigi thuolo mondo mi gipenj apenja penjo. To penjo ni koro wadatime kama. Kowuok kuom Peter kacha an, Joy kod Beryl. Ida kwanya kwanya ng'wech ng'wech e wiye kanyo ka wadhi adhiya kodgi. Koro ka in gi penjo cha, Go agoya e wiye. Kik kik iluor mabor. Achak kodi, go agoya e wiye kanyo. Dong Sharon wachak achaka gi Ne kinde ma bende gipenjo penjo bende Silas gi Collins ma bende winjowa nikech penjo ng'eny e studio to bende penjo ng'eny oko mar mondo mi japiny bende kik wawe oko. Kudwoko un bende uteme duoko mapiyo piyo mondo wakaw penjo mathoth. Donjo. Kamano. Ketho sa achak mana kod Nguka. Eh, nowach jodongo nowacho ni jaote ok go gi kidi. Ok go e lero be. Jaote mare. Eh, koro Silas ang'eyo ni in be in jaote to an adwa penjo mana penjo achiel. Ni ne wachako gi boom to wadhi e health. Alafu ne wachako gi funding, sani wan e loan. Wachomo kanye kaka Kenya? Wadhi kanye? Alafu iwacho niya onego bed ni umiyo funding mar 80%. Lakini ne umanage miyo 48%. Pesa ni nodhi kanye? Eh, mano apani penjo ma Silas onego bed ni duoko. Lakini Koro mano penjo ma ikero ne Silas koso Collins? Mano Silas gi Collins. Okay, ang' gipog ane kaka gitime. Lakini kapok atieko, nyocha giwacho ni masters gidhi mana sponsor from second class up. Koro jok mayudo second class lower gi jo pass gin gidhi kanye? Pesa gidhi yudo kanye? Aya. Penjo maduong' ahinya man kanyo. Mapiyo piyo. Aya, kata kamano mar an ikona kanyo ni nini mare nitie kaka okelo chochni matin weche mag microphone mare ang' waduogo mondo walose kanyo ka wadhi nyime ang' wayudane penjo machielo igoyo mana e wiye kanyo kidhi nyime. Collins kaachiel koda ka Silas ndikuru penjo gi koro. An adwa penjo Silas niya, higher education funding ma giwacho ni gibro konyo go vulnerable gi less vulnerable mano te obro bedo implemented tich adi nikech school to ero chopo ni to pok waneno gigo nikech gino bende to hang to giwacho ni 60,000 ni ma loan ni gikonyo go vulnerable students. Koro how vulnerable students dhi chulo gino nade? Dhi chulo 60,000 no ka nogo no ok ginyal kata yudo 10,000. Penjo mangima ahinya Sharon mantiere kar kanyo. Beryl, penjo mari to iwache ng'ama ioro, ng'ama itero penjo no kuome, Collins kata Silas kata giduto. Penjona en kuom Silas gi Collins Kama. te. Koro penjona en niya, gini ok en the funding ok en automatic. Nyaka nyathi apply go. Koro en niya, koka apply go, ok abi yude. What about those people from the less privileged communities? Ma samoro onge kata radio, onge TV, au maybe cyber ni mabor kabisa. Koro ere kaka idhi konygi? Aparo ni penjo maliw mana ka Collins nyalo duoko mapiyo piyo gi Silas mar mondo mi wakaw bende penjo mawuok oko. Akia ni Collins, Silas. Sharon? Wachak erokamano Sharon. Koro penjo mantie en ni pesa ni nwachako gi 80% sani wan wachopo e 48%. Koro gima timore ni pesa ma nwamiyo universities ne a from the treasury to pesa ni luwore gi allocations momiyi nikech inyalo ma miyo gimomiyi ka waseyudo ni students ne medore lakini pesa ok medre. Mano emomiyo wach mar changing of the funding model ni nobedo, lakini if the new funding model ni en gi allocation ne very separate from the other one. Koro emomiyo waneno ni with the universities mondo mi giyud pesa maber, waseamua ni pesa ni wasepenjo from the treasury kendo ministry through our state department of higher education is well aware of it monego bed ni gi avail this fund mondo okony jopuonjre machako this new funding model, mago jok manotimo mbalariany madonjo e mbalariany from September. Aya, mar ariyo en about masters second class upper. Mano en discussion ma pod dhi mbele kendo niwinjo ka nitie ng'ur manobedo, but mano apani help ng'iyo mondo ging'i ane ni it is not discriminatory, but pod en gima ing'iyo mondo ng'i ane ni onego nikech students te onego bed ni benefit, ok onego bed ni discriminate ng'ato. Aya, mar ariyo en mar vulnerable 60,000. 60,000 momiyo gimomiyo imiyo vulnerable nikech somo seche moko bedo ma ok yot, lakini sani ka ok wa support vulnerable nikech gimomiyo wadwa ni wa support gi at a higher figure nikech ok ginyal gimomiyo bed ka ok ginyal kama ere nikech education eming'isowa ni is an equalizer. Mane e gima parent nyalo miyo janyuolne kata guardian nikech ong'e ni bang' somo ber biro bedo baadaye. Koro emomiyo jogi nyaka wa support. Ok inyal wegi nikech koro ok anyal nikech koro ok miya loan pod idwa ni support ma kisetieko somo to in be inyalo konyo go jok moko ma mbele kanyo. Silas kanyo ka ng'idhi Silas kidhi nyime nitie nitiere wach ma pod nane nitie go ka ma Joy nitiere godo kendo en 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 gi paro mopogore kanyo ka ng'idhi nyime Joy ka in gi gimoro mida koro kana Silas e penjo mar siling 60,000. Apenjo niya ni ka 60,000 ni en loan to nyithindo ma vulnerable gi dhi chule nade? Ok awacho ni ok apenjo ni gidhi Gidhi chule chule nade. nade. Aya Silas. Odwoke. Aya, erokamano kuom penjono. Adwa temo duoko penjono machiek kabisa. Gima timore niya, mokwongo wang'eyo ni vulnerable gi wasemiyogi scholarship ma ok gidhi chulo mar 82%. Na nachiwo example kata mana gi ng'ama samoro timo aparo ni mano ne Beneza ema ne oyudo admission mar 85,000 fee structure wacho kamano. Koro scholarship mare is 151,700 moyudo ma mano ok odhi chulo. Aya, gimachielo ni koro loan mare kendo iyudo ka koro ni piny kabisa en 33,300 e yor fee. Koro machielo mar 60,000 ni wawacho mana ni yawa ber ka nyathi dhi e school kucho to ok obed distracted oyudo quality education. Koro quality education ni koseyude prayer marwa en niya samoro ng'ato odhi otimo course ne no otimo kata mana medicine kata odhi otimo course moro mochomo yo. Koro kosedhi otimo course mitotieko en vision mar ng'ato ka ng'ato ni kotieko to obiro yudo kata samoro employment kata onyalo create employment. Ka ok oyudo to be onyalo create employment. Koro afadhali idhir ng'ato kata i-support ng'ato mondo mi odhi ochop e kiwango no mondo mi obed ni koro onyalo create opportunity mar jomamoko kata onyalo create opportunity kata onyalo yudo opportunity moro mar employment kamoro mondo mi en be oyud kaka okonyore godo owuon. To sama okonyore owuon ni kwayowa en ni oparie chien. Oparie chien kaka nokonye cha mondo en be ochul mondo mi otim nade jomoko bende oyudie konyruok. Mano e kaka waparo ni wanyalo duoko question no. To en ni application, I mean loan ni to ok obedo tied gi employment mari kata yudo income mari chien kucho. Paro mar government kata paro mar sirkal sani en niya, ng'ato ka ng'ato oyud kaka nyalo konyore mokwongo. Koro kiseyudo kaka inyalo konyori, weche mamoko gi koro iloso alosa mana mos mos, ibiro abira be wawuoyo to waneno kaka ichulo mana mos mos kwadhi mbele. Erokamano. Collins, erokamano ahinya Collins. Gi sani kinyalo mana ketnwa ote mar mondo mi wasom, oduokgi wawinj paro mogik mar mondo mi watieki. Inyiswa kanyo wadog gi matin ne dakika 5. Kinyalo ketnwa moko kuom ote ma bende wabiro bedo kwasomo gi nyawadwa Cleophas Oluoch ma bende isebedo kioro. To e kindego bende ang' wayudo kacha thuolo mondo mi ang' giduoke wechego mago mag masters gi nini ka mar nguka kapok oyudi otero Sharon osechako donjo. Aya, wachako kanyo gi Lewis wuod Awasi Boda. Iwacho ni an somo masani omako dhoga, ja class 7 rwako long to ja class 8 to tiende tare kinyasa. Narwako na pok arwako nyasa e skul. Pok arwako nyasa e skul. Mano e primary. Erokamano. Lavenda Gesare wacho ni rowere kalo e matek mag pim. Omiyo moko wacho moko kuomwa kalo e stage mar youth to donjo adult. Owacho ni gin gikalo akala direct. Wach moro matek. Kwasomo ote moro, Hello Ramogi TV, penjra jolony. In a case where the applicant does not meet the age limits of HELB application. Iwacho kanyo for example, does he or she is under age. Ere kaka such a person nyalo konyore. Apani wamake mana gi kanyo. Giwach mapiyo piyo mar mondo mi watiek chenro. Donge? Aya. Koro ka wadhi nyime mondo ang' waduogo mondo wachiw ane paro mogik kama wantiere godo. To wachni bende ang' bedo wach maru mogik Silas kod Collins ka uloso ang'e ni udhi yudo thuolo maru duto kuduoko penjogo gi mamoko mane pok uduoko e thuolo mar dakika 2 uduto mondo mi ang' wane ane kanyo kaka unyalo kono ogandawa ma joluo okinyi ma kawuono mondo mi gibede kod lokruok e wechegi mag somo kokalo e yore mag yudo omenda. Erokamano, erokamano. We aduok mokwongo mapiyo piyo e wach mar scholarship cha. Scholarship mane wawacho ni jomoko neno ni ok gibi yudo konyruok ni nyaka iyud mana second upper. Gima timore en niya, wan gi products mamoko kendo. Wan gi products mamoko kendo. Koro kopo ni ng'ato apply for scholarship for masters to ok ofaulu, to kendo koro wan gi product machielo mwaluongo ni Jielimishe kata puonjri kendi. Puonjri kendi ni en ni ibiro ne loan moro kanyo ero kendo wamiyigo, ok en kata mana mar masters kende. En mar masters to kendo inyalo timo kendo kod PhD be kidwa timo PhD ibiro abira to wamiyi, to kata kopo ni idwa timo diploma ni moro be wachako wamiyi amiya loan. Koro mano nitie kendo wamiyo gada ji Kendo ji somo kode kata mana sani. Koro scholarships seche moko bedo ga mana ma competitive sana. Koro iyudo ka samoro ji mang'eny ok yude to pesa ne bende tin. Koro bi abiya to kendo wabro wuoyo, wabro miyi loan machalo kamano. Machielo mar age limit ni, gima timore en ni inyalo apply kendo scholarship ibro miyi. To wach mar loan to nikech en contractual matin. Sani gima watimo en ni kosemiyi scholarship kendo Silas miyi scholarship no kogisemiyi scholarship to ibiro abira kendo ichak i apply ne loan to koro ka iseyudo yudo ID ni cha to kendo HELB biro release loans no kendo ma dhi adhiya e college kama isome no ero. Koro miyo ok walok jomoko oko kata ok wageng' ne jomoko mondo mi kik apply, ibro apply, wabro bedo gi ginene data mari no to ka iseyudo ID tibiro nyisowa ni koro iyudo ID to kendo watimore nade wamiyi amiya pesa kendo idhi somo nikech pesa nitie to kendo pesa nitie ne ji te onge ng'ama bro lewo. Erokamano ahinya Collins. Silas. Kamedo matin en ni the last question ne wacho ni penjo mogik ni en ni application te nyaka ji tim nikech wasebedo ga ka wabedo ni nwamiyo universities gi students the grant lakini jomoko nokia kata ni imiyogi nikech mano emomiyo iwinjo ka ji wacho ni oh, speed omedore lakini cost mar programs ne imiyowa gi universities mano mane wafan lakini sani all the students must apply. Mano e gima wawacho ni ki apply for loan or scholarship te gidhi bedo kanyachiel. Egimomiyo wawacho ni wa apply gi dichiel mondo mi the same portal mwa i apply go scholarship mano be ema loan nitie. After that category, every agency kaka HELB bro miyi loan, then universities fund bro miyi scholarship. To gima timore ni Shesea gi ng'ane Cleopas the applications requirements. So koro application requirements go eming'iyo ma kapok idhi e portal tineno ni gini em gima idwaro timed ibedo go ma kichako koro kisebedo e system to koro idhi ma mbele nyaka itiek application. But wakwayo ne jowa ni ji duto te joma onego bed ni dhi e mbalariany gi jok mantie TVET te o apply mondo gi qualify for scholarship nikech ok bi manyi kamoro lakini onego bed ni express interest ni adwa ni mondo okonya. Koro government nyalo konyi through scholarship kata onyalo konyi through loan. Mano emomiyo ji nyaka apply. Erokamano ahinya, erokamano ahinya. Nyakoro Mgajwang' koro waduogo e studio kaendi mar mondo mi wawinj paro mogik. Kata kamano wagonu erokamano ahinya. Inyisowa ni thuolo ng'adowa, kata kamano wagonu erokamano ahinya. Ang'e ni kinde machielo wabiro bedo kendo kwachako waluongou e twak maket kod ma. Ang'e ni ote ni dwaro or ka, mana mapiyo piyo, achiel achiel. Ioro ote ne ng'ani, nang'e nang'adi kanichako, do ng'ani. Mano koro ka wayudo wach Ng'ani mogik. mano kwayo ote kende. Oh, naoro ote ni MP mara TJ Kajwang'. Jaod bura. Ah, MP. MP to ng'e Aha, jaod mano e jaod bura mari. Kara mana Aha. jaod We amose mamwa ya. Aya, mos mamani. Nyagwasi ka in Suna East kanya mosi. Erokamano ahinya. Munyalo mana oro mapiyo piyo. Amoso mamana Eunice Awino ka en e kaunti ma Homa Bay kod supervisor na Dr. Muma Constantia. Erokamano ahinya. An amoso ji te mong'eya. Jomong'eyi temo wacho ni biro kar ka, ang'e ni gintiere kar ka kendo en erokamano ahinya kuom thuolo ma wayudo mar bedo kod nyakwar Ramogi Ajwang' kama nintiere kar kacha. Jogo mowuok Universities Fund, erokamano ahinya gi jo HELB uyudo thuolo mar konowa gigo madwarore kendo oganda wantiere kar ka. Ageno ni Joy kawuok kawuono kodok dala en gi geno ni omenda manokone mi 185,000 cha ok en mano ma idhi chulo bang' ka iseoro kwayo. Dong' mano to wayiere, nitie gima iyudo kotenore kod twak ma kamano, donge? Aya, erokamano ahinya. Joy oyiere gi mano ni koro kata kodok, kata ka kwayo mar application cha ochopo kare, mano mar scholarship bende dhi chopo kacha e yo moro maber. Erokamano ahinya uduto welo maniyudo thuolo mar bedo kodwa ka achiel kachiel. Sharon, dong' en iwacho ni checklist moro oket kar ka. Gik mage ma gidwaro koro ka gidhi kar kanyo. Mana mondo mi akalnie mapiyo. Bed kacha kod email address matiyo, kionge go dhi e cyber yaw. Kamachielo, bed kod namba simu matiyo mobedo registered. Kionge go dhi nyiew mondo iket kacha. Kaeto KCPE kod KCSE index numbers meki kod higa manitime penj. Chope kacha e yo makare. Passport size photo. Gigi kionge go kidhi kacha idhi ketho sa, jo cyber dhi chamo pesani nono. Kaeto iyudo ane ID mari mag jonyuol, mago mantiere kar kacha, mondo mi ine kaka inyalo chopo kacha e yo makare. University kata college admission letter mari, bed godo. Birth certificate mari. Manye, kionge kode, kik idhi e cyber kacha ni idhi oro kwayoni. Yudgi te mondi mondo eka ok idhi ior kwayoni. Machielo mantiere kacha, namba simu mar janyuolni oseket kanyo, ID mare kata mar uh, ng'ama odak kodi, death certificate mar janyuolni kapo ni nosewewa, mano bende bedgo kacha. Guarantors, mano ka gin jogo makwayo loan, bende ang' obed ko kar kanyo mondo mi uchopi e yo makare. Kapo nono ni in gi sponsor e kinde mane intiere e secondary school, mano sponsor mane konyi e weche mag chulo fee, bi kacha kod oboke. Mano letter, mano sponsorship letter mantiere kar kanyo. Wan koro watieko. Sharon, ka giyudo mago to gidhi e yo makare. Ni kuom mago duto bende oparnwa ni deadline en chieng' tarik abiriyo mar dwe manyien. Koro magi duto te itimo kapok oromo chieng'no. Kokamano orituru masani wadhi odira, ibed makare, iritri, warad kendo juma mabiro chieng' wuok tich e chenro mano mar Rupiny kod mano mar Mbaka Oromo. Nyinga Sharon Ong'awo. Nyakwar Ramogi Ajwang' oradi odiochieng' ma chieng' wuok tich. Weekend ka gima idhi timo, time tiwe wang'i teko mar dhi lemo, mar timo gimoro amora mihero. Kimetho timadhi tiwe gik modong' ma inya tiyo godo e yo makare. An nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumo ka nyakwar Mokeu Nyakach Sango. Oriti masani, Nyasaye ohero jok machal kodi.